Dongo dongo. Mano owinjore gi Mason mokwongo. Nyakwara Mugia Jwang' machiegni e neno weche manyien okinyi ma kawuono. County Commissioner ma Nairobi Henry Wafula oyango ni ji auchiel owito ngimagi e masira mar kalapapla manotimore e kar dak ma Mwihoko e kaunti ma Kiambu odhiambo manyoro. Jogo gin ji ang'wen mane nitie kalapapla no mating'o manoting'o jotuo kaachiel kod ji ariyo mane nie ot mane ndege no olware. Ndege no nowuok e paw ndeke ma Wilson kadhi e boma ma Hargeisa kendo lwar dakika matin bang'e mano saa 9 mar odiochieng' manyoro. Joma owito ngimagi oting'o jariemb kalapapla no, laktar, jochiw thieth ma duto tiyo kod riwruok mar Amref. Kama tumetoa mili meaning nyumba ilikuwa na watu, si ndio? Kwa sababu no way we can in that building tumepata mili mbili. Kuna pieces za watu zimetoka huku. And I think the impact venye imekuwa hapa chini imepiga hao si wenye walikuwa kwa ndege. Hao I think ni wale walikuwa kwa plot wakijaribu kujiokoa. Sasa wakijaribu kujiokoa sasa ndio sasa alikuwa mzee na mtoto mdogo msichana. Hapo ndio wamekufa na saizi washachukuliwa. As you are all aware, this accident happened today at around 14 hours, 20 minutes. A small aircraft was headed to our borders with Kenya, reliably informed by Amref to Somalia to evacuate sick people. Unfortunately, this incident happened. So we have lost 4 people, including the pilot. As you can see, the wreckages, it was all fatal. The house that it landed on also had some injuries, serious injuries, and 2 people again also died. So with that, we want to do, the government will engage serious investigations. Ji aboro owito ngimagi e masira ma koch moyudo gach okolo kod bas machiegni gi puodho ma Morendat, Naivasha. Ji aborogo wachore ni ne gin jotije Kenya Pipeline kendo ne gin e yo gidok pacho koa tich. Derep bas no wachore ni ne okalo ndach okolo ka ok onono momiyo gach okolo tuome kendo ywaye kuom mita maromo 200. Joneno wacho ni masira notimore kaluwore gi koth mapek mane chwe e gwengego. Accident ambayo imeweza kutokea leo ni kitu ambayo ni ya kustaajabisha sana, sababu imechukua maisha ya watu ambapo walikuwa kazini, ni kutoka wametoka kwenda nyumbani na wamekuta hii kifo. Hii ajali imehappen ni train na kampuni moja ya KPC ambayo ni pipeline, ni wafanyakazi walikuwa wanatoka kazi na hii train kama wanavyoiona. So chenye tu ningependa kuambia watu, madereva wetu wa Kasarani, mnapofika upande huu ambapo ni kivukio, mkuwe waangalifu sana kwa sababu hii sehemu itatumaliza. Kawadhi mbele ni sirikal oyango chenro mabiro kawo omenda matara mar deso masinde mag thieth ne ute thieth mag counties kod mag sirikal mamalo e bwo chenro motis ni National Equipment Support Program makoro kawo kar chenro machon ma chind mibadhi nopong'o mano Managed Equipment Services. Kane oloso e kinde yango chenro makamano e kar jot mare buore Nairobi, jatend piny William Ruto osingo ni kopogore kod chenro machon manyasani ni oridi kendo onge fuok moro amora mar mibadhi. Simfro Sokinda nigi ler. The second one, Your Excellency, is Kakamega County. Achiel kachiel masinde mopogore mag thieth nogol e kar jot mar jatend piny buore Nairobi kiterogi e counties mopogore. Sirikal odonjo e winjruok kod kembe mar deso masinde mopogore mag thieth ma ibiro ti godo kod ute thieth mag counties kod mag sirikal mamalo e bwo chenro manyien motisi ni National Equipment Support Program kata NESP. Today you have launched 14 CT scans. You have launched 2 ultrasounds to various counties. You have launched 1 digital X-ray, and you have launched and sent to over 30 of our counties 30 dialysis machines. NESP kawo kar chenro machon machin mibadhi nodeyo mar Management Equipment Services kaluwore kod koso ler ewi kaka chenrono nonego ti godo. Kopogore kod chenro machon no, NESP chiwo ting' mar nyiewo, tudo kendo rango kinde ka kinde masindego ne kembe mochiwogi ne sirikal maonge omenda moro amora mar jopiny madhiye. Now it is the responsibility of the manufacturer and the vendor to make sure that the equipment is installed, the equipment is working, the reagents are available. All we will be asking for at the end is a service. Jatend piny William Ruto bende olero ni chenro ni odin kod lony manyasani mabiro neno ni onge chin mibadhi moro amora momiene. It is built not only to deliver service efficiently, but also to detect and to eliminate fraud. If you are trying to game the system, and there are many who are trying, be aware you are already in our radar. The system is flagging such attempts, and investigations, as I talk to you, are underway. Ruto ogolo siem mager ne jodito mag ute thieth miboyudi kod mibadhi kod lakteche ma bende osebedo ka nyayo mibadhi e sekta mar thieth. And I know there are many attempts by all manner of people to try and say, oh, you know, this facility and that facility belongs to this man and the other man and the other person and the other person. There is no facility which belongs to no person, no individual that can perpetuate fraud and go scot-free. Nyaka sani governors maromo 45 osetiekore kendo goyo koggi ne chenro ni magiwacho ni ber mohewo machon cha. What has made this process seamless is a consultation that was very involving in terms of leaving no one behind, because at every stage the county governments were involved, the governors were involved. We have signed the IPAs, and I would like to report to you that almost 90% of governors have signed the IPAs. Almost 80% have given their needs, and those needs, as much as we are meeting them now, they are still far from being met. That means the demand is more than the supply. Chenro mar pogo masindego e ute thieth mopogore opogore ibiro tim kidam kidam nyaka girum. Simfros Okinda, Ramogi TV. Sirikal koro wacho ni onge omenda molal e lai mar chudo e eCitizen kendo lero ni bad migepe manikod ting' oketo okenge makare mag geng'o tiyo marach kata mibadhi manyalo bedo ahinya to bang' higa mar 2023. Kaka Cynthia Onyango lero, sirikal bende omako chung' ni laino mar lony manyasani en mar sirikal ma ok ni en mar ng'ato machielo. Ndalo 2 bang' janon buge sirikal moyo e lela chal mar ni nyalo bedo ni lai mar chudo mar eCitizen oting'o mibadhi mar omenda maromo bilion 11. The whole truth, nothing but the truth. Odiochieng' ma kawuono ne en mar sirikal duoko penjo achiel bang' moro e nyim kamiti mar od bura mochung' ne rango kaka itiyo kod omenda mar japiny. Jagoro mongirore e migawo mar omenda Laktar Chris Kiptoo, nyawadgi mochung' ne rango wuodhe mag pinje maoko Belio Kipsang' kod jagoro mongirore mar bad migawo mar tudruok John Tanui oketi orindi maliet mar chiwo ler ka giduto ne gikwedo lipot mar apis janon buge sirikal Nancy Gathungu manopedho mibadhi e lai mar eCitizen. From 2023 up to onwards, there is no money that has been lost, to my knowledge. But we are subject to audit. I wish also we had the chance to discuss this audit report with the auditor. Kiptoo bende omedo ni sirikal oseketo okenge mowinjore kuom higni 3 mokalo moting'o keto kokgi kod kambi mar Webmasters kaka okang' mar geng'o lal kata kuo moro amora e laino. Almost 10 years there was no contractual obligation on the vendor. So we have tried to regularize things and make sure that we comply with the law. Sirikal bende oyango ni gin e weg laino mongirore bang' chwalo bok duto madwarore mag mbui e higa mar 2023. The eCitizen platform is owned by the government of Kenya as guided by the handover agreement signed between the vendor and the 3 principal secretaries. The passwords and administrative rights are managed by the Directorate of Citizen Services under the Ministry of Interior and National Administration. Jood bura koro igeno mondo dhi nyime kod nono lipode ariyogo e temo fwenyo kapo nono nitiere mopondo manyalo bedo ni opandi ne wang' japiny. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Jodak Mayala nowang'o ringre achich mitudo gi nek mag nyithindo kod wakeini mohewo 6 e gwengego mag Gema. Achijno moseyang nyinge ni Charles Onyango kendo ng'ere gi nying mar Oledhi ni Kwa nomaki e kar dak ma Kibos mayudore e boma ma Kisumu kendo chwale e tesend obila Mayala kama jopiny nomonje okinyi manyoro. Steve Biko miyowa ler. Menyo mar Charles Onyango, achich mitudo gi nek mar wakeini e kar chung' od bura ma Gem, gikone nonyuolo olemo bang' obila yudo maling'ling' ni obut e ot moro e kar dak ma Kibos mayudre boma ma Kisumu. Yesterday night, we working closely with the other Malaysians team from the security sector, we managed to receive very vital information which led us to Kibos in Kisumu, where the suspect was hiding. Bang'e to obila Mayala komakore kod jowetegi ma Kisumu kod okwach kich nolimo kar dagno kendo make. Bang'e to nochwale tesend obila Mayala otieno manyoro kendo chak da dhoge ewi nek makamago. Wafula wacho ni achijno noyie moko kuom nek mitudego. Our team moved swiftly from Gem Yala and our counterpart from Kisumu, whereby they managed to arrest this suspect who was hiding in one of the dwelling house in Kibos. We conducted some interrogation whereby he managed to give us very vital information concerning his heinous crime. Okinyi ma kawuono, achijno noyie tero obila mondo okaw moko kuom gigo mosebedo kotiyogo e tim makochno. Kata kamano, jopiny manoseyudo muya maling'ling' nodino apaya Mayala kendo ramo ni gidwaro achijno. Bang' rodho nyamburko mar obila, jopinygo mane nigi teko mathoth nowuodho achijno koa e gach obila kendo wang'e. But unfortunately today in the morning, as we were trying to follow up to do some recoveries from where the suspect was leading us, it happened that members of public who had received some information waylaid our vehicle some around 500 meters from the police station. They lynched him, and then from there he was subject to mob injustice, that is, before they burned the body. Wafula omedo ni nonro pod dhi nyime mar manyo achije mamoko mitudo gi rochruok arita kwe e alworano. Nojiwo jopiny ewi ridruok mar arita kod apedha ma obila koro dhigo nyime. Conducted some investigation pertaining the information we have, so that we see how if we can manage to do some arrest. E kindeno, moko kuom jopiny e boma Mayala onyiso geno margi kuom tij obila ka giwacho ni gisedagi luoro kuom thuolo mar dweche 2 mokalo. Koro ne wabedo gi lweny ma sama chuni ni samoro ichalo ng'ama ringo dhi ng'iyo familia chien ting'iyo kan kech jalni wuoyini chunye ne rach gi joma mon gi joma nyiri. Jogi ema notwinyo kabisa moloyo joma chuo. To wan gi mor maduong' e wi Yala ka nikech sani inyalo tiyo tiji. Ohala ne wan at a risk. Jogi ok nyal loko kae. Sani kata gik mwaketo kuonde gi teyni mwaketo ka ginyocho koro ji ok nyal tiyo kodgi nikech iyudo ka saa 12 ng'ato dwa nolor ohande kendo idhi nyaka saa 12 okinyi. Gik ma yande iyawoga saa 11 kogwen tiloro gimoro saa 4 otieno. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Paro mopogore wuok kaluwore koda nyinge apeyni e chuny boma ma Homa Bay motelo ne romo mar devolution. Kaka Ali Abich lero, jopiny moko orwako nying jotelo e apeynigo ka mamoko to wacho ni nowinjo onywak pachgi e nying miketo. Maduol mar governors dhi nyime kod timo ikruok margi mogik ne romo mar telo mar kor gwenge mibage kaunti ma Homa Bay juma manyien. Sirikand kaunti ma Homa Bay bende timo ikruok margi e yore mopogore motelo ne romo ma kamano juma manyien. Kachiel kuom ikruok magitimo en miyo apeyni mopogore manie boma ma Homa Bay nying. Moko kuom jotelo mochak apeyni mopogore oting'o jatend piny Kenya William Ruto, jaod bura machon ma Karachuonyo mosenindo Mama Phoebe Asiyo, Gavana Gladys Wanga, seneta mokwongo ma Homa Bay Gerald Otieno Kajwang', gavana machon ma Homa Bay Cyprian Awete e kind jotelo mamoko. Moko kuom jopiny wacho ni chako apeyni go eko nying biro keto yot e chenro mag wuoth e bomano. Sani ka jawuoth dwaro dhi kamoro to ong'e kuma odhiye kata direction nitiere makare. Wamor kuom county government kata gi government maduong' kuom timo mano. Mak mana ni nitiere thuondewa moko madongo mane wa expect ni nying gi okuong otel ekoka mamoko lu. Jok mane kaka Owigo Langi ni naparo ni nying gi owinjo bed ni kuongo chako Homa Bay ka Tom Mboya. Onge sani kaka wanyalo wacho ni ka adwa tero ng'ato kamoro ni tera dho nam, tera ka jela, tera ka bunde. Koro kaka osemiwa nying gi an aongo gi lwedo kendo aneno ka giber kabisa. Although kuonde moko to ne nitiere mane ok mora kaka an nitiere jogewa ka madongo dongo mano owinjore gi mention mokwongo to ok aneno koketgi. Koro kang'eyo ni dhi ketgi kuonde moko kaka Oyugis kata kaka Sindo gini. Ka jopiny moko to wacho ni pach jopiny ne ok okaw e kinde mane sirikand kaunti dwa chako chenro mar miyo apeyni go eko nying, ka gikoni nitie thuondi kata jotelo moko e kaunti ni ma winjre be ni nyingegi iketo e apeyni go. Odhiambo Mbai nonego bed gi e street Homa Bay ka nikech mago jok manokedo matek ne devolution kendo notho tho marach. Namba ariyo, sama ne ichako streets gi nying, nonego bed ni itimo public participation nikech king'iyo nitie kuonde moko mokete e nyingegi mok owinjore. Kaka kama koro achung'e ni, ka iluongo ni Dr. William Ruto Street. Ka ok onego bed ni Dr. William Ruto Street onego bed ni ichako but State Lodge kocha. Kata wang'ayo mochako Homa Bay High School ka nonego ket Tom Mboya Street. To nok okaw paro. Kata kamano nitie jotelo ma nyingegi ne oketi to bang'e joma ok ong'e ne odhi opudhogi oko. Kuom ranyisi apaya ni ne ochaki nying mane en jaod bura machon ma Kasipul mosenindo Ng'ondo Were, kata kamano ne opudhe oko kod joma ok ong'e kendo nyaka sani pok odwoke. Ng'ondo Were nok onego chak ka. Achievement mar Ng'ondo Were Homa Bay County ka pok waneno. Wan gi jaduong' manokelo town ni miluongo ni Homa Bay Town, miluongo ni Samuel Odoyo gogo Mawanga ne gin chife mokwongo Homa Bay ka. To wayudo ni gin ok ochagi kata street achiel. To wayudo ka moko ochak ka mok owinjo bedi. Kaka mar Ong'ondo Were ok onego bed ka nikech gima Ong'ondo Were osetimo notimo Homa Bay ka ok waneno malong'o. Maneja municipal ma Homa Bay Sigara Gumba okwedo weche ma jopiny owacho ni pach jopiny ne ok okaw kichako apeyni go eko nying ka ok nitie komiti mane ochuogi manokawo pach jopiny e chenro no. Board marwa ne o-approve e chik to pach jopiny bende noket duonde mopogore opogore ma jopiny nyalo wuoye oko kanyo kapok nyocha otim naming ni jopiny giwegi ne lieko nyaka e WhatsApp groups, ne gilieko gi nyaka e duonde mag kikao kuonde ma gintiere go. Koro kuondego to uchako yudo ni to ere ma jopiny o prefer ahinya ema koro kelo naming mag jok ma koro oket sani. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakwara Ramogi Ajwang' gi ripot mar Ali Abich kowuok e kaunti ma Homa Bay machopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Kata kamano chenro pod iye lach, yiena mar mondo mi akaw yo madundo bang'e taduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Siku njema huonekana asubuhi. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Ili kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza star 811 star 415 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante. Nyakwara Mogejwang' ang'isi nakaw mana yweyo madundo kae tabo bedo kaduogo kod nonro mar gazet. Antiere kae kod Eric Okeyo Kizito mar mondo mi walidhni gazet. Oyawre Kizito, ichiew nade okinyi ma kawuono? Jose achiew makare. En odiochieng' mar tich abich. Wan waseru. Kech wacho nang'o? Nyawo en otego. Koro jaboto kata japetho marito mwanda mondo odonj e gono bro nindo kech. Mano emiwacho nang'o? Mondo mi ng'ato yud chiemo, oti atiya matek. Koro tich matek ber. Wan wasechopo kae Joyce. Machiegni nonro mar gazet okinyi ma kawuono kaka pile, adwa ni walidh gazet mano mar The Standard kaachiel kod Daily Nation. Weche ma gazede ariyo gi Kizito omiyo pek okinyi ma kawuono, wanyalo mana wacho ni gin weche ma pod iluoro mbui mar eCitizen. Ahinya ahinya to bang' ka noseyangi ni nitiere nitiere pesa moko kata omenda moko ma korgi lach mosebedo ka lal e aguch omenda mano mar eCitizen. Aneno ka The Standard okete kae ni eCitizen billions trail, matiende ni temo noni ni to omenda ma kamago ne olal e yo machalo nade. Daily Nation to korka korgi Kizito, adwa ni wachak kod gazet mar Daily Nation, wang'e ne wach ma gazet mar Daily Nation omiyo pek okinyi ma kawuono. Nyaka sani koro gikete kae ni governors reject eCitizen system for county funds. Kaluwore kod chind mibadhi ma sani koro omako aguch omenda mano mar eCitizen. Aneno ka gazet mano mar Daily Nation ondike kae ni kata ka buru pok okwe, mano kotudore kod mibadhi manitiere e eCitizen ma nyaka sani koro auditors osebedo kawacho ni omenda bilionde lale, kaachiel kod yango kata penjo ma koni kod kocha ni to en ng'a ma en wuon eCitizen ni. Nyaka sani koro sirikal mano ma chenro ma sirikal osebedo ka temo mar mondo mi ochwal maneno ni chudo duto otim e yor eCitizen nyaka mago mag counties mane ma koro governors wacho ni oyo wan ok wadwar ni omenda ma counties michoko oket e eCitizen kaluwore kod mibadhi ma kamago. Aneno ka wach ma kamano Kizito omi pek e it gazet mar 4 kaachiel kod mar 5 bende mwabo bedo kwachako godo. Weche mamoko aneno kae weche matimore e pinje maoko wacho kae ni Kenya loses first to block Canada from deporting a Kenyan Kenya, mano ja Kenya makoro temo mar mondo mi pinyno mar Canada kik duokgi e pacho kae, kaachiel kod weche mag somo gi weche mag siasa ma bende aneno kanyo. Aneno ka koro bende oket picha mago mag tugo manyoro manotimore e kind piny Kenya kod pinyno mar Angola. Mano tok ka ne giwuok amodhi mano mar gol 1-1. Okete kanyo ni Harambee Stars player mano Daniela Sakari kaachiel gilaro bol kanyo kod Mwana Joa mano mar pinyno mar Angola e kinde ma koro ne gitugo odiochieng' manyoro mano Moi Sports, Moi International Sports Center Kasarani. Mago kaachiel kod mamoko ang'e ni wabo bedo ka wanono okinyi ma kawuono. Kata kamano Kizito, adwa nachak kod it gazet mar 4 mano mar gazeti mar Daily Nation, kama sani koro governors gin giwacho ni oyo ok wadwar ni omenda michoko e counties otim kokalo e mbui mar eCitizen. Kizito. Joyce, ma wach ma bende koro nowuok kanyo ka koro migawo mar omenda ne dwaro ni omenda go michoke sirikand kor gwenge kata counties mar mondo mi koro dhiye agula achiel kanyo e Joyce. Sirikal mar county gi magin 47 osebedo kamoro kamoro miyo rak ma system mane gichoko go omenda kanyo iluongo ni Distinct Electronic Revenue System. Ma koro iwacho nang'o? Wach midwaro mar mondo mi koro ochok godo omenda ni koro dhi loko ma kamano nobedo achiel. Wach ma gisekwedo ahinya, wach ma giwacho ni dhi bedo machal kod mano mar eCitizen ma giywak ni adiera onge iye, uyanga onge iye, ma bende mana kaka nisewachono. Lipot mane ogol kod janon buge piny owacho, apis mar janon buge piny owacho kanyo Joyce noyango nitiere omenda machiegni romo bilion 10 gi wiye ma ok nyal ling'any mare kaka ne otiyo kanyo e Joyce. Ma bende koro ineno ka gavana ma Nyeri mano Mutahi Kahiga ma en jalup jakom riwruok mag governors wacho kanyo nang'o ni ma wach ma gidagi kendo giwacho ni ok gibuyie godo kata matin ni weche ma kamagi gin mago ma bende koro chalo ka gima idwa thir godo sirikand kor gwenge. Giwacho ni kae ok bi nenre ni to pesa ochokre nade to pesa otiyo nade. Wach ma bende kineno tend migawo kotelni kod jatend migawo John Mbadi wacho nang'o? Ni yo ma gitiyo godo bende ok yang malong'o pesa go magichoko. Magiwacho ni mae biro keto pesa go kanyakla ma bende koro ibiro nen kaka ichokogi nikech ja Mbadi ne wacho nang'o? Ni pesa cha Joyce kaka gichoke ok nen bende kaka itiyo kodgi ok nen. Ma mae ni koro biro kete e yo makare. Mane momiyo bende kidhi e gavana ma Murang'a mane Irungu Kang'ata en to nowacho nang'o en onge kod wach e parono mar kelo ni koro pesa mag county sirikal county ochok kitiyo kod system achiel. To en mana ni kinyalo lose yo makare ma mibadhi onge. Koro wach mar mibadhi mokwako chenro mar eCitizen ma koro giwacho ni mae bende biro madwa chalo mana gi eCitizen. Koro kanye ma wach koro nitiere Joyce. Koro gin giramo. Governors thothgi oramo kanyo ni ma chenro ma ok gidwar. Chenro mar choko pesa mag counties ma ok gidwar matin. Ma Joyce wechego ma iwacho kanyo ni choko gin kaka mag land rate, mag choko pesa mag kuonde miyienge nyamburko, choko pesa e osiptende mag counties kanyo kod tije moko mopogore mag piny owacho ma bende waseneno kitimoga kod eCitizen kanyo e. Koro wabro neno ni to bro gik nade nikech migawo mar omenda to wacho ni mae yo makare monego bed ni dhiye. To governors to ramo ni mae ok en yo makare nikech gineno weche mosekwakoga eCitizen kaka chal weche mag mibadhi ma koro omenda ok nyal luw to nochogi nade to gitiyo nade. To mana ka dhogi kanyo Kizito, konyalo mana dhi it gazet mar 5 mana bathe kanyo. Aneno ka gazet ni mano mar Daily Nation ka nyaka sani bende koro oyango moko kuom accounts ma ok opuodhi ma counties koro nitiere godo. Nyalo bedo ni mano emomiyo sani koro sirikal temo mar mondo mi oket ane chenro achiel kama koro inyalo choke omenda nyadichiel. Aneno kanyo ka koro ket kanyo iwacho ni kwana mago mag agulu mag bengi kata accounts ma koro tend counties nitiere godo, ma koro iwacho ni ma en ataro mar chike ma pacho kae, mano kaluwore kod control of budget gin 2421. Ka nyaka sani wang'e ni wantiere kod counties 47. To wacho kanyo ni nitiere bank accounts mamoko ma koro kata mano tend county ma Bungoma nitiere kod agulu mag bengi 321. 15% iwacho ni mane omenda ma iwacho ni sirikal mamalo miyo sirikal mar loch gwenge kata counties duto ma pacho kae. Higa mar 2015 iwacho ni mano kama koro ne okete chike mano kod Public Finance Management Act mar neno kaka inyalo ga chenro mag bedo kod bengi mopogore opogore, kata agulu mag bengi mopogore opogore e counties. Ka bende kara aneno kanyo ka county ma Elgeyo Marakwet en to entiere kod accounts kata bank accounts madirom 155. Magi mane moko kuom chenro ma koro sirikal mamalo temo mar mondo mi one ane kaka nyalo gayo kwan mag agulu mag bengi mathoth ma counties moko nitiere godo. Kizito. Ging'eny ahinya. Iyudo ka counties moko nitie kod bengi agulu mathoth ahinya e bengi kanyo e ma iwacho ni ma en ataro mar chik kanyo e ma iwacho nang'o agulu mag counties gi onego bed ni itayo kod agulu maduong' kata Central Bank of Kenya. Koro iwacho ni moko thothgi odhi ataro mar chik kanyo e. Koro magi weche ma aparo ni omiyo migawo mar omenda koro dwaro mar mondo mi omenda duto michoko e sirikand kor gwengegi ochokgi gidhi kamoro achiel mondo mi olul ng'anygi kaka gitiyo, nikech kaka iwacho ni gintie sani ni ok ginen malong'o. To governors to wacho nang'o? Mano dhi rocho kata dhi rocho tije mag sirikand kor gwenge kanyo. Koro warito wabro neno ni to en kanye ma wachni dhi chomo. Joyce. Haya, kopogore kod mano, adwa ni wawe tenge weche ma kamago, wadhi mana piyo piyo e nonro mar gazet. Adwa ni wadog it gazet mar ariyo, mano mar gazet ni mar Daily Nation. Wang'eyo ni Music Festival osebedo ka dhi mbele e mano kar tiegruok mar jopuonj, mano mar Meru Teaching and Tech, Meru Teaching and Training College mayudore e county ma Meru, kama jopuonjre mawuok e skunde mopogore opogore osebedo ka nyiso kit were ma gintiere godo kata kokalo e tuke mopogore opogore, obed mago choral verse kaachiel kod mamoko. Aneno ka koro oket kae ni little known academy stands big names, kendo aneno ka nitiere jopuonjre mopogore opogore kaluwore kod picha ma kamano. Mana kaka inyalo neno, Kizito, gimor ahinya e kinde ma koro gichiwo performance maggi. Ma nitiere Thogoto Teachers Training College students ka e kinde ma koro ne gichwalo kata ne gi present Gikuyu folk song e kinde iwacho ni odiochieng' mar ang'wen mano mar Kenya National Music Festivals matimore e county ma Meru. Nitiere jopuonjre mago mag Kalkacha Junior School, gin bende ne gi perform their choral verse. Nitiere kanyo performance mano kowuok e AEF Semesia Junior School, gin bende e kinde mane gimiel. Piny kanyo bende aneno ka nitiere jopuonjre mago mag Little Friends Academy ka koro ne giting'o okombe margi bang' loch mane giyudo. Joyce, wang'eyo ni piem mar wer nyochakre wuok tich tarik 4. En piemno mochakre e skunde matindo mag primary kacha, skunde mag secondary nyaka mbalariany, motimre e county ma Meru kanyo, motimre kar tiegruok ma Meru kod skul ma Meru kanyo e. Koro wach mantie kanyo ni skul mano Little Friends Academy mawuok Naivasha e county ma Nakuru iwacho ni ogolo thuondi, ogolo skundego mobedo ga kong'ere weche mag wergi, ma bende koro ne giyudo mich. Giyudo mich kanyo ne giyudo sir Joyce. Tugo mane gitimo ne gin mano mosir kod bengi mar Equity mane owacho ni jaloch ne miyo siling 100,000, namba 2 ne yudo 50,000, ka namba 3 ne yudo 30,000. Tiwacho ni jondik wer bende ne yudo gimoro kanyo mane miyogi 30,000 kanyo. Joma tiegogi kata jopuonje matiegogi. Ne yudo 30,000 kanyo e Joyce. Koro en piem, en wer kanyo e, nikech wer bende wacho ni en yono mayuto go sani. Nitiere jok mayuto kod weche mag wer gi Joyce. Koro nyithindo gi gimor kanyo, Joyce, ka giting'o kombe, giting'o mich, nikech wer ma gitimo ni sani koro gintie rang'iny mar piny ma mano national kanyo e ma bang'e tarik 13 nyaka tarik 14. Ang'eno ni jogo moyombo ma gin bende koro gidhi timo mano miluongo ni gala concert. Koro kanye maparo ni koro gidhi wer ne jatend piny Kenya. Ma bende ka gitime maber, ang'e ni nyaka gidhi yud gimoro, gidhi wuok nono kanyo e. Koro oket kanyo skunde ma bende otimo maber kanyo, Joyce, ma bende yudo ka nitiere skul kanyo ma bende oyudo sir kane isiro kod Data Protection Commission, ma bende ne ochiwo sir ma kamano. Koro iyudo ka tugo mane nyithindo gi timo, ne gitimo tugo moro maparo negi kaka ngima bedo matek kata somo bedo matek kinde ma janyuol onge tich. To ka janyuol noduogo yudo hola e bengi, noyudo puonj ma koro notiyo kod pesa ni maber mokunge, ma koro iwacho ni nochako wuoth manyien, ngima manyien. Ma koro giwacho nang'o? Kungo ber, mano wer manotim kanyo. Wechego maduogo bende korka cyber ka, weche mag mbui kae bende ne olose kanyo, ma bende sir ma kamano nochiw kod Data Protection Commission, ma gin bende ne giluwo wechego ma bende seche moko weche ma chochni e mbui kanyo e ma puonj ne nitie kanyo. Koro gin were go, Joyce, machiwo puonj ne oganda. Joyce, mana kaka wachoga, an bende nawer. Nawer na, ma wero nyaka dhok. Ibe nitiere music festival. Ma wero nyaka dhok mok dhowa. Kanyo ni kanja gake gwanja na miteko. Nikech hehe. E wero dhok ma kata ok dhouno. Nikech aneno kae kaachiel kuom jopuonje ma koro ne puonjo nyithindo mago mag Little Friends Academy, ma koro iwacho ni ne en skul ma koro nok ong'ere ahinya. Mano ka motel kapok ne gichopo kanyo e tielo mar 97. Mago mag music festival, giwacho kanyo ni wechego mag discipline, late night, kaachiel kod iwacho kanyo ni extra work kata tiyo matek ahinya ema nomiyo koro giyudo loch ma kamago. Ka nyaka sani koro iwacho ni achiel kuom tuke ma koro ne gi present kanyo, mano ting'o ne koro giketo maino margi e neno ber mano mar kit somo kata kit lai mar somo manyasani, mano mar competency based education system ma sirikal ma pacho kae ne orwako kata nochako e pacho kae higni matin mokalo chien. Nyaka sani koro giwacho ni kaluwore kod kit maino mane giketo e kinde mag tiegruok ema koro miyo giyudo okombe ma kamano. Puoch gi pak ne jopuonjre duto manochopo e National Music Festivals madhi mbele e county ma Meru. Adwa ni wadhi it gazet mar adek, Kizito, mana mapiyo piyo sigana moro ma bende gazet ni mar Daily Nation nomiyo pek. Nitiere ja Kenya moro, en jadolo, osebedo koyalo e Canada. Kata kamano ne otemo matek mar mondo mi piny Canada kik duoke e pacho kae. Kata kamano temo ne duto sani koro ogore e lwanda, kaluwore ni nyaka sani koro ibo bed ka iduoke e pacho kae. Ondike kae ni hope fades for Kenyan preacher fighting deportation from Canada. Nyaka sani preacher ma kamae moyang nyinge kaka Rosalind Wanyike, ma bende ong'ere kanyo kaka Reverend Hadasa, en kaachiel kod nyithinde igeno ni nowinjo bed ni gibedo deported mano kowuok e boma ma Toronto e pinyno mar Canada odiochieng' manyoro, mano kokalo e ndege mano mar Ethiopian Airline. Kendo igeno ni gibiro bedo ka giduogo e boma ma Nairobi kae kata gichopo e boma ma Nairobi kae kawuono. Osebedo kotemo matek mar mondo mi kik duoke pacho kae, kaluwore ni nyaka sani iwacho kae ni gisebedo kod gigo miluongo kanyo ni gin asylum, matiende ni ngimagi nyalo bedo ni ne nitiere kama rach kaluwore kod wechego mag siasa e pacho ka. Kata kamano oyango ni ne osegerore, ogero nyaka kanisa e bomano ma Toronto. Entiere kod ohala mare, entiere kod nyithindo ariyo. To sani koro inyise ni oyo, nyaka koro idog adoga e piny Kenya. Owacho kanyo ni mae bende koro biro ne buok ne nyithinde ariyo manyiri ma ong'eyo piny mar Canada, boma Toronto kaka pinygi ma kuro be magisome. Ma Joyce, nonego bed ni niduoge dala pacho kae higa achiel ma okalo, to kata kamano ne odhi e doho ma wachni nochor nyime nikech nyithindogi ne pod somo kendo nimiyogi thuolo mar mondo mi gitim penj. Koro wachno kane gisetimo, koro iwacho ni chenro mar duogo gi e pacho kae ne oseket makare, ma iwacho ni kata odiochieng' manyoro nyo entiere e lwet obila kakoni ni chan mar mondo mi okele. Ma iwacho nang'o? Kaluwore kod wuodhe, Joyce onego bed ni odiochieng' ma kawuono ochopo e pacho ka kod nyithinde. Koro wach ma pod oywago ahinya en ni en kod luoro e ngimane. En kod luoro e ngimane nikech ne odhi e piny mar Canada higa mar 2020. ka ne oluoro ngimane ne ngimane nitie andaki kaluwore kod wechego mag siasa kanyo. Koro en bende kaka nodhi Canada, Canada nosedhi bedo kaka pinye manosedak higni 5 kuro Joyce, ma kaka iwachono noseketo kanisa, ohalni bende ne nitiere godo kanyo, ma bende iyudo ka nitiere jok ma koro ywak mathoth ahinya nikech tije manotiyo kuro Joyce. Iwacho ni nitiere bende kaka koro nosemulo ngima oganda mathoth ahinya, ma oganda gi iwacho ni nitiere maromo 2000 sani ma bende koro osechako ndiko barua mar kwayo mar mondo mi nyadendi ni kik duok thurgi mano pacho Kenya kae. Koro warito wadhi neno ni to bende wachni dhi timre kaka koro ne okete ni, nikech nonego bed ni odiochieng' ma kawuono olwar e alap ndege mar Jomo Kenyatta e pacho kae. Koro mano midhiero ma pod entiere go koywak ahinya kapod owacho ni ngimane nitie andaki, ma bende koro owacho ni to dhi bedo kode nade nikech noringo ka ngima mare nitie andaki kaluwore kod weche mag siasa Joyce. To kapod wantiere mana e it gazet mar 3 kanyo piny kanyo, odiochieng' manyoro nitiere masira mano mar ndege manotimore e gwenge mag Githurai. Nyaka sani koro iwacho kae ni Amref Flying Doctors ma pacho kae odiochieng' manyoro ne giyango ni kalapapla margi kata aircraft margi ne olwar e gwenge mago mag Mwihoko, kata ne giyango ni ndege manolwar e gwenge mag Mwihoko ne en margi. Nyaka sani koro iwacho kanyo ni the Cessna 5Y FDM ne olwar e gwenge mag Mwihoko mayudore Githurai 45 mana bang' thuolo matin kende kanosewuok e alap ndeke mano mar Wilson Airport kar saa 8 mar odiochieng' manyoro. Nyaka sani koro iwacho ni onge ng'ata ng'ata mane oresi e kinde masira makamano, kendo koro iwacho ni aircraft makamano kata ndege makamano mane nitiere kod ji 4 e iye. Ji 4 go iwacho ka noting'o crew members 3 kaachiel kod jachiw thieth 1. Kata kamano kaluwore kod iwacho kanyo ni sub county command mano ma gwenge ma kono giwacho ni onge ng'ata ng'ata mane gireso e kinde masira makamano. Kizito Joyce, masira kindaki koro en kuyo kod lit momako familia mag ji 6 mowito ngimagi. Mana kaka isewacho, jogi nitie chenro mar dhi konyo ngima makoro ne gifuyo malo. Iwacho ni mae en ndege no mar lakteche mafuyo malo mar Amref. Koro mana kuom saa 8, mana kuom nyiri machuok ka giwuok e lapno mar Wilson, ndege margi koro nolwar piny but Githurai kachacha Joyce, ma koro nokelo tho mar ji 6. En wach kanyo malit ahinya kendo kuyo koro mako piny Kenya, kendo jogo ma koro winjo lit ahinya en anyuola mag jogi Joyce. Aya, adwa ni wadhi it gazet mano mar 6 mano mar gazet ni mar Daily Nation, kendo waoro ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia mag jogo manowito ngimagi e kinde masira makamano. Nyasaye mar mondo mi ohogi e kindegi ma koro gikale matek. It gazet mar 6, jagoro mongirore e migawo mochung' ne wechego mag omenda e pacho kae mano Chris Kiptoo, odiochieng' manyoro ne gigwenyore e paro kod jogo mawuok e apise mago mag Auditor General e pacho kae bang' report mane apis Auditor General ogolo kotudore kod mbui mano mar eCitizen. Iwacho ni mae biro e kinde ma nitiere special audit ma koro ne onyayo penjo ma koni kod kocha kotudore kod wechego mag transparency, accountability kaachiel kod control mano mar digital revenue collection system. Odiochieng' manyoro wang'eyo ni ne gichopo e nyim kamiti kama koro kaluwore kod report mar Auditor General nitiere omenda maderom bilion 10 manyalo bedo ni noselala e aguch omenda mano mar eCitizen. Gigo mane Dr. Chris Kiptoo okwedo kendo wacho ni oyo mano ok osebedo katimore. Kizito Joyce, magi wechego mag eCitizen mwasebedo kosebedo kod weche kinde malach ahinya pacho kae. Koro nwaneno ka ywaruok kata pogruok nitiere e kind jagoro mongirore e migawo mar omenda kod apisas mag apisas manono buge piny owacho kanyo. Ka koro nonro manotim kanyo wacho ni mae omenda bilion 10 Joyce ok ong'e kuma nitiere. Ling'any mar omenda makamano ok nyal luw. To jagoro mongirore Chris Kiptoo to kwedo wach makamano kowacho ni eCitizen tiyo yo makare. Kowacho ni mbui ni mar eCitizen mago ma itime chudo kidwaro tije mag piny owacho tiyo makare. Kowacho ni chakre higa 2023 gini tiyo makare, ma bende nowacho ni tang'o miyo dak ogol ripot mayango mar higa 2017 nyaka 22 mowacho ni kanyo to kia ma owacho ni omiyo ang'o miyo ogol mana masani gi to machien kucho ok ogol kaka ne wechego tiyo nikech owacho ni mano timre chien kacha ka to kia to matimre gi lak sechegi to wacho ni timre yo makare. Joyce wach ma bende wacho kanyo ni nitiere siling 50 mano ma ng'ato ang'ata matimo chudo katiyo kod yo mar eCitizen chulo mamano mar service charge. Omenda miwacho ni bende en makore lach ahinya ma bende ok nyal luwe. En omenda kanyo maromo bilion 2.6 mano siling 55 ma ichuloga seche michudo kanyo mano ming'ado kanyo iwacho ni maromo bilion 2.6 kanyo bende ok nyal yang kaka otiyo kata kiwacho ni omenda ni bende ok onego bed ni ijuoge ga mano siling 50 ni. Koro weche mantie kae biro nikech kata mbui mar eCitizen ni nwaneno ywaruok kane osebedega ma jo Kenya ariyo mane wacho ni ma girgi bende nodhiga doho ma inya paro Justin Muturi, speaker mar od bura machon ma bende nobedo Attorney General kane owuoyo Orindi kane en gi Fred Ogweno kachacha nowacho ni mibadhi maduong' ahinya mantiere nitiere eCitizen kanyo e mowacho ni omenda madonjo kanyo ok nyal ol ng'any mare malong'o kendo ok nyane kaka otiyo. Koro ma wach ma bende ji osebedo gi ng'ur inya paro bende kanoket ni chulo omenda mag somo ichulo kae ma bende nokelo ng'ur kanyo ahinya kane ji wacho ni dhi bedo nade nikech seche moko idwa dhi chulo somo kitiyo kod oganda yien mobar chiemo mopogore opogore to magi ni dhi soe eCitizen nade. Koro iwacho nang'o uyanga adieri onge kae wach mar eCitizen pod nitiere mudho. Koro ineno ka lipot ogol to kogol lipot kineno ka sirikand kor gwenge kucho bende idwaro ni mondo mi oket omenda ma gichoko kamoro achiel. Koro iwacho ni mano ma gidwaro no pod dhi chalo mana gi eCitizen manyiso nang'o to nitiere malich ahinya e kar chudo kidwaro tije mag piny owacho e mbui mar eCitizen kae. Koro dhi bedo nade kanyo e nikech josiasa ma bende keto piny owacho tese wacho nang'o mae kut mar mibadhi malich ahinya e sirikand Kenya Kwanza ni. Haya, mago duto nyakwara Ramogi Ajwang' inyalo somo e it gazet mar 6 kotudore kod ywaruok manobedo odiochieng' manyoro. It gazet mar 7 mana bathe kanyo nyaka sani koro liekore ni nitiere chenro ma jatend piny Kenya William Ruto mar duond bura mar UDA kod jatend duond bura mar ODM Raila Odinga sani koro gintiere e lai mano mar loso riwruok moro mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Nyaka sani koro iwacho kae ni jatend piny Kenya William Ruto mano mar UDA kaachiel kod Raila Odinga mano mar ODM nyaka sani koro gisetemo gisebedo ka gichwalo ranyisi mano mopogore opogore mano mar seche moko biro loso riwruok moro motelo ne yiero mar higa mar 2027. Nyaka sani wacho ni magi duto ochakore e kinde makoro jatend piny William Ruto kod Raila Odinga gisebedo ka kata giselando okang' ma gibiro bedo ka gikawo mar mondo mi gibag romo mano mar parliamentary group meeting mabiro bedo quarterly mar nono kaka inyalo ket e tim gik moko 10 kata agenda 10 mane jatend piny William Ruto kod Raila Odinga ochuo e kokgi e kinde ma koro ne gidonje winjruok mar neno ni piny Kenya obedo kod kwe e pacho kae. Nyaka sani koro wang'eyo ni magi duto gin mana motelo ne yiero mar higa mar 2027. To magi duto timore e kinde ma bende wang'eyo ni nitiere jomoko manitiere ODM ma gin paro mano mar siro William Ruto nyaka 2027 ok girwako Kizito. Joyce, kineno sigana ni kaka obiro sikani obiro kaka koro wacho ni apaya mar Ruto gi Raila ne yiero mar higa 2027. Obiro nikech odiochieng' manyoro nwaneno kanyo olos aput moro ma koro onego bed ni rango ka wechego mane nitiere winjruok kind Raila kod Ruto bende oket e tim. Ne gin gik moko 10. Idwaro ni mago oket e tim. Ma bende idwaro ni oket e tim en lipot mar NADCO. Mano lipot mane okel e winjruok mano ket kind Azimio kod Kenya Kwanza kachacha ahinya paro tok kane nitiere ng'anyo mane iywago godo ngima mapek mane igoyo go sufria kachacha mano kelo twak makamano miwacho ni achiel kuom gik mane nitiere twak kae ne en loso duol matayo yiero kod yango kiyo ma mano to noselosi. Koro iwacho ni moko nitie mathoth ma pok olos kanyo e ma koro los aput mar mondo mi obed ka chekogi. Miwacho nang'o? Lipot ma gidhi golo mokwongo kanyo gidhi golo higa manyien tarik higa manyien dwe mar 3 tarik 7. Koro iwacho ni mano dhi yudo kotieko higa achiel nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto bede winjruok kod Raila Amolo Odinga. Joyce Nyaparo, Raila Amolo Odinga nowacho nang'o? Ni en kod William Ruto nyaka chop higa 2027. Manyiso nang'o? Koro higa mar 2027 kanyo ka ji dhi e yiero nowacho nang'o? Mago weche moko wach sani, mago weche mibiro wach ka kinde ochopo, to bende mago weche moko mar Raila Amolo Odinga gin wechego mibiro wach kod duond od bura mar ODM ni ema biro ng'ado, ni ok en Raila kende ema biro ng'ado wach ma kamano e. Koro bende waseneno pogruok, nitiere jokanyo mag duond od bura mar ODM mosewuok ka bende pingo wach mar riwruok ma kamae kotele kod jagoro mar duond od bura mar ODM Sifuna, ma bende kaka sigana nowacho ni Sifuna no bende nenre kaka entie kod sir mar Raila Amolo Odinga. Nyalo bedo ni en e duond Raila Amolo Odinga. Koro iwacho ni weche mowacho gi gin mago mar keto jatend piny Kenya William Ruto tesre, mar sunde, mar mondo mi winjruok manoket cha Joyce okete tim. Koro magi weche man ka. Koro wach mantie ka nang'o? Ka di bed ni weche ma kamagi okete tim to nyalo miyo Raila gi Ruto biti kanyakla e yiero ma wechego oting'o nyaka chulo jogo mane ohinyore kinde ng'anyo kendo jogo be mane owito ngimagi, familia margi ochul kanyo e. Wechego ikete tim gen chungo ndhicho mane indhiyo oganda kendo ilal godo aoyaye kanyo e. Rocho ratiro mar oganda. Mago wechego magidwaro mar mondo mi otieki. Koro magi duto Joyce, wechego miwacho nang'o? En e yo ma kinyalo losgi makare to nyalo loso yo ma ji ariyo gi bi riwre kochopo e yiero mabiro mar 2027. Ma bende ni penjo Raila ni to wach mar yiero mar kata Ruto logo diriyo ni en nene nang'o? Nowacho ni obed tam achiel, obed tam ariyo, en mago gik mokia. Owacho nang'o? Jo Kenya ema biro ng'ado wach ma kamano. Owacho ni magi nitiere e lwet jo Kenya. Wachno nitie mana debe, wachno nitie mana ombulu. Koro warito ni to yoni idwa lose machal nade, Joyce? To mana kaka iwacho, warito neno ni weche biro bedo e yo machalo nade, nikech wang'eyo ni e siasa kae be onge wasigu ng'ato, be onge osiep ng'ato. Kila ka ng'ato ka ng'ato manyo mana ni en owuon, kendo warito neno nobobedo nade mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Bathe kanyo Kizito, odiochieng' manyoro, jatend migawo mochung' ne tudruok kod pinje maoko, ma bende en jatend jotend migepe mano Musalia Mudavadi, odiochieng' manyoro nochopo e nyim kamiti mar od bura mamalo mochung' ne wechego mag regional integration, ka koro ne oyango kanyo ni tudruok e kind piny Kenya kod pinyno mar Amerka podi nitiere kare. Kata obedo ni nyaka sani koro nitiere twak ma ochwal e nyim Senate mano mar od bura mar Amerka ma koro temo nono piny Kenya ka owinjo bed ni podi bedo achiel kuom pinje miyango kanyo kaka NATO ally kose oyo. Kata kamano Mudavadi nowacho ni kata obedo ni bill ma kamano ne ochwal e nyim Senate mano mar pinyno mar Amerka, ok onyiso ni koro ibiro bed ka imayo piny Kenya ngadho ma kamano mar bedo na NATO ally. Kata kamano e kinde ma koro ne openje weche mago ma otudore kod bomano mano ma Tehran kaachiel kod Moscow ma koro nyalo bedo ni omiyo boma ma Washington ochako timo nonro kotudore kod tudruok mar piny Kenya kod pinyno kweth mano mar Sudan's Rapid Support Forces kaachiel kod Al-Shabaab, mano to nobagne nok odwar duoke e yo makare. Kizito. Nok odwa duoke Joyce. Tinya paro bende chieng' moro ka nanono gazet kae, wach manowuok kanyo, nonro manotim kod od fwambo mar Nation noyango ni nitiere gig lweny, bunde nyaka crate mane ikane gig lweny noyud e piny mar Sudan. Noyudgi e bur kama ne jolwenj tama ne jolweny mag Sudan nogolo. Kane gidhi kanyo to ne giyudo gika. To gik mane giyudo kanyo Joyce gin mago manoyud ka nondik e nying mar piny Kenya. Koro piny Kenya iseyo ni nitiere kaka itiyo kode e chwalo gige lweny midhi ti godo e pinje mag libamba kanyo. Ma mano en achiel kuom gigo ma koro miyo od bura mar Amerka koro nono wach mar Kenya bedo nan NATO ally kanyo. Koro wach ma kamae Joyce, Koro iwacho ni nyalo keto tudruok mar piny Kenya kod Amerka bedo manade. Omiyo jatend jotend migepe ma bende en jatend migawo mar tudruok weche maoko nowacho nang'o, tudruok mar piny Kenya kod Amerka pod otegno malich ahinya ma mano ok nyal kethre. Ma bende nowacho mana kaka isewachono ni kata bed ni od bura ma Amerka wach wach ma kamano to piny mar Kenya ok bi ogol e riwruok ma kamano e Joyce. Koro en mana weche mag tudruok. Jatend piny Kenya William Ruto nowacho nang'o? Tudruok mare kod piny mar kata piny mar Kenya kod China ok nyal keth. Ma bende nowacho nang'o? Gik ma piny piny Kenya golo China duong' kendo gikawo omenda machiegni bilion 600 ni to ma piny Kenya tero China bilion 300 kende. Mano dwaro mar mondo mi koro bin bende piny Kenya omede tero gi kucho. Mowacho ni ma winjruok makare mane gisetimo kod piny mar China. Mowacho nang'o? Ng'ama oweni thuolo ma kamae mutimo godo ohala maber bende nyalo weyo. Nowacho ni tudruok margi kod piny mar China ok ginyal weyo. Koro iwacho nang'o? Weche ma kamagi bende seche moko ineno ka bende ema nyalo medo wach ma kamae. Ni koro seche moko Amerka neno nang'o, olokne gi ng'egi, dhano ringo dhi China. Magi weche mwadhi neno ni to Kizito, gidhi mano tieko bende nade. madwa ni oterwa e machinglo kata katuna manitiere it gazet mar 20 mano mar gazeti mar Daily Nation. Wang'eyo ni higa mokalo, mano dwe mar 6, aparo ni en tarik 24 dwe mar 6 higa mokalo, mano higa mar 2024, ema jatend piny Amerka machon Joe Biden ne omiyo piny Kenya ngadho mano mar non NATO ally. Kwang'iyo machinglo ma kamano, adwa ni wayude achiel kachiel mar mondo mi nyakwara Ramogi Ajwang' bende one ane onyalo pong'o kod wiye ni machinglo ma kamae wacho nang'o, nikech king'iyo malo kanyo nitiere weche ma wachore kanyo, to kwang'iyo sura ma jagoro ogoro kanyo wanyalo pong'o gi wiwa ni to en ng'aye, mae nyiso nang'o. Nyalo bedo ni yamo noloko e kinde makoro jatend piny mar Amerka Donald Trump ne okawo telo bang' wuok mano mar Joe Biden. Isewinjo ka jatend piny Amerka Trump wuoyoga ahinya ma bende oseyoga gik moko matimre e piny mar Kenya. Koro iwacho nang'o? Yamo ne oloko. Sama yamo ne oloko, koro iwacho ni kama ber, kama fair, kama yamo kuthe mayom ema koro jatend piny Kenya ochike adita. Koro iwacho ni sani adita ochik China, adita yamo golo Amerka. Inya paro chieng' moro be kane waneno machienglo, kwaneno ka koro iwacho nang'o, okapu mar kwecho nochom China. Mane nitie Amerka cha koro ineno ka koro ne ok lich, ne onge. Koro bende iseneno ka telo masani, telo mar Trump, bende nitiere kaka osebedo ga ka seyo telo ma Kenya kaluwore kod wechego mag rocho ratiro mag oganda ma bende osewuok kokwayo piny Kenya mar mondo mi orit ratiro mar oganda. Koro yamo loko, wadhi kama koro iwacho ni yamo futo maber, yamo mok nyal gowa piny. Koro jatend piny Kenya oneno ni yamo mok nyal goye piny wuok mana China, to ma koro wuok Amerka ni ma mana yamo mar nyakoi. Nikech aneno ka malo kanyo e kinde ma jatend piny Amerka machon Joe Biden ne nitiere, noketo kanyo ochor kanyo ni fair winds. Sani koro ondike kanyo ni winds of change. Lokruok e nyalo bedo ni biro. Kata kamano, nyakwara Ramogi Ajwang' bende nyalo pong'o gi wiye ni machinglo ma kamano omaanisha ang'o. Kapok watieko nonro mar gazet, adwa ni wang'i ane weche mag somo manitiere e it gazet mar 10 mano mar gazet mar Daily Nation. Nyaka sani koro jopuonj ma pacho kae obuogo bago ng'anyo kotudore kod okumba mar thieth ma sirikal osebedo ka chiwo negi. Iwacho kae ni piny Kenya kidek bedo kod ng'anyo mar atipo mano mar jopuonj e pacho kae kapo ni sirikal oloko okumba mar thieth mano mar jopuonj. Ka nyaka sani koro jopuonj wacho ni ka ogolgi e minet mosebedo ka chwalo negi okumba mar thieth botergi e mano mar piny owacho, to gibiro bedo ka gibago ng'anyo. Odiochieng' manyoro maneno kae ka mano jatend Kuppet ne gintiere kod romo mano e kama koro ne gibuogo mano bago ng'anyo kapo ni ok owinj ywak gi ahinya nyata e wechego mag thieth. Mwang'eyo ni lakte, jopuonj osebedo ka gin bende gidwaro ni e kinde ma gidhi e ute thieth to giyude thieth e yo moro ma makare, ok ni koro iketo gi e okumba mar piny owacho ma seche moko ok ti e yo makare to ng'ato tuo to bende ok nyal konye. Joyce Akelo Misori nowacho nang'o? Ginyalo keto chok piny, ginyalo we ndike e blackboard ka dipo nono ni piny owacho oramo arama moterogi okumba mar thieth mar SHA ni. Ka igologi e mano mane gintiere mar minet ni Joyce. Koro okumba mar thieth mar jopuonj ma gintiere cha en okumba ma iye lach kendo oyawe ma kata ka gidhi kar thieth to ne ithiedhogi, yani en omenda Malach kata king'iyo mar obila bende en mana achiel no. Koro iyudo ka ne nitie pogruok mano kinde mane ji nitiere e NHIF cha ne nitie pogruok iyudo ka jopiny to nodinegi mane iketogi kiwango ma gigike. Koro iyudo ka mar jopuonj ne lach ahinya. Koro gin bende gineno ni ka gibiro mar SHA ni to dhi bedo modiyore mana kaka odiyore ne jopiny ni Joyce. Koro giwacho ni kotergi kanyo to gidhi keto chok piny. Joyce wacho ni mae en achiel kuom winjruok mane oketi kanyo, winjruok mane tayo tijgi chakre 2025 nyaka 2029 kanyo e. Ma iwacho nang'o? Wach mar okumba mano mar minet ni rumo dwe mar 11. Koro wach ni koserumo dwe mar 1 gidhi kanye? Iterogi e SHA koso gidhi kure? Koro mano e wach ma gintiere kanyo ma giywak godo ahinya. Koro ka jopuonj ku waneno ka ywakruok pod ng'eny ahinya. Nyiche kwaneno ka nyiche giketo winjruok. Tok keto winjruok, payslip nobiro mokochore. Tok payslip biro gik mokochore, sani bende koro weche mag okumba mag thieth bende koro omako gi kae. Koro weche ma kamagi onego oket kare. Iwacho ni jopuonj joma beyo, gin ma gitielo rieko e wi ji. Koro iyudo ka jok ma gitielo rieko e wigi bende bedo jok malich ahinya. Koro kar jopuonj onego ong'i malong'o. Somo gima duong', somo miyo ji rieko, to rieko kosebedo to piny bedo mogerore. Mano ema wacho nang'o? Piny mitayo kod rieko bedo piny maber. Mano japur puro gi rieko, jakwath kwayo gi rieko. Joyce, aparo iseneno jakwath makwayo gi rieko, dhoge ler to chwe, dhok mong'inore maber, ma kidhi e chiro to bechgi wuok maber, Joyce. Aya, weche mamoko mag somo bende pod timore piny kanyo. Wang'eyo ni migawo mochung' ne wechego mag somo e pacho kae yande gilando ni gibiro bedo ka gidwoko piny omenda michulo ahinya nyaka e kuonde tiegruok mamalo kaachiel kod kuonde tiegruok mag TVET. Nyaka sani koro iwacho kae ni jopuonjre mago mohewo 600,000 nyaka sani koro gibiro bedo ka giwinjo ber kotudore kod dwoko piny omenda mar somo e kuonde tiegruok mamalo. Iwacho kanyo ni mago mag Technical and Vocational, Vocational Education and Training Institution mano king'iyo e fee mar hik omenda mar 2025 2026. Mae olando ayanga kod jatend migawo mochung' ne wechego mag somo Julius Ogamba. Iwacho ni nyaka sahi koro model ma kamano biro bedo ka siro jopuonjre kata first years maderom 201,695 jopuonjre madhi mbele kod sombgi mano ma 257,523 kaachiel kod mago manitiere TVETs maderom 237,000. En fuongruok ne jogo ma koro biro bedo ka dhi e skunde. Kiwacho ni chenro ma kamae biro bedo ka chako tiyo ayanga kochakore tarik 1 dwe mar 9 mano ma higani. Kizito, aneno ka thuolo marwa mar gazet okinyi ma kawuono dhi karumo. Mita nitiere wach machielo momako wang'i e gazet mar Daily Nation ka watieko. Mana Joyce, mana kar puonjo kar omenda no be manyalo wache matin ni koro en gonyruok, en fuong'ruok. Nyiche piny ywak, wan bende nwakonyo jopuonjre kod jonyuol ywak kanyo. To ka koro nyiche wach nang'o, pesa ni koro nyiche oduoge piny kanyo e, koro obedo fuong'ruok kanyo e. Koro wadwaro ni obed fuong'ruok ma ikete tim. Ok en mano ma oket aketa kanyo to jonyuol pod dhi winjo pek. Nikech nwaneno yore moko be ma bende jonyuol pod dhi winjo pek kanyo. Nikech kata kineno ute ma nyithind jopuonjre gi dhi jote, sani iyudo ka hostel e semester achiel dhi nyaka 40,000. Ma iyudo ka Senate bende nitie kod wach ma kamano gidwaro mondo mi gitwake oduog chien. Koro ma wach mondo mi oket obed makare nikech nyicha waneno kata ka jogo ma nyiche oro kwayo mar mondo mi oketgi e mbalariany, thothgi nokoro kwayo manyiso nang'o pek mantie nitiere kar somo kae. Nyicha waneno ka model manyien nobiro kod omenda ma kore lach ma kinde machien iyudo ka somo chiegni omenda mane ichulo ne romre te. To nyicha kineno kata mana mar thieth Joyce ni semester achiel nyicha obiro 617,000 e semester achiel. Omenda ma bende koro iwacho ni somo ni kata kony mag sirikal ni iyudo kaluwore kod nyalo. To nyalo mar oganda ni bende kane oketgi e band to iyudo ka ng'ama onego bed band mar 1 yudre band mar 5. Koro magi choche manitie kanyo. Weche mag somo koket makare Joyce, to ageno ni piny mar Kenya biro dhi mana maber. Piny ma ji dhume. Kopogore kod mano, gazet mar The Standard nyakwar Mugejo ng'i wang'isi kanyo ni giketo eCitizen Billions Trail ka koro nyaka sani temo non kaka omenda mano maderom bilion 9.7 ne ogol e mbui mano mar eCitizen e yo moro maling'ling'. Ondike kanyo ni through a shoddy web. Ka nyaka sani koro otemo kaluwore kod report mano mar Auditor General, nyaka sani koro bende koro oyango kaka nitiere omenda mathoth ne ogol kanyo ka koro itimo godo chudo ma ok opuodhi. Kendo aneno ka gazetno mar Daily Nation otemo menyo moko kuom kembe kaachiel kod nyinge mag jogo manyalo bedo ni notudore kod mibadhi ma kamano. Kizito, wachni mogik ka watieko. Joyce, wan koro wakwayo akwayo oganda ni Wamed mana tiyo matek. Iwacho ni ng'at ma ok opuro puodho maber seche duto wacho ni puothe oir. Mano iwacho niya ng'at ma yiero kwer bende ok bed japur. Koro wapur apura kata tek machal nade, wapur apura kata weche nitiere mapek momako eCitizen kaka omenda mar jopiny olal, wapur apura to wabodhi mana makare. Erokamano. Erokamano ahinya Eric Okeyo Kizito kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi ibi walith gazet. Nyakwara Ramogi Ajwang' gazet momori e kind Daily Nation kod The Standard inyalo dhi nyiewo ibedo piny e some e yo makare. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani bang'e taduogo koda twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Ging'iyo mapile, ndiga tiyo kod mauta mar dend dhano. Nyiso ni nyaka inyone eka osudi. King'iyo jo ndiga gin very strong. Mak mana rawera moro ofwenyo lony mar keto injini e ndiga, gima miyo iriembe kaka apiko. Hii ni exhaust, natoa moshi kama kawaida. Hii ni plug, ina plug moja. Ndiga ma apikono bende ok ti mana kod modhi mag nyamburko mapile kende. Inyalo ole mauta mar taya. Petroli na mafuta taa. Kona mafuta taa iko sawa, inaenda kwanza mbali sana. Mondo ine siganani, tudri kod ripota marwa Simfros Okinda chieng' ngeso saa achiel kod saa adek otieno. Kik bai. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo ni dhano nyalo dak ei gondo? Ajanindo down kuondegi nikech jomoko biro ka to kwalona gik moko. Bugni malich ka mag sibuoche. To koro akunyo lowo nikech mano kamineno waluwono, kanyo nosebedo downstairs room nyaka piny kucho. To jalni en ng'a? Yud siganani kod jafwambo marwa Walter Nyambaga. Gik maloso makunyogi nyiso ni sama anie piny, my most important master is God. Chieng' Jumapil saa achiel kod saa adek otieno. Mana e Ramogi TV. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Lete kifunguu. Lete kifunguu. We mama we enda sako. Leta kibungu. Leta kibungu. Kijana, leta kibungu. Rada bro. Leta kibungu man. Tulia bro, tulia. For me I feel like this is the best time now Brayo ututolee hii element. At least tukuone venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Loso gi lwedo wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien ma nyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel ma nyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mga jong chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana Chenro N Thundak Mo. Leo tunavunja kitanda. Nyakwara Mugejo ng'isi na kaw mana yueyo madundo kaeto abobedo kabedo piny mar mondo mi koro wapor wach e twak marwa mokwongo e chenro mar piny okinyi ma kawuono kama wadwa twak kotudore kod nono winjruoga piny Kenya kod pinyno mar Amerka. Mana higa achiel kende nyaka ne jatend piny Amerka machon Joe Biden puodho piny Kenya kaka piny ma oyangi ni ok otenore chutho gi riwruok mar NATO makelo kanyakla moko kuom pinje ma ogwenyore gi dwaro mano mar Amerka to koro okwako puoth makamano. Ahinya to bang' ka koro nitiere paro mane ochwal e nyim od bura mar Senate mar pinyno mar Amerka madwa nono kapo ni piny Kenya podi oromo bedo na NATO ally mar pinyno mar Amerka kata oyo. Kata kamano, mano koro biro bedo ka keto piny Kenya e yo machalo nade. Ahinya ahinya to e kind tudruok ma piny Kenya osebedo godo kod pinyno mar Amerka. Wang'eyo ni tudruok e kind piny Kenya kod mano ma piny mar Amerka wanyalo wacho ni osebedo tudruok mosebedo kuom kinde malach kendo osebedo tudruok mosebedo ka konyo piny Kenya e yore mopogore opogore. Masani koro inono kit kaka piny Kenya pod oromo bedo na NATO ally kose oyo. Magi duto timore kaluwore ni pinyno mar Amerka chechni nyalo bedo ni piny Kenya sani koro yiengore e pinje kaka mano mar China kod Russia manyalo bedo ni ok osebedo kod osiep makare kod pinyno mar Amerka. Kata kamano e kinde makoro inono chal mar piny Kenya kapo ni oma piny Kenya ngadho makamano mano mar bedo na NATO ally mar pinyno mar Amerka mano biro nyiso nang'o? Obiro bedo koloko weche ma chalo nade e pacho kae. Mano emomiyo okinyi ma kawuono antiere kae kod welo ariyo mar mondo mi wapor wach wanon ane winjruok e kind piny Kenya kod mano mar Amerka. Antiere kae kod jalony e tudruok pinje maoko Wycliffe Nyafwanga kaachiel kod Okinda Ojuka janon weche mag siasa. Chak kodi Wycliffe Nyafwanga, oyawre ichiew nade? Oyawre ahinya Joyce, achiew maber kendo arwako nyakwara Moga Jok moro ma gintie ang' twak ma wan go kawuono okinyi. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Wendo machielo nyakwara Moga Jok mana kasenyisi antiere kae kod Okinda Ojuka. Oyawre Okinda Ojuka, ichiew nade? Achiew maber Joyce. Machiegni. Agore kamano. Nyakwara Moga Jok mana kaka iseneno magi welo mantiere godo in bende arwaki ni machiegni e twak marwa mokwongo. Bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Ka in bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor _. Kadwa ni wan ng'i ane graphics moko mano kotudore kod kaka jood bura mago mag Amerka koro penjo ka Kenya podi ni kod ratiro mar bedo e listi mar pinje ma iketo e ngadho ma otisi kod dho ngere ni non-NATO ally. King'iyo kanyo nyakwar Ramogi Ajwang' mano nono winjruog piny Kenya gi mano mar Amerka, dwaro mano mar Senate mar Amerka ka koro nyaka sani ga kwanyalo mana dok chien matin giwacho kanyo ni ma ok okalo ndalo 90 jatend migawo mar weche oko kod jatend migawo no mar lweny gi mar omenda kod ofwamb kich onon winjruok mane oyango Kenya kaka piny ma ok otudore gi NATO. Mano noket kanyo tarik 26 dwe mar tarik 24 dwe mar auchiel mano ma higani. Machielo waneno kanyo ka idwa non sir mag omenda ne jodito mag siasa kod riwruoge mamoko kawuok China, Russia kod Iran. Machielo dwaro mano mar Senate mar Amerka nono winjruok mar ohala e kind Kenya gi China ka oriwo chenro mag dongruok mag nderni kod hola. Machielo mano kotudore kod dwaro makamago makoro pinyno mano mar Senate, od bura mar Senate nitiere kanyo, gidwa nono ka dibed ni sir ma Amerka chiwo mar weche arita itiyo godo marach e jiwo sirikal e timbe mag teko ji, sanda kod rocho ratich oganda. Mago e dwaro mar Senate mar pinyno mar Amerka. Aya, mokwongo kanyo ni ma ok okalo ndalo 90 jatend migawo mar weche oko kod jatend migawo mar lweny gi mar omenda kod ofwamb kich onon winjruok mane oyango Kenya kaka piny ma ok otudore gi NATO ka mano notimore higa mokalo tarik 24 dwe mar auchiel mano mar higa mar 2024. Magi moko kuom dwaro mar Senate ma pinyno mar Amerka nitiere godo nyaka sani, mano mar nono winjruok Kenya gi Amerka e kedo gi njore, keto kwe e pinje mag Afrika kod Haiti. Machielo kotudore kod dwaro mar Senate mar Amerka e kinde ma koro inono winjruok Kenya kod Amerka en nono winjruok Kenya gi pinje ma jo asik Amerka. To wang'eyo ni pinje ma jo asik Amerka kaka China, Russia gi Iran nochakore kanyo tarik chakre tarik 24 dwe mar auchiel higa mokadho. Mano tok ka noseket Kenya kaka achiel kuom pinje ma gin non-NATO ally, matiende ni ok gitudore kod pinje ma gin jo asik pinyno mar Amerka. Dwaro machielo mano mar Senate mar od buch Senate mar pinyno mar Amerka en nono sir mag omenda ne jodito mag siasa kod riwruoge mamoko kawuok China, Russia kod Iran. To nyaka Ramogi Ajwang' ing'eyo ni pinyno mar China, Russia kaachiel kod Iran mano moko kuom pinje ma koro pinyno mar Amerka yango kaka ni nyalo bedo ni gin pinje ma gin jowasika pinyno mar Amerka. Adwa nachak kodi jalony e weche mag tudruok pinje maoko Wycliffe Nyafwaga. Kaluwore ni kod weche ma koro nyaka sani timore, piny Amerka, od buch Senate mano mar piny Amerka okawo thuolo mar mondo mi koro non ane status mano mar Kenya bedo non-NATO ally. Mano nyiso nang'o? Erokamano kendo Joyce. Kendo ago erokamano nyaka Ramogi Ajwang' kuom biro kodwa. Bedo non-NATO ally ne en thuolo manomi Kenya mondo obed kaka kaluwore gi osiep mane nie e kind Kenya ndalo cha to gi piny mar Amerka. Kendo sama nokete ka Kenya nosabedo osiep kata herruok kata relationship between Kenya gi Amerka nosadhi mbele ma nomi ker ma Kenya William Samoei Ruto gima iluongo ni state reception kata state nobedo state guest America. Mano aneno kane ker William Ruto nodhi America ma jo America kotudore gi president notimne gima iluongo ni state banquet, norwake kaka osiep mar America. Ndalo cha ne ndalo ma shida ne nitie kendo Kenya ne dwa tero soldiers Haiti. Koro ne iwacho ni mago emomiyo ne America timore nade, momiyo ne America ne temo kot Kenya mondo Kenya odhi okonygi e yore mag Haiti, nikech ing'e ni diplomacy ka in gi jasigu machiegni kodi to ng'ato nyalo konyi go basigo no. Koro ng'ane mitimo nade? Ng'ane mitimo gima iluongo ni backup. Koro mago e yore mane Kenya obedo go osiep America. Sama ne Democrats owe telo America ma Republicans nodonjo to gima iluongo ni power shift no change, manyiso ni strategy mar America mar kisungu luongo ni globalization, kata mondo gibed gi tentacle kata gibed joma nyalo influence moro amora piny nok ochunogi. Sirikal Trump nowuok to wacho ni America first. America first en ni kapok wadhi oko nyaka wang'e ni interest mar America otime nade, interest mar America nyaka protect. Ema nomiyo weche mag Kata konyruok machalo gi sirkal ne ging'ado. Now, koro kwaduoke e penjo sani, by the time mane Kenya gi America ne bedo osiep mane gi host Kenya, ne ging'e maber ni China was the biggest lender, kata China mane miyo Kenya hola molo piny moro amora. By the time mane iluongo Ker William Samoei Ruto, sechego nong'e maler ni infrastructure mokoro wawacho ne yore mag yore ni China ema ne miyo Kenya pesa mang'eny kabisa e weche mag gero yo, e weche mag gero infrastructure, e weche mag gedo gi weche mag dongruok achiel kaka. Sama ne Kenya donje e riwruok gi Amerika, ne ging'e maler niya ni Kenya nigi gima iluongo ni relationship gi Russia. Kenya osebedo go from the time mane wayudo independent. Kane yudo kata osiptal ma Kisumu noger gi Russia, ne gidwa gero kata Kenya Polytechnic. Magi gik mane nitiere kwa chon. Ok en gima sani To wuok. nyalo bedo ni e kinde ma koro niketo Kenya kaka non NATO ally, Yes. America no overlook tudruok ma piny Kenya osebedo godo kod China gi Russia, koso ang'o matimore ma koro nyaka sani ema koro idwa non ni tudruok ma kamano osebedo nade kaluwore ni China, Russia gi Iran gin achiel kuom pinje ma America okawo kaka joasik. Nok overlook. Shida manitiere gima iluongo ni real politics en gima kisungu luongo ni interest. Wadwaro ni interest marwa odonje. Koro iyudo ka sama koro wuoyo nitiere kaka strategy mar interest moro amora mar jo NATO kata mar America, nikech America e super power e NATO. Iyudo ka nok odonjo. Koro real politics, koro sani wawuok wawacho niya ni Kenya relationship ma Kenya nigo gi Iran. Kenya otimo ang'o gi Iran mano ok otimo sama ne nani nitie, sama ne Biden. Biden nitie. Onge gima osetimore. Ka en tea and exportation relationship kaka wadhi. Onge gima osetimore marang wach niya ni koro sani nitiere diplomacy. In fact, asa mane Biden nitie nyaka sani, onge kata press conference moseket e kind Kenya gi Iran. Onge gima en ena business cha, gima nitimo dhi mbele mar China, Kenya, our investment kata relationship marwa gi China otegno. Marwa ma America, gimoro amora mane Ker William Samoei Ruto nowacho ni biro timo kata relationship margi gi America pod dhi mbele nyaka sani. En ena niya, diplomacy kata international relation nitie moro ni strategic interest. Nitiere kaka ne America ne dwaro mane Kenya ok ochopo nikech foreign relation gik miwinji wacho ni wang'i financial relationship, wang'i Kenya kaka relate gi China gi Russia, wang'i Iran. Kisoma soma history mar Kenya onge gima osechenjore. But wach moro osewachore chien ka mang'eyo ni wabiro fuono mbele ka ni Kenya nigi chalo gima Kenya nigi ineno evidence ni Kenya ni Sudan e dhawo ma Sudan. To ka Kenya ni Sudan e dhawo ma Sudan, ere kaka ma relate gi human right? To nikech naneno nokete e mbui kata nokete kata na wang' jowi kane iwacho ni nitiere sama ne ndege oyudo accident Sudan mane rebels ogo nyaka ndek jo Kenya monego nyaka pilot. Niwacho niya ni evidence osekelo ni Kenya be is involved kata en e rochni mar ratiro ma Sudan. To ibiro fwenyo kendo Joyce ni Kenya ka ok dibed gi strategic interest madhi Sudan ka either ka America okia. Koro mane nonro manego wang'e sani. Koro en gima wadok fuono sani niya ere strategic interest ma Kenya timo nade orocho. We warwak ane Okinda Ojuka, janon siasa e twak okinyi ma kawuono. Nono winjruok ma koro od bura mano mar Senate nono godo kapo ni piny Kenya pod oromo bedo non NATO ally kata oyo. Kata kamano nyalo bedo ni kele kod gigo mag siasa kata liet mar siasa mosebedo kwaneno e pacho kae, kose adier adier ang'o manyalo bedo ni nyayo gino ma koro miyo senators e county, senators e pinyno mar Amerika obedo piny koro nono chal mar piny Kenya. Erokamano Joyce. Mokwongo ni onego wang'e ane value mar Kenya globally. Nikech kibiro East Africa ka, Kenya ne dov East Africa. To Kenya ne en colony mar Britain, America, ni UK. UK gi America gitiyo kamoro achiel. But gima onego wawinjre ni to NATO allies gi bokonyo Kenya. Ere kaka okonyo Kenya? Nikech to me kaka Okindo Ojuka aparo ma competition mar superpower countries. NATO nolosi mondo ogo Russia. Mano e gima gidwaro sani. To Russia boloso gimiluongo ni BRICS mondo counter attack US, right? Kwa donjo koro wang'eyo ni relationship mar Kenya gi Russia to chalo nade. King'iyo Russia en achiel one of the biggest joma konyo Kenya gi weche mag mbolea. King'iyo relationship between Iran and Kenya. Iran is the biggest buyer mar Kenya tea, right? Tiende ni Kenya pok ogik e level moro minyalo ketwa e superpower competitions go. Ok wadwargi nikech onge yo monyalo konyogo Kenya. Kidhi US economy as we speak, gikawo 30% mar budget margi gikele military ma mondo gitigo. Ng'iyane military capacity marwa. Ok nyal counter attack kata mana kata wan gi problem kata mag Al-Shabaab. Mar adek, Sharon, onge yo ma Kenya, pole Joyce, onge yo ma, I'm sorry, onge yo ma Kenya nyalo losogo support go RSF ma South Sudan ka regime ma Amerika kia. Pogruok nyalo bedo mana ni maybe the Trump regime kod Biden regime ok no collaborate gi Kenya e weche mar Sudan. Maybe Democrats ne support jogi to Republican ok support jogi. To king'iyo history of Republican as a political party, gin gimiluongo ni controlling behavior. Gidwa gi control every country, you must feel. Relationship makoro ineno idwa golgo Kenya NATO ally ni nikech Kenya no visit China. China en achiel kuom pinje makonyo third world countries as Kenya. King'iyo kata infrastructure, in nyaka nyuoli kumibede kani. Joyce, onge kuma inyalo wacho ni ndara ma kamano gernwa gi kata gi Amerika. But inyalo kwano nderni makalo 8 mogernwa gi China. China meno ni Amerika nigi gowi maduong' mayo kata Kenya, mar gop China, mayo kata Kenya. Ma problem mantie Kenya gi Amerika ni Republican as a political party en gimiluongo ni controlling behavior. King'iyo senator mane wuoyo mane dwa tero gino e Senate kacha, iluongo ni Jim Risch. Jim Risch en Republican senator. King'iyo history mare, gin ga very close gi Trump ever since. Gin joma are businessmen. They want to control chiegni piny mangima. Yes. To mana kaka iwacho, nitiere wach moro kanyo mimulo, mano bende madwa ni aduok godo nyafwange twaka okinyi ma kawuono. Okindo Juko otemo penjo kanyo ni piny Kenya, nyaka ne piny Kenya bed non NATO ally kochakore tarik 24 dwe mar 6 higa mokalo. Bende nitiere benefits moro amora ma piny Kenya ose enjoy kata oseyudo nyaka ne piny Kenya bed non NATO ally ma sani koro kapo nono ni obedo stripped e title no, to koro wan kaka jo Kenya wacho ni yawa gini to koro golnwa nang'o? Erokamano, Joyce. Nitiere gima iluongo ni prestige. Prestige en emiusoga. Ochalo nying, credibility emiusoga. Koro credibility kiuso to miyi teko. Chalo gima kisungu luongo ni the power of attorney. Ing'e ni kadhi kamoro ka president oora to seche moko ka an gi nying president kata an close gi president to kinena kamoro to kata ok aluongo nying president tiwacho mana ng'ama odwa mako ni dog nanene kochung' gang'owa gi president. Entiere kod tudruok. Yes, entiere gi tudruok moro amora. Koro miyi gima iluongo ni kiwuoyo to ji chiko iti, ji winjo. Nitie kuma inyalo dhiye gi nyingno. There is no economic benefit mowacho niya, koro wawuo, koro wan NATO ally, koro gima wanyalo bedo go en gima iluongo ni foreign policy influence. Inyalo bedo gi tekono kata ratirono mondo item tero further interest kata ichor interest mari mbele kata matin. Aneno ka Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi nowacho niya, ma gima kisungu luongo ni it's a private members bill. Bok obedo bok no owache ni koro ne ji obedo piny ni koro ne Republican obedo piny to owacho maber ni bas gima wadwa timo as Republican in the Senate we wakaw bill mondo water ni Kenya obed ang'o obed stripped. Number 3, America ne ma koro nigi shida molo Kenya king'iyo real politics nikech Kenya chalo nyako misero sani nikech king'iye osechopo e stage moro ma mana kaka Okindo wache our position ka iluongo ni we are an anchor nation. Anchor nation manyiso niya wan ema sani wachung' ka wa influence politics maka. Nitie ndalo moko chien ka mane wacho ni Kenya noting'o pinje 4. Ne wan Kenya, jo Somalia ne president gi ni ka, jo Sudan ne president gi ni ka, South Sudan ne president gi ni, nyaka Congo ne wan four state between a state. Koro Kenya ochopo e state moro ma kipushe to the wall to ochopo achopa ka China. Koro mano e gima Amerika ok dwar nikech Amerika be nigi interest mare e piny miluongo ni Kenya. Ok ni Kenya ma nigi interest mare Amerika. Amerika be nigi interest mare Kenya ka. Nyalo bedo ni en interest mane? Interest mare en niya, biashara. Be wanyalo yie mtumbo bi? Ing'e ni for example weche mag mtumba king'iyo ohala mar mtumba second hand cloth mane Rwanda Paul Kagame odagi. Ing'e ni it's a multi-billion shilling investment mabiro biro Kenya ka pile ka pile. King'iyo weche machalo kaka mag mobile phone, electronics, ma seche moko wuok Amerika. King'iyo flower exchange kaka wauso flowers kocha. Gini en gima kisungu luongo ni mutual interest. Britain ma me osiep no kida wacho cha bok nyal yie nikech Britain nokawo Kenya kaka strategic interest. Gin gi big blocks of land ma explore kata na oil. Koro en wach mok iwuog gokinyi ni koro iyi wang' gi Kenya. Be ing'eyo ni ndalo moko na kisomo history, minister mar roads machon iluongo ni Franklin Bett nowacho gimoro e mbui wang'ni mano mako dhowa nono. Franklin Bett nowacho niya, ne gi negotiate gi the government of the US for 10 years mondo migi pesa mar gero Thika Road. Negotiation gi World Bank through America nochakore kapok obedo kata minister for road. Ne gidhi China trip achiel to migi pesa mar gero Thika Road. Manyiso ni Kenya kaka ibire tikiso jo Kenya inyalo siemni ni ma China nogero, ma China nogero, ma China. Kendo America ong'eyo. Ndalo mane Kibaki obiro, mane Kibaki en president, Kibaki notemo duoko wa China. Nok oketho economy, nogero economy. Koro wakaw Mark as a private members bill mar Jim to wang'eyo ni as long as nying Kenya nosewuok mosebedo proposed e Senate, onyalo tarnish our image. Ing'eyo America en piny ma very sensitive, Joyce. En ni kiwinje winje ka ng'ato wacho wacha human rights, tiwinjo kata ka tourists mawuok America kata companies ma golo ji tourists America kelo Kenya koro chako timo kama Tanzania. Sama igolo ji America kibiro Kenya, nitie gima itimo ni insurance. Ka ng'ato wuok America ibiro Kenya ka, pesa adi michulo ne tourist kaka insurance to pesa adi michulo Tanzania? Tour traveling company kofwenyo ni insurance pesa ne ni malo nikech nini, nikech weche mag human right, to gidhi Tanzania. Koro mano e gima watemo geng'o mondo kik gwandruok me kiny Kenya gi US okel shida. But nyaka be wa recognize ni America is a superpower. Koro Kenya diplomacy, sasa Mudavadi nosewacho ne gisewuoyo gi Secretary of State Rubio, manowacho ni wan gi miluongo ni political partnership kata strategic interest, ni en interest mane ma Kenya onego tim nade, ma Kenya onego yud America vis-a-vis ma America be onego yud e Kenya kwa sign trade deal. Trade deal pod pend mana kaka luwore gi piny mangima, nikech Trump nokecho each country a trade deal. Koro mago e gima iluwo sani, but ok wanyal ginene miyo wang'wa walae e ot kaka Joluo nowacho ka nyingi osebedo elevated e status mar Senate ma America ne obedo discussed kata iber to keto some question mark. Koro mano ema mbako sirikal ma Kenya kata gik ma kamago giwerego ka in issue mag kaka foreign affairs onego bed ni understand gigi, nikech gigi bedo amplified. Iyudo ka America osewache, tibiro yudo ka pinje mag Europe be dwa wache. England biro wacho ni to America cha wacho ang'o? To kosewache to pinje manie e NATO ally be wacho ni mae tiwacho ang'o? To kosechak wache human rights abuse, nikech human rights abuse miwinjo wacho sani ne ok ochakore gi Ruto. Ndalo Uhuru be ne nitie human rights abuse. Kibaki tema ne keto Ndalo Uhuru cha donge pok nwabedo na NATO ally. Kata NATO pok ally dong nwachako ne bedo pok obedo na last NATO ally. Koro wawuoyo e issue mag human rights Human rights. abuse. Kibaki to human rights abuse ne to koro ji ong'e nyaka oko. Koro wabedo wabeda mos to Kenya ng'e ni diplomacy mare asetemo wuoyo kodgi, winjo kaka giwacho ni hapana, ma is a private members bill, to kidwa deal gi private members bill, koro Kenya ok wuo gi ji, koro Kenya wuoyo gi Secretary of State mondo ong'e status mage. Okindo Juk, ang'e nitie gima ida medo ka. Yes, ing'e ni Joyce, onego wabed very honest gi US. Ing'e ni tabu ni ok ochako bedo sani, to bedo the time mane Ruto odhi China, ma giwuoyo mang'eny kabisa gi president ma China. Ting'e ni noyudo ka Mark Rubio nonego bi Kenya ka, girom gi Ruto. Visit nomiyo US no cancel visit manonego Mark Rubio bi Kenya kae, nikech en fitina. Ting'e ni kidhi US under Trump administration, ing'e sani ok gifund WHO, ok gifund UN, ok gifund USAID. Mano ng'isi ang'o? Gin gi internal lookings. At the same time, king'iyo the dealings ma Kenya osebedo kata e region ma East African region ka, kata Africa. Kenya in 1986 to 1988, Museveni nodak Kenya ka, kanomanya demokrasia ma Uganda. King'iyo kata mana Congo, king'iyo kata mana South Sudan 2005, Salva Kiir gi nobedo Kenya ka. Onge gima osetimore marach ma pok Kenya ne ok otimo before minyalo tude gi RSF ma South Sudan. Ni mano nyalo miyo koro igolowa e NATO ally. At the same time, Joyce, wang'i ane ni to NATO ally odhi konyo gang'o as a country? Kata kopo ni wawuok, ere ber mwanyalo kata rach mwanyalo nwang'o? Rach mwanyalo nwang'o kwan kanyo ng'eny kabisa mohewo ber mwanyalo bedogo. Nikech Kenya pok ogik e capacity mar create osiep gi wasigu. Nikech wasik Amerika ok onego bed wasikwa. To wasik China be ok onego bed wasikwa. Nitie gik mang'eny mayud directly from China, the Chinese government. Kidhi e infrastructure Kenya kae, I'm telling you kaka jafwambo mar RMS, ibiro wacho modhuro sana ma China osetimo Kenya ka mohewo. Ka ing'iyo chien kanyo, IMF noketowa e red line as a country. Ang'o gima Amerika notimo? Nochuno Kenya modhi olo loan mar Chinese government mochulo IMF koka ogolwa e red line. Onge gima Amerika nokonyowago. An a feel ni ma en game kod obabi mar siasa mar ohala. Nikech king'iyo abductions, assume ni ing'iyo kaka Mheshimiwa Kiburi nomake church. At long run kaka jofwambo nofwenyo ni en ng'ama nomakore kende. Mano ok nyal keto William Samoei Ruto to that level. King'iyo gik machalo kata kaka abduction kod police brutality, mago ni under IPOA ma 2010 constitution nomiyowa. Kapo na Amerka dwa konyo Kenya abductions kod police brutality, to ne gi support IPOA. Yes. Iwinjo Joyce, ok giket Kenya ni giwacho e Senate to gin capacity mar timo kamano. An kuma bede kani, mano ubabi mar ohala. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ka nyaka sani koro dwaro mar Senate mar Amerka Okindo Ojuga kapod antiere kuomi en ni nono ka dibed ni sir ma Amerka chiwo mar weche arita itiyo godo marach e jiwo sirikal e timbe mag teko ji, sanda kod rocho ratich oganda. Ja Kenya maneno okinyi ma kawuono nyalo bedo ni penjore ni to en sir mane weche mag arita ma pinyno mar Amerka chiwo ne piny Kenya ma koro seche moko gifeel ni koro jo Kenya sirikal winjo ni gintiere e ngadho moro kata kiwango moro ma malo ma koro miyo koro isando godo jopiny. Ing'e mokwongo ne nitie kata lweny mar Amerka gi Haiti, jo tabu mani Haiti. Nok en lwenj Kenya gi Haiti. But the good working relationship between Biden regime kod Kenya nogolo yawuot Kenya dhi goyo lweny mok benefit gi. Ineno mano, nyisi ni Kenya o play a vital role globally, kata king'iyo in terms of security and counter terrorism. Two, Joyce, ing'e ni kopo ni America e dwa strengthen weche mag security ma Kenya, to ok otere e Senate. Owacho ni wan as a country, America, Trump regime, wagolo pesa machalo kama plus training machalo kama ne polisi ma Kenya. To kineno ka gi discuss gik ma nyalo hinder income mar Kenya, kata this manyalo hinder the economy mar Kenya, Joyce nyisi ni jogi ok mean well for Kenyans. En mana purely business. Purely business. I'm telling you. Because king'iyo kata Iran as a country, Joyce, Iran is the biggest buyer mar coffee kata tea. Right? Kwagore gi Iran sani, kata ni wawuondo ni gin enemies magwa, ok wabi uso, ok wabiro kwamo gi coffee kata tea. Kwang'iyo kata Russia, king'iyo the creation of cheap fertilizer in Russia, right? Wadhi timore nade? Kwang'iyo, wachako ni wagore gi China. Kwang'iyo the biggest infrastructure in Kenya kuma wantie sani ni, en Chinese government, right? The relationship manolosi Kibaki gi Chinese government. Kwang'iyo ni koro wadwa gore gi, en lweny maonge kuma onge olemo at all. Ting'e niya, Joyce, I'm telling you, ki follow the history of Republican as a political party, gin gima iluongo ni the control behavior. Gidwa ni gi control everything magineno. To gin interest margi en purely business. E gin neno kaka gi destabilize Congo government, ma at long run giluongo President Felix kocha, koka gichako koro stabilize Congo through Kagame. Yes. Nyafwanga kaduoki e twak reassessment ma kamagi wanyalo wacho ni ere kaka seche moko ginyalo affect wechego mag bilateral obed bilateral trade, security, weche mag tudru mag maling'ling' kata ng'weyo maling'ling' e kind kata piny Kenya kod pinyno mar Amerka kaachiel kod pinje mamoko. Mana kaka ne achako wacho cha Joyce, nyingi kosewuok ni ng'ama rach, ma accusation owachni okelo bad image ne in kata joma idil go cha, nikech ing'e ni piny mana piny mangima ka igoyo siasa kamoro amora, samoro wach ni Kenya is human ni abuse the right of human kaka iwinjo wache no, tibiro winjo ka piny moro biro wuok awuoka kumoro to wacho niya ere kaka wadwa dhi mbele go ohala mwatimo gi Kenya, to report nosewuok ni Kenya otimo ang'owa, Kenya is a human right abuse. Koro en piny moro amora mane within the NATO nyalo wuok kiny Finland nyalo chungo to wacho ni by the way opposition leader moro wuok ka Finland to wacho ni be ni uwinjo ni Kenya abuse human right, ere gimomiyo watero konyo ne piny machalo kaka Kenya. Koro ka nyingi osewuok to ketho to Okindo wache mamit. Relationship mane kind Kenya gi US e military support, abiro duogo point miwacho cha, en ni iyudo ka America miyo Kenya intelligence e gima iluongo ni foreign threat. Iyudo ka maybe jawaundu moro ne wuok Somalia, South Sudan, Uganda, kata namna whichever biro to en ng'ama nie radar mar America ni ma ng'ama rach. Chik ok oyie ne America mondo o act Kenya ka kata tim gimoro Kenya ka. koko o involve security mar Kenya. Koro gitiyo very closely. Wang'eyo kendo ni America nigi base e Manda Bay, north coast ma, ka, ma soldiers gi train, kendo sama soldiers gi train, gi train gi soldiers ma Kenya ka, kendo gitiegore e yore mag rita kwe, both internally and externally. Koro magi to weche ma wang'eyo ni dhi mbele. To wang'eyo ni in the process, America ing'e ni kobiro in the process no, tiyudo ka en gi seche moko en gi kony, kata unyalo kwaye gimiluongo ni military hardware. Military hardware en gik machalo bunde, lisasi, pi ma kia ang'owa. Koro penjo miwinjo, wach miwinjo wacho chalo niya, be nitiere kaka kony ma, in short, be dibed ni wamiyo Kenya bunde, tikawo bunde no igogo ichopo ratiro mar Mar ratiro mar, jopiny. mar jo Kenya. Koro mane e penjo mane ji penjo moko mineno penj kamaka, to koro gima kisungu luongo ni sentimental. Now back to the point, kaka odwa chwanyo Kenya gi kaka odhi impact bilateral relationship en ni, number one, oketho image. To image miuso ga in the international market, image miuso ga, nikech sani ka penj ing'e ni ndalo moko nyicha wago mbaka, was it one month ago, kiwinjo DR Congo tiwuo ni Congo omuoch kumoro amora. Nitiere kuma ing'e ni Congo e kuma inyalo wuok kiringo Congo kende, inyalo wuok okinyi ma ndege ring kodi 4 over 6 hours kapod in Congo, kapod in e Congo idhi. Ing'e ni Kenya ka ok diwuok one corner of Kenya mi dhi at least corner for more than one hour. Koro ing'e ni sama owacho ni Congo, kata sani ma ing'isi ni ing'e ni nyaminwa moro tiyo Congo, to ei Congo cha be kuma nyaminu nyathi ditiye. Koro ok ing'eyo mano. Koro en gima e duoko penjo miwinjo mar bilateral cha. Ne ane ne wadhi meeting moro mar sirikal Mogadishu jumbe 2 mokalo. Kachopo waluonge ni Hamar, kichopo kanyo to ok di believe e image ma in gi pachi, nikech ayudo ka wasunge wuotho e street gotieno, ayudo ka ji baya baya, jo Kenya baya, joma madho gigi madho amadha. Koro ing'e ni, but kiin gi an bilaterally, king'iso piny moro, kata idhi Sweden, ing'iso Sweden, ing'e ni adwa dhi tiyo Mogadishu, iyudo ka that image, koro image no ema miyo investor ma America ok dang bi Kenya, nikech ing'e ni America gin joma tijgi tek. Investor wacho dak adhi ater pesa ne e piny mar ocho ratiro mar. Koro magi as the bilateral complications mantie. Piny mowinji unene Finland, Europe, Sweden gi pinje mamoko go madwa kelo ohandgi Kenya ka, kapok obiro to winjo ni nowachore America ni Kenya ni America dwa investigate Kenya ni Kenya rocho ratiro mar ing'e ni nyaka dikni bede ka ni we waritane matin, wang'e ane ni to the end result mar investigation kata nonro ma America timo ni findings mage en ang'o, en ang'o, kok water gi miluongo ni dongruok kanye dong nene korocho bilateral relationship. Koro emomiyo iwacho ni nying jopiny nowacho ni nyinge michamo kuseketho nying Kenya to affect tourism, o affect gimiluongo ni FD, foreign direct investment, FDI, o affect relationship ma Kenya nigo banyo, kata o affect ohala, to o affect uchumi, koro o affect gimoro amora te. To sama o affect, koro iyudo ka jiwruok ma Kenya ojiwore gi piny ma oketh relationship ne cha dok piny. Kosedok piny to investment dok piny, kosedok piny to iyudo ka dongruok mar piny dok piny. In the real politics, nying emichamo. Adwa ni wawinj ane sigana moro manolosnwa kod jafwambo marwa Simfros Okinda, ka koro jatend piny Kenya William Ruto dok ne tudruok e kind Kenya kod China e thuoloni ma od bura mano mar Amerka dwaro mar mondo mi ogol nying Kenya e listi mag pinje ma oyangi ni ok otenore gi riwruok mar NATO ma okelo kanyakla moko kuom pinje ma ogwenyore gi dwaro mag Amerka. We wawinj ane kaka jafwambo mara Simfros Okinda nolosonwa ripot ma kamano. En ote ma okelo paro ma okikore. Ote mar od bura ma Amerka ewi dwaro ni non ka bende Kenya pod nikod ratiro mar bedo e listi mar pinje ma Amerka okete chunygi kaka osiepgi mangita kendo ma ok otudore gi riwruok ma otisi ni NATO, ma en mano mar moko kuom pinje ma obalo kod Amerka. Sani Amerka nono gimomiyo tudruok chalo ni omedo mako mach e kind Kenya gi pinje kaka China, Russia kaachiel kod Iran. Kata kamano, jatend piny William Ruto e lalruok mare gi joket mwandu e sekta mar ji giwegi onenore kama odok chien e winjruok mare gi pinjego, ka ranyisi mochiwo en mar piny China ma olero ni ok onyal loko ne ng'eye. The high level conversation with China, they have agreed to a reciprocal arrangement between Kenya and China. They have agreed to remove all the tariffs on our tea, on our coffee, on our avocado, and all other agricultural exports. It's partly why I have a bit of a problem with some of our friends, but it is what I must do for Kenya. It's in the best interest of Kenya that we get into this market. Jatend piny opuoyo China kuom yawo dhode malach mar ohala kod dongruok ne Kenya kendo oseyo pinje maneno lit ewi okang' ma kamano. When I sat with President Xi, I had a very candid conversation, and I told him that Kenya is importing 600 billion of products from China. Yet we are only exporting maybe 300 or 5%, according to Lee. That trade imbalance is serious. Puoth ne Kenya e listino ne otim kod jatend Amerka machon Joe Biden tarik 24 dwe mar auchiel higa mokalo motelo ne wuok mare e loch. Moko kuom weche ma inono ne Kenya oriwo koda karango ting' ma Kenya osekawo e chenro mag thiro njore e pinje mag Afrika kod piny mar Haiti. Nono winjruok ma osebedo e kind Kenya gi pinje ma obalo gi dwach Amerka machalo Russia, China kod Iran. Rango winjruoge mag ohala e kind Kenya gi China nono ka dipo ni sir ma Amerka chiwo ne Kenya e weche mag arita osemiyo sirikal teko mar rocho ratich oganda, teko ji kod san ma ka gi kacha. Nonro ma kamano bende oriwo koda ka fwenyo tudruok mag sir mar omenda ma ichwalo ne jodito mag siasa kod riwruoge madito ma pacho ka ka owuok kuom pinje ma gin jowasik Amerka e weche mag ohala kod winjruok mag pinje e kind mamoko. To korka kore jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua to siro piny mar Amerka e nono tudruok mantiere kind Kenya kod Amerka. Gachagua ma oloso e boma ma Kansas e piny Amerka wacho ni nitiere dwaro mondo nono obila ma pacho ka ewi tim mar rocho ratich oganda ka okalo e nek kod teko jopiny. Because of violation of human rights, because of abductions, extrajudicial killings, using police against civilians, and again working with terrorist organizations in Sudan, in Somalia. And I want to appeal to the people of Kenya living here and working here in the United States to take time to lobby their senators and their congressmen so that they can know exactly what is happening in Kenya, so that when this particular motion comes up for discussion, there is support from the senators here in the United States, because Kenyans here are quite informed as to what is going on back home. Kenya osebedo ka nie listino kanyakla kod pinje kaka Brazil, Argentina, Israel, Egypt, Jordan, Kuwait, Morocco kod pinje mamoko 10 ma Amerka opuodho ni onge tudruok gi NATO. Nonro ma itimono koro dhi yango ka Kenya igweyo oko e listino kata ooyo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni ok onyal loko ng'eye ne pinyno mar China ahinya nyaka luwore kod tudruok malach e wechego mag ohala kaachiel kod tudruok mamoko ma piny Kenya nitiere godo kod pinyno mar China. Okindo Juka, e kinde ma koro magi duto timore, wawinjo kanyo kaka jatend piny William Ruto bende noduoko pinyno mar Amerka, to sani koro itimo nonro. Ere kaka piny Kenya nyalo, wanyalo wacho ni nyalo protect interest margi kata obedo ni nyaka sani koro gibedo reassessed e wechego mag bedo non-NATO ally? Yo ma Kenya nyalo protecto interest marwa kok wakawo enemies mag jomoko bedo enemies magwa. Friends mag jomoko bedo friends magwa. In fact, Kenya ko pull out kuom NATO allies go, bro, to better for Kenyan people, kata Kenya as a country. Nikech odhi generate nwa enemies mok our real enemies. Odhi generate nwa friends ma not our real friends. Nikech iwinjo ka rais wacho ni kumobede kanyo, the relationship between Kenya and the Chinese government en gima nyalo nene kata ni jopiny, right? Ochako wacho ni kopo na Amerika wacho ni Kenya ok sirikal ma William Ruto ok respect human rights. To ng'iyane kata from Kibaki's time, Joyce, ng'iyane jok mane kata timore diere Kibaki's time. King'iyo Uhuru Kenyatta, wang'iyane kata Baby Pendo, wang'iyane jok, so many things manotimore. River Yala, neno gik makamago, gigi nokotimore. King'iyo iwacho ka Amerika wacho ni Kenya o involve nyaka siasa mar Sudan, right? I'm telling you, Joyce, ni Kenya timo gik manong'iye kotimo kata chon. Kenya mano stabilize piny mar Uganda ka gimanyo demokrasia in Uganda through Museveni. Ma Museveni no activities mage, his political activities mage notimo Kenya kae. Ma 1986, 1988. Right? King'iyo Salva Kiir, ing'iyo Johnny Garang, 2005, Kenya ka ema ne giloso, South Sudan nolos Kenya ka. Mata king'iyo kata mana flag margi, almost dwa chalo gi ma Kenya ka, nolos e Kenya ka. King'iyo kata mana Somalia, the government ma Somalia, stability margi manyo Kenya ka. Nyisi ni Kenya en piny ma very useful e region moae kae. King'iyo kata mana number of refugees ma wan go, Dadaab, Kakuma, en mana Kenya kae. Koro ka US wacho ni Kenya ok respect human rights, Kenya ni odonjo nyaka abduction and police brutality. Tiyudo ka ng'ama very hopeless as Rigathi Gachagua must never been Kenyan. Rigathi en ja mlima, he has never been Kenyan to wuoyo e pinje ka ka ng'ama ok ja Kenya. Nyisi ni magi are joma ok mean well for Kenyan people and Kenya as a country. Yes. Nyafwanga, karwaki e twak winjo kanyo kaka Okindo Ojuka bende ochwalo duonde kotudore kod penjo mana penje kotudore kod kaka Kenya nyalo protect interest margi e kinde makoro kata gi respond ne nonro makoro pinyno mar Amerka timo koluwore kod status mar Kenya mar bedo non NATO ally. Kaluwore kod kaka jatend piny Kenya William Ruto noloso kendo wacho ni ok onyal loko ng'eye ne pinyno mar China. Bende mano nyalo inform decision ma Amerka nyalo kawo mar koro golowa chuth e listi mar non NATO ally. Kamano kendo Joyce, ing'e ni kane Trump odonjo e telo 2016 higa mokwongo cha, ne oyudo ka piny mar Rwanda, Paul Kagame nowacho ni gi ban mtumba mondo gi grow textile industry kata gi kony department kata idara mar lewni to gi textile to gi cotton and all that. Trump nowuon gi ni ka ng'ano timo makosa ka Rwanda otimo atima makosa mo impose ang'owa mo impose ban mtiende niya otamore ni mtumba ma Amerka ok donj piny mar Rwanda to Rwanda biro neno malit mokalo. Ing'e ni Rwanda nodhi mbele mo ban mtumba ma gima Amerka notimo onge. Dong relationship gi pod dhi mambele. Wan e gimiluongo ni a man eat a man society. Kisungu moro luongo ni Thucydides trap. En niya international relation ni ibuogo ng'acha. Ibuoge nikech interest mari ma important. Ibuoge ane ting'iyo kaka obehave. Ko ogore piny tidhi mbele gi midwaro. President William Samoei Ruto wacho wach maber kabisa niya wa import goods worth 600 billion from China. To mwatero negi is less than 5%. Koro balance of trade rach. Koro kodhi China to giso China China. Wadwaro ni makoso ni katim kama mas bas. Ere kuma wanyalo time increase import mar avocado, increase import mar from Kenya. Ni mano ok inyal back down ni koro ni US owacho ni Kenya is very close to ang'owa to China. Mano ok tim kamano. Mar ariyo, king'iyo pinje ma China, kisomo history mar China, en ni kidwa timo gimoro ma pachi moro, Ethiopia ka nyo donjo gimiluongo ni agreement gi piny miluongo ni Somaliland, ni gidwa tiyo gi port of Berbera. Wach nomuoch oyudo ka ndalogo atiyo gi weche moko mag organization moro manochung' ne weche mag riwo Africa ka. Ma wa cancel meeting mondo onego wadhi Djibouti. O cancel wacho ni gima wadhi ne Djibouti onge. Nikech ok wanyal dhi bedo e mesa, Ethiopia ok nyal bedo e mesa achiel gi Somalia, bo ok nyal chako bedo e mesa achiel gi Kenya, nikech gigwandore. Ma Amerka owuoyo owuoyo, dong deal dhi mbele nyaka sani. Dong gitiyo gi port. Sama idwaro gima idwaro as a country, ibedo ready ni threat dhi bedo mbele. To threat ni kong'iyo strategic interest ni to kaka chomo, ere benefit madhi yudo vis-a-vis macha. America nigi responsibility mar protect gima giluongo ni interest margi. Kenya nigi responsibility mar protect interest margi. We anyisie wach moro. Ing'e ni Uganda notimo tim moro. Uganda notimo tim mar ni Uganda no provide opportunity ma ka ing'e ni Uganda e piny minyalo kawo refugees titere. Ing'e ndalo moko ne Uganda oyiene nyaka jo Syria ni mondo obi Uganda ka. But negative under strategic interest ka piny chieng' mane Amerika owacho, chieng' mane Uganda owacho niya ni piny mar Uganda ni thuolo mar rwako refugees ma piny mar Syria. Ing'e ni chieng' ne mane Uganda oloro NGOs te. Owacho ni Uganda ka ok odwar NGOs. Koro notiyo gino strategically. Koro kowacho ni udwago Uganda e weche mag human rights, to owacho ni kare kama ne kaka udin kodwa, to kare refugees te ma Uganda. Nikech ing'e ni refugees ok en ting' Uganda, en ting' piny moro amora. Gigi itiyogo as a strategic interest. Koro sama Amerika wacho wachne cha, to ker biro wacho ni wan ok wanyal weyo osiep gi piny mar China. Wabro duogo ka maybe dwe manyien, dwe manyien. Iwuon gimoro dhi timore ka malich. Onge gima dhi timore. America dhi understand ni kara Kenya is serious protecting interest. Mogik, America wacho niya ni wa impose sijui tax ne goods from China of 100% tariff. Nuneno gima niluongo ni trade war. To China ing'e ni ne riek. China ong'eyo niya nikech labor fee ma China is cheap. Koro iyudo ka kembe mang'eny ma America dhi manufacture kanye? China. To gi import kadok kanye? Dok America. Koro Trump ni wiye owil ni iPhones te 90% bedo manufacture kanye? China. Koro koseketo tariff to China oling'. Ka ji chiew gokinyi to ker ing'e ni sama iketo 90% tariff cha nini 145 manyiso ni kata jo America ok nyal ng'iewo sime mar iPhone. Dong no drop tariff te e electronics, phones and all that to the ground level. Manyiso niya, kibuogi tibedo ng'at ma is a strategic real politics. Iparo niya, gima ng'ani dhi timo ni, ere makosawa, what can we do? Kenya, Mudavadi osewacho ni Kenya nigi gima iluongo ni diplomatic and political relationship gi piny mar America. It is mutual. Nitie gima wayude, nitie gima giyude. Sama wuoyo kodi ni, asetimo consultancy kata project mang'eny e tich mag UN. Sani UN nyono Kenya ka te. Nikech New York en very expensive. Ne aneno ka ng'ato wacho nyoro ni ng'eni kiyudo apartment mar UN employees over 4000 US dollars e nini New York. Tineno 4000 no, onyalo rent apartment te mar employees makanye Kenya ka gi giri ka. Koro cha you all UN staffers are moving to Kenya from 2026. Mano be piny ma human rights rach. Mano be piny ma na NATO ally ni koro ni tek. To ing'e ni sama gisebiro Kenya kacha to real estate gi investment alafu biro Kenya ka en gima iluongo ni a vote of confidence. Gima ji kia ni nyiche walare gi Tanzania. Tanzania osedware, Tanzania osedwaro. Sama ne waketo UNEP Kenya ka, nikech UNEP headquarter all over the world ni Kenya ka, gi UN Habitat. Ing'e ni Germany ne dware. To piny nowacho ni pinje mangima nowacho ni hapana, piny man gi teko mar chiwo gini en piny miluongo mar Kenya. Alafu siasa be ing'e ni igoyoga gi senate members, especially in the US. Ibukre buka kata imanya a special senate ing'ise ni introduce a motion mondo wa review ane relationship mar Kenya gang'owa. En gima kata an Wycliffe nadwaro tamanya manya Republican moro mosiepna. Tanyiso ni chwala ne wachni. Tichwalo wacho kiplay go gima iluongo ni politics. Koro onge gima dang' awach ni crisis onge ma wach ma next month ibiro yudo ka weche go osedok piny. Relationship mar Kenya gi China ok bed affected. Relationship mar Kenya gi US ok bed affected. To I'm happy ni ne ker kata bed ni en gi weakness ne nochung' motegno mowacho ni wan ok wabi fall for Thucydides trap. Mogik Kissinger nowacho niya, Henry Kissinger Mano was the most powerful Secretary of State in America. Nowacho gimoro kisungu ni to be an America's enemy is dangerous. To be its friend is fatal. Ok ibed ni in ihero America ni en enemy ni in jasigu kode ahinya. To be ok obed osiepni. Ibedo abeda dier. In ema ibedo ng'ama moro amora kode to piny dhi mambele kamano. Okindo Juk, adwa ni penjo ma kama iriwe kaachiel kod wachni mogik. Inyisa ni wadong' gi dakika matin kende. Kata kamano okang' ma kamae bende onyalo wanyalo wacho ni onyalo ketho kata onyalo chocho piny Kenya nikech wang'eyo ni piny Kenya kinde mathoth ong'ewa kaka piny ma nitiere ong'ala manyime wechego mag nyayo kwe nikech iyudo ni kata wechego matimore kata e pinje maoko thothne ibiro yal mana e piny kae. Kaluwore koda kaka Kenya koro bedo reassessed, bende onyalo ketho chenro mar piny Kenya mar nyayo kwe kaachiel kod kedo gi timbe mag maundu kata wechego mag terrorism kaachiel kod wachni mogik. Ok onyal nyayo nikech Kenya gi tabia mare gi timbene te ok en piny manyayo maundu kata kuom jirani. Asechiwo example gima notimore Uganda. Achiwo example nyaka Somalia mar Al-Shabaab ka Kenya nogolo troops to Amazon. Agolo nyaka example kaka nolos South Sudan. En e piny mathin e Africa. Nolose Kenya ka 2005 ka John Garang obedo president to Salva Kiir oluwe. Asechiwo example gima notimore Congo ka Kenya ema ne mediator mar Congo peacekeeping. Asechiwo nyaka gi example gi Kenya host refugees. Ng'isi ni Kenya en piny ma oikore ne kelo kwe to en piny ma very useful to East Africa as a bloc. Mar ariyo, ing'e ni sani kidhi Russia, gitimo research mar drone. To drone ni samoro ok bi goye ne America straight. Ibiro ng'i allies mag America kata NATO. To kanyo ema gibiro test. Because as we speak per se, kuma gi test gigego en Russia, en Ukraine. Kacha ma Russia teme, America gini be temo gige mag loso gi bomb kod drones. Koro assume ni wan enemies mag kata America, kata wan enemies mag Russia, the BRICS. Ere kaka gini dhi konyowa? Nikech joka biro test, ineno drones ma gilosogo manyalo clear piny kata within seconds. Gibiro test pinje machalo kaka Kenya ni mondo ginen to gini kwa ere kaka onyalo tiyo moro wanyalo loso. Tiende ni kopo ni wamako osiep ma too much gi America, ma enemies magi obedo enemies magwa, en more dangerous bedo ka wan neutral kaka owadwa ma Wycliffe wachono. At the same time, kwabedo enemies be ma serious gi America be dhi hinyowa. Aneno ni kidhi kaka America sani, king'iyo 30% of their military budget margi, en 30% of their military budget. Gigo te gibiro temo kuond ma joma ginyalo go, nikech sani wadhi chopo world war moro biro kae to wadhi goye ok kaka nogoye chien cha. Nyisi niya, Joyce, kaka Okindo Njuka, Kenya is a sovereign country. Kenya ong'eyo interest mare. America onge gi capacity whatsoever, kendo ok onego bed gi capacity whatsoever mondo o import nwa enemies kata friends magwa. Yes. Wachni mogik. Wachna mogik awacho ni aoro mos ne kuyo ne familia mar Phoebe Asiyo. Ing'e ni king'iyo one third gender rule ni ne en brainchild mar Phoebe Asiyo. Ne en dhako mar andiga kendo ne oumo mine mang'eny kabisa, including Joyce Oduor. Ne en miyo mane ogute lach to ne ji mang'eny ne nyalo somo mang'eny kokalo kuome. Koro thone ne en tipo maduong' ne oganda Luo. Omiyo akwayo Nyasaye ni mondo oket chunye kuma okwe. Yes. Erokamano, erokamano ahinya Okindo Njuka, janon weche mag siasa. Wycliffe Nyafwanga, ka watieko, ote mane kata message mane kwang'iyo wechego mag geopolitics, ote mane ma pinyno mar Amerka nyalo bedo ni chwalo ahinya to gi sani makoro gikawo okang' mar reassessing status mar Kenya mar bedo na NATO ally kaachiel kod wachni mogik? Aparo ni en ga message mi ikuongo gima ikuongo itimo. Ochalo nyathi kata iluongo ni i dangle the carrot mana e kisungu ne. Ipenjo ng'acha ni omera tapenji to kare pesa nacha iduoko karang'o? Ma ng'ama nigi gopi kata onyisi ni pesa ne pod onge go matin, kata onyisi ni by the way kinyalo ni itera kamoro. Koro ing'e ni ise weekende ichalo ng'ama igoye gi guok. Koro aparo ni maybe ing'e ni America is a very strategic country. Maybe wachno ikelo ka nitiere meeting moro ma Kenya onego bed gi US mondo mi sama udhi negotiate to softening ma kisungu luongo ni the stance manyiso ni koro ionge teko ahinya. But in terms of geopolitics kata real politics, aparo ni Kenya osetiyo maber kendo osetiyo motegno e yo mane gi respond go gi wach mar jo America, kendo yo mar tego ng'iyo kata dongruok mare kata bilateral relationship gi pinje machalo China kata na Russia kata na Iran. Iran to gi kinya kinya ka nikech nyinge rach. Ing'e ni kisebedo ka nyingi rach to in ine koro irach aracha kata kumiwache onge. Ok apar ka nitie wach moro ma koro dang' wawachi ni in the last ni nyaka ne Kenya ket bed na NATO ally tarik 24 cha ni koro wach moro nosetimore e kind Kenya gi Iran ma koro ni koro lich ahinya manyalo compromise relationship. En anena niya, ikawi tiketi on one side, tikawo enemy tikawo ma kata ne bed ni kawuono ne ni Switzerland ne enemy mar US di iwinjo ka Senator Jim dowacho niya ni Kenya gidwa investigate relationship between Kenya and Switzerland. Gin tools mitiyogo e diplomacy mondo odik go wiyi kidwa kwayi gimoro. But ageno kendo ang'eyo maber kabisa ni response kata strategy ma Kenya oseketo mar bedo very strong ni konyo. Kisomo history mar China miwinji goni, China ing'e ni in the stage ma China ne develop from a poor country, developing country, every step of the way ne obstacle America noketo. Ka ok en tariff to en nying marach. Wan nonyiswa ni product moro ma China is counterfeit. Mano e gima ong'eyo ma samoro mana miyudo product kata mowuok China maber in ing'e ni ang'owa counterfeit. The question is, product moro ma China counterfeit, mano mago koro iluongo ni real politics. Ok en wach moro ni China gi product moro mowuok China. Sani king'iyo kidonjo kumoro kama ting'iyo gimoro ma kata na iPhone ineno ni in kode ka en mar America to nolose kanye dak ne gilos counterfeit China. So wabed joma understand ni magi are siasa to magi are interest to wan be wa jo Kenya wabe bedo wach moro ni kiwinjo wach moro na America owacho ni ken Jim notero wachno koro ikawe mana ka gima Kenya koro igure musalaba. Kenya ogure musalaba. Kenya yo mar dongo piny is littered with challenges nikech Luo nowacho ni thuonde ariyo ing'e ni ok tede e agulu achiel. Kato ng'ama ni on top ok dwar ng'ama luwe, idwaro ji obedo kanyo. Asebedo e meeting Joyce Weri kata Amerka kata Kenya ka chieng' moro wan Ethiopia to ng'ato otiyo gi statement achiel ni Kenya is an anchor nation. Mano ing'e ni gima ng'ato ang'ata ong'eyo ni East Africa ka Kenya mobedo e piny motimo nade. E piny mobeto ochwalore mbele. Bi ing'e ni mana ni meeting i stop the meeting. Pinje mamoko ma East Africa wacho hapana, uwacho nang'o ni Kenya is Kenya is not an anchor. Mwasecho mar Ethiopia no Kenya is not an anchor. Uganda Kenya is not an anchor. Koro gin agina politics ma normal gi ma idwaro ni upiem nikech nying maber itimo nade? Wachni mogik Nyafondo. Koro wachna mogik en niya, sirikal masani ni ema tiyo, koro wabedo very close kutiyo gi sirikal masani ma Nyasaye oketoni. Ing'e ni wakogure kodhni, kobe kodhni to walamo Nyasaye to itiyo matek, to tich matek ema kelo ang'o? Ema kelo mwandu. Erokamano Nicola. Erokamano ahinya Wycliffe Nyafwanga, jalony tudruok pinje maoko kaachiel kod Inokinda Ojuka, janon weche mag siasa kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono obi wabed kod twak. Nyakwara Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa mokwongo ka nyaka sani koro ma ok okalo ndalo 90 jatend migawo mar weche oko kod jatend migawo mar lweny gi mar omenda kod ofwamb kich biro bedo ka nono winjruok mane oketo Kenya na NATO ally tarik 24 dwe mar auchiel higa mokadho. Wawinjo kata warito neno ni bang' ndalo 90 to okang' mane ma pinyno mar Amerka biro bedo ka kawo. Nyakwara Ramogi Ajwang', yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani. Chenro mabiro bang' mae en ng'e jothumbewa kod Solomon Atito Kafaya. Warom kendo kango chopo kanyo saa 3 e twak e chenro mar Mbaka Oromo. Riti masani, nyinga Joyce Oduor. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God. Mondo iyud skiza tune mar wendni, di mana *8 1 2 *7 8 4 hash to isemana yude. Ramogi TV en e od jower duto te. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no ne ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyaka oringi kodhi chiemo. Ema nomiyo ochake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag Luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni Honda. Dil majony. Luw weche mag Luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi to gi gineni to gi gweno. 111. Luw chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Ogudo tisija kadem kodongo. Achako Bas nyakwa Ramogi, ma en chenro mar ng'eyo jothumbe kokalo Ramogi TV. Nyinga en Solomon Atito Kafaya. Kawuono ni endi abiro nyaka e gwenge gieki mag Kadem, ka ok ariambo. Wabiro ng'eyo anena ni to kama wantiere ni endi iluongo nang'o. Kata kamano wabiro mar mondo walim achiel kuom jogo eko ma bende ne otiyo machiegni koda jothumbe mag benga ma kinde ma okalo. Awuoyo kaendi achiel kuom jogo eko ma bende ne ogo ngolo koda Migori Superstars kaachiel koda kata mana joka Omore. To maduong' mogik ni Nyasaye pod omiye ngima kopogore koda jomamoko ma samoro ne gitiyo godo mane Nyasaye oseomo. Machiegni e chenro ni endi mar mondo mi wago mbaka koda Oguda Otisi. Ne jogo eko ma samoro oseneno social media, ibiro yudo ka kama jothumbe mag joluo gi eki ochokore to nyaka ang' ine ng'atno endo ma bende gima thoth ji ng'eye godo ahinya en longe ma orwako ma oketo e third floor kata oketo nyaka malo kwe ma bende wanyalo wacho ni chalo kaka identity mare kata gino endo ma thoth ji ng'eye godo. Jogo eko ma bende ne omielo thumbe mag benga to ng'eye maber kabisa. Machiegni. Erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya kuom rwakowa dalani. Erokamano ahinya. Asante sana. Gini. Ing'e ni jogi eki thoth ji samoro neno ga mana pichni e social media to ji penjo ni ma ng'a, ma be jathum. Inyalo mana miyowa mana ler matin ni kama wantiere ni endi en kanye? Kaendi iluongo ni Kimai. Kimai. Kimai area. Kadem. Okay. To kanyo be kuma ae. Aja Kadem. To e Kimai ka monyuola. Nyatike constituency. Nyatike constituency. Okay. Kamano. Sawa sawa. Naneno kaendi ka wakalo Mikei, kasto wabiro nyaka Ong'er. Yeah. Eka wachopo Kimai. Kimai. Wachopo Kimai. Yeah. Ogudo TC. Mana matin nono inyalo nyisowa kapok inyisowa nyingi. Aneno kanyo ka twech oromi ndi. Maendi e kit twech ma thoth ji ng'eyi ga godo. Ang'o momiyo rwakruok aina ni? Obiro kuoma. Yes. Rwakruok ni nasete kang'iyo ni thoth gigewa mang'eny dhi lal. Machalo kaka long en marwa. Tiyudo ka long rawere minyiri nyaka deye matinde bende ango ni dwa ti. Beyo go ma kinene to ok ber ber. Ka gisike long. Ka gisike long. Koro naneno to long wan ok warwak skat. Ere gimomiyo long mine gi beyo go kama. Adwa loko patan. Koro naloko patan mar bell bottom mokwongo cha. Emomiyo ma nobiro kuoma. Okay. Maendi en achiel kuom longo go eko ma kiwacho ni bell bottom to nawinjo mana chon ka babwa gini mawacho. Ni magi longe ma kane irwako to in ng'atno endo ma ineno kaka wuoyi man gi nyadhi kabisa. Yes. E kinde mane udongo, bell bottom ne en long mane nyiso ang'o ka ng'ato orwako? Bell bottom nirwake gi wuoche ni. Wuoche aina ni? Ma iluongo ni platform. Platform. Koro ne miel moro nobiro mar niluongo ni kung fu. Kung fu. Kung fu. Ng'ato ni kocha to ng'ato ni koni. Koro miendno unyalo miel. En imiele gi del te. Yes. Inyalo go kata wadu gi wiyi kama gido to miel to dhi. Tielo ni kamano. Koro long ni en be nitie kaka nokawo patne. Ombelo yore ma kata ok iyungni ahinya. To oyungni to otimo kaka idwaro. Okelo kore. Okelo kore. Okelo kamano ahinya. Awinjo ka niwacho ka ni kit rwakruok ni niendi ne obiro nikech ineno ni nitiere moko kuom kitwa kod timbewa kaka joluo ma samoro ne nyalo lal. Ahinya ahinya omakore koda weche mag fashion kata dusruok. Yes. Achiel kuom gima asiko aneno ga kuomi ahinya en yie wich mibaro. Maendi joma chon ne ohero ga timo kabisa. Ang'o momiyo pod i maintain ma? A maintain ma? Ne watiyo gi balatago. Balatago mar agulu moto. Agulu moto. Koro ndalono kata mo ne onge. To agulu moto cha idhi irwake mach. Molokre makwar. Molokre makwar. Koro kisetimo wiyi kama ti iduoke go kama yie be biro dok adoka kaka ikete no. Ne ok wang' ka onge mo. Ah, ne ok owang'. Nikech aneno ka mamwa ne tiyo gi mo mondi okwongo wiro koka. Kodwa dhi kanewa. Otiyo gi mo. Eh. Mano nyalo betie. To kaluwore gi kaka agulni machon ka nitede gi rech machwe, inyalo yudo kikete e agulu gino balatago no. To mo rech odong'. Mo rech cha nodong' en oleny alenya. Dong idhi wuotho ka yie wiyi dung' rech. O kata koro odung' Eh. to kumidhiye cha tichopo. Okay, sawa sawa. Mana mapiyo piyo, kopogore gi ma kit rwakruok koda dosruok, aneno ka iting'o orengo e lweti, ma bende biro koda ludhe. Maendi noa kanye? Ma obiro. To nyisa. Ma obiro juogi. E seche te ma kata nindo to nyaka obed kar wiya kamoro kanyo. Kata onyalo bedo ka chunge kama. Kaluwore gi ni nitie wende moko machon mane jogewa timo kaka dudu, wer machalo mago. Koro ka nindo to anyalo neno ka dayo moro kata jaduong' moro biro ka wer koting'o gima chalo kama. Koro ne chuna ni nyaka abed gi gima chalo kama an bende kaka ng'ama jawer. Koro chalo gima ywayo juogi mar thum. Koro chalo gima okelo ne juogi mar thum. Emomiyo an kode. Okay. Aneno ka pod intiere go orutu. Be pod igo orutu? Orutu agoyo. Okay. Mana ma kwachako koro, ne jogo eko ma ok ong'eyo Oguda Otisi. Inyalo miyowa ler matin nyingi manitiere opande, kaachiel koda nyuol mari, koda dongo mari ni ne chalo nade. Samoro nyuoli kama chielo mopogore gi kama wayudi niendi. Erokamano. An onyuola e Kimai ka. Nyinga owuon matiyogo manie opande iluongo ni Lawrence Oguda Dunga. Mano nying mantiere kipande. Koro mar tich ma koro iluongo ni Oguda Otisi ni, ma to nobiro kane wawer gi marehemu Opiyo Bwana Ema. Opiyo Bwana Ema ne wer gi Victoria A. Koro kane wawer kode, to sauti na ne pek kabisa. Koro DJ mane timo setting e studio wacho ni ng'ano duonde pek mana ka gari mar OTC. Koro kae kuma ne nying mar Oguda OTC owuokie. Ma en OTC ma Nairobi cha? En OTC ma gari cha. Ma Nairobi. Okay. Maendi manyiso ni ne recordings utimo Nairobi? Recording nwatimo and Cruford ka. E tie od ja Amerka ni. But ambassador otie. Okay. Kia ambassador kibiro kama. Roundabout ma kidhi ka railways ni. Koro kama ne studio nitie. Okay. En mane itime achiel. Wawe ma Chandarana Kericho. Koro kama endi kaka nying mar OTC ni nobiro. Mane kaka nying mar OTC nobiro. Kapok imiyowa wuodhi mar thum kaka ne ichako thum. Sombi ne chalo nade e kinde machon cha? Wasomo. Asomo. To kadhi gik kar gimoro auchiel ka. To kaluwore gi chenro mane mag kaka ngima menyo manene. Notama dhi nyime. Emomiyo somba nodhi ogigi e klas auchiel kanyo. Koro ne nitie japuonj miluongo ni Owino Jerim, en jasuna kocha. Nopuonjo folk song kod set fees. Koro folk song ne omiyo ang'e ma to gi set fees no te. Koro ma nochuna achuna ni nyaka itim ma. Orutu ni. Orutu ni. Mondo wadhi go e sport. Omiyo natimo ma mang'eyo. Okay. Kamano. Ma orutu ni en gima ing'eyo kapod idhi skul. En ang'eyo kapod adhi skul. Okay. Mawuok kode e skul. Ka an koda nyaka e gita giniwa. Okay. Koro anyalo timo introduction. Achiel kuom yo mane omiyo an ang'eyi en kokalo Migori Superstars mane otelne gi Kasongo Polo Menyo. Tadog afwenyo bende ni nitiere kaka in gi tudruok gi Omore gini itiyo godo. Sani bende koka iwacho kaendi bwana Emma. Miwa mana matin mar sigana momakore koda wuodhi mar thum ni to ere kaka ne idonjo e thum to idonjo kokalo kuom band mane kiwuok e mane michomo mane kamano kamano. 78 abedo gi muso lwete to ne onge vyombo minyalo dhigo go stages mano dala ne Nyamsawa. Koro e muso lwete ni en mane en gi joka ng'at miluongo ni Ochieng' Denge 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 Komen Peter. Owadga Jusa. Yes. Kae mane oting'o Kasongo to oting'o Kuogo Miragiri to oting'o Anyango Onyango Achiyo. Koro kane giwe Musa to 79 aduogo madok e sikul matin to awacho ni sikul koro ok anyal dhiye. Ne morna amora koro. 79 no Victoria A manotelne gi Kolela. Koro Kolela odok e B to Opiyo be nie A. Koro nikech ne ging'eny, giweno Opiyo A. Koro A kama nwadonje. Koro Mane kama koro irome go Opiyo Ema. Kanyo ma koro warome go Opiyo Ema. Ojathurwa ka. Wadhi Nairobi. Nairobi ka Julie nitie, brother Chali wan go, Dilunga, an wuon, Otoya Wando gi jomamoko. Mano koro 80 nono. Koro waduogo nyaka Awendo. Awendo kwaduogo, pod wan go Opiyo bwana Ema ni. Waneno ni waduogo kendo nyaka Migori. Waduogo chako gi band miluongo ni Jolly Boys. Jolly Boys ne en nying mane Kolela tiyogo e college. Nying band mane otiyogo e college. Koro kane oneno kwasemanya manya nying, to owacho ni amiu nying mosebedo famous, we uchandru. Yes. Ema ne wakawo Jolly Boys. Kanyo wabede kabisa. Kethruok odhi obede. Kane ndalo cha ing'e ni kini Sechego Jolly Boys no koro notelne gi ng'ama ne Julie. Kolela omiyo nying. Julius Okumu. Okay. Ma nyinge no modhi omorore ni Julie. Koro kwaweyo Jolly ni, kech ndalo cha kwago thum ne en pado. San mar pe. Yes. Koro kwaoro Julie kaka jatendwa. To kodhi okawo pesa kucho to oduogo. Obaro nindo Kericho. Ogo pesa orucho kuonde moko. Koro wan be kwadhi waneno to wagocho ne producer mane en iluongo ni Ochuo owadgi Adenyo standby wuod Asemo. Ochuo ma koruko. Owacho ni weuru abiro mondo wane ane kanyo. Koro kanyo ema ne kethruok obede kwaweyo Jolly Boys nikech ok wabi tiyo gi ng'ama kare mayowa kuonde moko. Wachako Omore Kings. Omore Kings wachako ji adek. An, Omore, Godende, Dende ni Nairobi kanyo. Koka jomoko machielo Josi Jakombato, Rich Wuod Okoth Jakadiro, Thomas Bundewaye wuod Miuru, mwaloso Omore Kings motegno. Koro kanyo ema bede mang'eny ma Migori Superstars tadhiye mana kadhi konyogi ne gionge pesa ma ginyalo chula lakini Omore Kings mane antie. Kacha dhiye for yuote mondo akony gi duol maduong'. Nikech duol maduong' naberie kata sani. Inyalo winjo ka seche mawuoyo kama orag wayo. Nikech ne an gi homa matek ahinya e toke ka. Mos. To sani koro kategno e wer ma wiya koro ineno timo lwarni. Koro abedo kodgi dweche moko kanyo tago thuma mane Irungu bado keto cha. Mano chula. Koro ne giyie gona thum nikech ne gionge pesa. Koro kamano e kaka nodhi mogik kamano. Ma koro joka Kasongo to ok itiyo godo malach ahinya. Gin ok atiyo kodgi malach nikech nadhi mana konyogi. Okay. Erokamano ahinya. Kapok wang'iyo moko kuom thumbe ma samoro ne iloso kuonde mopogore opogore. Kajoli Boys Band ka. Tiyo gi Julius Okumu kata Prince Julie ne chalo nade? Ne ok orach e hango chako. To odhi obedo marach nikech ing'eni oyieyo moko nitiere mag en e ot ka to e kind dak ka oringe achera ma sama inyalo yudo kopo okapu. Ochiemo gi kamoro to kare in iwuon okapu ni ok opore. Koro kit tich to ne ber nikech ne watimo recording wayudo pesa wa. Okay. Koro mana achiel ariyo adek go ema ne kelo weche. Thoth jok mane wasegogo mbaka ma otiyo ka Jolly Boys Band nitie moko mane ywak ni samoro Julie ne en ng'ama ber lakini chiko band ne samoro bedo matek ahinya nyaka koro Princess ma Nyasaye noseomo. Nyasaye oket chunye kama okwe. Ne koro owe kod band. Akia ni ma bo yudi? Ma to ok oyuda nikech Princess ma koro nyotho en owuok from Amoyo Legion nolemo. Koro kobiro Nairobi be ma wapoye go kogik to gibedo mana gi Julie wato korwa kaka ne wan cha to ok obedi. Nwapoye mana ka gin gi Julie ni ower okawe jaode. Okay. Lakini kaka ne wan to noonge ni ne watiyo kode. Jomage maniwe ka Jolly Boys Band kapok ichako bedo gi Omore? Jolly Boys Band kacha koro ne ji opogore. Kacha nodong' ne pod wan awana wan. Omolo Mwanda nodong' ka. Ng'ato ni Peter Mapenzi. Ng'ato ni Rich Wudabandu to Rich kobedo kanyo matin to Kolelo okawe. Okoth bende Kolelo odhi okawo. Aeto Agumba be nodong' kanyo to en be ochako odhi e Kolelo. Koro ne gidong' ji matin koro ne gimanyora ne ji manyore amanya mondo obed steady. Okay. Yeah. Aya, koro idonjo ka Komore. Miwa kaka ne kit tich chalo nikech ndalo cha ing'e ni piem mar thum ne ni malo kabisa. Gimigolo ema goli oko. Yes. Ma Omore nineno ka ne lawore mana koda machiegni gi Kolela e weche mag thum. Tiyo kode ne chalo nade? Ne ber. Ka wadonjo macha higa mar 81 ka wadonjo to tich ne ok rach nikech ne wapiem composition. Ne wadhi wabedo piny kaka joka Omore. Wawacho ni ang'o miyo joka Kolela gin gi composition ma gi namba 1 to 5. Tiyudo ka kiguro thum to bedo mamit saidi kendo ji ohero. To weche ma giwacho bende nitie momako ji. Koro nwabedo piny wawacho ni Omore los wer. Oguda kel mari los wer. Odende Yimbe kel mari maber los wer. Josicha Kombato kelu wende kaka wan girubwani. Koro ma ang' olewe stock ang' nolewa lewa lakini achiel kuom ariyo kuom magi e nyaka to to nyaka to ter magi. Koro nwabedo piny mwadhi wang'iyo ni ka en composition koro wadwa manyo to ne wadak kanyachiel Migori. Seche moko Omoni Senior tero joka Kolela wuoth. An bende seche moko aterogi. Koro ing'e ni kane wasumore kit kaka composition chal gi kaka gitimo. Eh, Okay. kaka an a ng'at ma jasum weche. Nadhi asumo weche mang'eny kanyo aduogo anyiso yawa. Eh. Okay. Ing'eyo, kiwuoyo e composition kata tungo wer, loso wer. Maendi en gima nyaka sani bago jothumbe masani. To gino asebedo kapenjo jothumbe mathoth ni siri en ang'o ma ne utiyogo mar mondo mi samoro wer obudhi ma en kata mana sama waloseni en wer ma kogo to nyaka iwinj ka Odhi mang'eny. Oe, dhano pod ohere. Eh, seche ka ne watimo ni tok san kon maywak ni kik ochal gi kon. Weche opogre. Weche kopogore ema dhi kelo budho mar thum ka ng'ato winje. To kigoyo tichak igoyo titimo indiko weche indiko koni inuo weche maniketo koni eminuo koni ok obudhi chal iwinjo ka ng'a jawer obiro kawo kata ng'ama kawo no wacho ni aa to donge to dwa chalre manade no dak upogo weche. E wan wang'iyo weche mopogore opogore ok gidhi achiel. Emomiyo ineno kata ka thumbe mag ma yawa tinde oketo magoyo mar ohangla ni iyudo ka beat en achiel weche gidwa bedo achiel. Koro thothne chune ni tok jumbe 2 kata wik dwe achiel chune ni ma oserumo odwa dok. Nikech ng'ato winjo to wacho ni magi dong' e weche ma Eh, nyotiyogo ma e mach. mowacho. Ah. Eh. Koro wan watiyo gi koni ok chalre gi koni. To be kik ochal mar ng'ato. Eh. Okay. Yeah. Kwan-nwa moko kuom gik ma ne itimo kaka jathum. Ahinya ahinya komakore koda samoro gik ma igoyogi. Kopogore koda bedo ni ne in ng'at manyalo Eh, micro, microphone ma wer. Eh, eh, kadonjo e thum ne an ja drum kendo kata sani kata mana migo ong'er kuonde gi kadhi akwa gi lift to drum ema bedo uru wer. Eh, koro drum e wakati cha ne wabedo ga gi drum set masani ok ine ka samoro inyalo go so gine moro achiel ka to gi ma cymbal to gi side drum gi bass drum kende. To macha to ne gibedo abiriyo. To abiriyo ni idwa ni giywak gi te ndope gi ma chajo ng'ama miel cha. Eh, koro an nasomo drum e lwet osiepna moro ne en ja Zaire ne wan kode Nairobi. Eh, ema nopuonja drum. Kopogore gi drum. Kopogore gi drum awer kendo wer no kendo koro aberie chords gi key. Aeto kochako opogore gi wer, miel kiduoka tibiro ae ni ok yot. Kiyomba. Miel ikelo. Ah, miel takelo. Eh, Long'ni kende makwongo ago kucho mbelo. yes. Long'ni. Eh, Akwongo agoye kucho mbele ato be ayungni mamos. ero. Eh, ayungni mamos. Okay. Kamano. Rutu gita. Aeto rutu bende asomo e key mamalo. Yeah. Gini ang'e key 20 gi wiye gi chords. To gita? E gita bende ago bass. Okay. Yeah, Bass guitar. bass guitar. Erokamano adwa ni wakaw break matin mondo waywe matin tu. To kwaduogo to wadwa ng'iyo moko kuom thumbe mane i compose kata ne ikonyo e loso kaachiel koda samoro moko kuom gik ma ineno e thum Erokamano. Momiyo sani pod wantiere go Ogudo Tisi. Erokamano ahinya. Yeah. Wer mane madigomb mondo mi wakaw godo break ma samoro ne i compose? Oh. Ndi ti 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 eh nawinjo kikete Mr. Kubal. Kata opuk pek to wuotho. Ero. Be aparo waduno. Okay. Eh. Ah, mano mar joka Jolly Boys Band. Mano Komore. Komore. Eh, yes. Oh, manigolo Komore. Eh. Erokamano ahinya. Mm. Asante sana. Erokamano. Nyako Ramogi wakawo mana yueyo matin kende chenro ni endi mar ng'eyo jothumbe. Kokalo Ramogi TV wan kod Ogudo TC kendo walime dalane kaendi e gwenge mag Kadem. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, kite mana ka. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Iseyudo nyodo nikelo nyako nyako chia cholokore nyajaluong' alisandi nang'o nyako chia mimi gihere kendo jalusigo kachandi gi mon nyako chia utemo ka dhano Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Bas ne koro mogi mano kanyo iluongo ni Pamela idhi kanye ma ne Ogudo TC oloso ka entiere Komore. Wer malich ahinya kanyo endo ma bende kelowa e tielo ni endi mar ariyo mar wakini machiegni kendo mondo wadhi mbele koda go mbaka ni endi. Ogudo TC, Oh. wendni endi paro ni ang'o malich ahinya? En e nyako makwongo abedo godo. Ah, Eh, okay. Ne ok en nyako ma nikech ing'e ni wan wakati cha nene kane wadhi e stage to kanye mane be waneno gie to kanyo be mane Nyasaye nyalo konyowa mondo wabed gi nyi jomoko. Koro ne en nyako ma noyie dak koda to ne en slim fit. Ne en slim fit. Ne en slim fit. Petite. Petite. Okay. Koro en ema kwongo abedo kode kaka nyako ma mokwongo. Okay. Kamano. Ubedo kode gi nyithindo adi? Wabedo kode to ka oketo ni koro oyudo nyathine to odok. No. Nodok. Oh, mos. Okay. Koro kodok to ne en nyako ma nya skul to ato to bende ne ok agine ne skul ahinya. Koro e wakati moro ne wayudo pesa e weche mag thumbewa ka. Koro atere mondo odhi e course mar typewriting. Typewriting kaka atere to kare ng'ato bende neno go. Ebo neno kare jomoko. Koro nodhi ochako ginene oso tol boro e ng'ute boywaye bodhi otweye e lum kuma kia. Sama ne ng'ani to so tol e ng'ute modhi oywaye ne in kanye? An bende pod wa koro wadhi e stages to en be en e tije cha. Yes. Koro an ing'e nagalo ni en e tije no. To kare tol noseso e ng'ute motere kamoro nono. Okay. Eh. Adwa ni wago mbaka e wi Omore. Kata kamano kapodi jothum thothne biro yudo ka mana kaka iwachono seche ma un e stage u perform to unenogi mang'eny. En gima nyalo wacho ni challenge kata pek mane mane ineno koda weche mag nyiri ka un gi nying madongo to usik uromo kodgi kamoro amora ma udhi u perform. Ahinya ahinya kobedo ni samoro idwa chako bedo kata kaka ng'atno endo moloso family ne man gi jaode kendo bedo gi nyithinde kod dalane. O kacha chande kane ok itang' to inyalo bedo gi nyiri mikawo akawa mamoko be ikia kata ni idwa terogi kanye modhuro nikech ging'eny to wan ne wadhi kacha through tich ne ok wadhi nikech nyiri manoterowa. Ne wang'iyo ni watiyo waduogo konyogo dala ma kata ne ng'ato onge mana chiege to inyalo duogo konyo jonyuol kapod gintie. Mano e gima ne terowa kaka sana sana kaka an naneno mano nikech ne ging'eny maka idhi adhiya ni idhi to idong' e nam kamano. Okay. Sawa sawa. Omore. Tiyo kod Omore ne en ng'at machalo nade? Nikech gino napenji chien kacha cha. Inyalo miya mana matin nono ni to Omore ni endi tiyo kode ne en ng'at machalo nade? Sigana mathoth wasewinjo ewi jothumbe mamoko lakini mar Omore ni endi pok wayudo ng'ama gonwa go maler. In itiyo kode malach. Nyiswa gimoro ewi Omore. Omore en okewa. En okew Kadem ka Kakoth. To Omore kochako thum waromo kode Mikei Primary School. Ka mane waamua ni wadhi Nairobi nikech sikul koro ne tamowa kaluwore gi composition. Odhi nyaka Kisumu modhi ojiunga gi Okach Bigi. Koro koweyo Okach Bigi kucho to ringo dhi nyaka Nairobi. Obedo gi ng'ato ni Omolo Kondego. Ema kae to Opiyo bwana ema dhi nyaka Nairobi. Opiyo okuongo dhi kende kaluwore gi ni ne en gi jomoko mane oa e Victoria kacha machalo Juma Karapando gi jomamoko. To odhi odonjo kacha chande. Wan be kwaa ka gi ng'ato miluongo ni Otoya Wandu ma be ne wero lead. Wadhi wayude kacha. Koro Omore ne en jachula to odak Radienya. To en okew Kakoth ka en okewa. Gima nober ahinya e thum ne en composition. Kaka thum machalo kaka Omoro ang'wen. Omoro min adiki tisa duonda notera imbo. Chieng' aloko rangero John Kajeri kod Olumbe. Mano ne mare. Noywayo ji saidi. Kimede mara mane owacho ni piaw come on blood fuck no guda weyo guda weyo dhako ni osechanda gaming'a. Koro mago thumbe mane oywayo ji kabisa ma wabedo Omore Kings. Kamano. Okay. Nitie wende ma thoth ji kwayo sana ka wantie e redio. Iluongo ni Omore Tisa. Ma ne en wer mane? Omore Tisa ne en kaka Omoro 9, Omoro 7. Tisa ne dhi nang'o? Ne ower nang'o? To, Kinyalo paro. Omore Tisa. Koso kinde lach? Tisa ne en lebo manondiki e wi thume. Ma ok ni ne en wer moro ma... Ne ok en wer. Ne en aena lebo. Okay. Erokamano. Manondiko ma title maduong' manondiko e wi thum kacha. Okay. Nikech ne noluongore ni en Omore Tisa. Tisa. Okay. Kwanwa moko kuom thumbe ma ne i compose. ma inyalo wacho ni magi to gik mane iloso gi wiyi, obed ni nilose kaka Songo, iloso ka More, kata ka Jolly Boys Band. E Jolly Boys Band aloso thumbe na te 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 ne en thum nyaka achiel miluongo ni Pamela ni. E, en mane awinjo ka juogi keli kata naloso ma thum moro to adhi alose awero en Pamela no awero Apollo Daktari ne en wuod Asembo noyawo thieth ong'er ka. E awere awero Roda Nyagwase mago thumbe modhi saidi. E, kamano. Kaka Songo ka? E Kasongo kaluwore gi kaka nadhi mana konyogi. Ne gionge pesa ma gichula. Nago thum achiel mane ywak e simbe Oh, Obadiah. madhi ni duol ma winjo Eh, no. Otisi donge oluonga. Koso Pamela osechopo ira to pok anene. Ero. Koso kin mama nyisa mondo aduogi akieyo. Ero. Eh. Okay. Yeah. Okay, sawa sawa. Aya, kasto nitiere kaka samoro gimoro ji ok ong'eyo kaendi ma samoro iyudo ka pod bago jok ma go thum sani. Wero ng'ato. Un kaka jogo eko mane komako ni dwa wero ng'ato, un idwa wero kaka Solomon Atito kama. Yes. Ang'o gini mane ukwongo ng'iyo? Ne wakwongo wakawo gima miluongo ni introduction form. Nyingi, thuru, osiepeni, oweteni, kaneru, jaodi, kayuochi, in oke kanye, tiji. Mago kende kwasendiko, koro an mang'e kaka adwa dhi ywayogi moro ka moro. Koro mano e gima ne wakwongo wakawo e introduction form. En mokelo wendi. Eh. Mistake kata makosa mane ma sani jothumbe ma sani tiyo timo ma ineno kata ma iwinjo ka iwinjo ni jathumno owero ng'ane ng'ane? Mistake mantiere kuom jothumbe masani e, iyudo ka paragraph achiel ni e, owach ni Katito dwa tera nyombo. To gidwa bedo dhano 100 madhi kata 30 Matero nyombo. matere nyombo. Akia ni dalani dhi pong' machal nade gi nyombo. Ok owacho kaka ng'ani kende ema dwa tere. Oluowo gima iluongo ni aluoyi, gik modhuro maonge. Oketo ka. Koro kanyo nitie mistake. Kaeto wer dhi mararieya ma tiek ladha mar wer. Mana kaka dang' rech tedi chiemo. To mokwongo cha otuom morumo. Koka idwa nywandi kendo modong'. Nyaka ang' iwinj kaka sama odhi nyiepo wacho niya. To de koro to en pi lilo kong'o ni. Okay, sawa sawa. Erokamano ahinya. Kiwacho wach kong'o, kong'o ndalo chande jothumbe king'iyo discipline gi kod weche mag kong'o ne chalo nade? Nikech kong'o iwacho ni ema ne dwa ketho kuonde jothumbe mathoth kopogore koda weche mag nyiri. Seche ka kane wadhi e sitej to ng'ato onyiewni kong'o, obed bia, obed changa to nokeli, bia, ok imadhe. Ikawe ikete e toke kanyo, mano chik oyieni. Inyalo dhi loke e counter kocha. Or inyalo madhe ka ang' thum orumo. Mondo kik mer, ber ka thum ok riw gi kong'o. Pok notimore. To masani, iyudo ka ma ukwero, to oseluoro gi kamoro, odhi ometho to oduogo koduogo, tiyudo ka kit pronounce mage mawuok e dhoge opogore gi kaka odwa wer ka. Koro sani to rach, chon to ne ber. Ang'o ma wiyi ok nyal wil go seche ma samoro ne udhi e recording Nairobi ma ne otimore to en gino endo ma ineno ka pod in godo e sigana nyaka sani kaka gima lit mogik mane ikale ka in jathum? Chak ipenja ni kendo. En ang'o ma wiyi ok nyal wilgo mane otimorenu kata notimoreni kaka jathum e kindego eko ma samoro ne udhi timo live recording nikech nuwuok ka kudhi kata mana Nairobi kudhi timo recording to inene kaka gimoro ma samoro ne lit mogik mane ikale kaka jathum? Awinji. Ee, ineno osiepna, kane wasegik agika Nairobi ma koro wasetimo recording, koro wasetimo recording to ing'e ni recording wadonjo kane udonjo saa 3 to udhi tieke saa 8 motieno. Udonjo saa 3 otieno to ang' udhi tieke saa 8. Nikech kacha utimo recording kaluwore gi ni saa ka saa wang' saa ka saa gi gima utimo ne practice emudhi wero ka ok dhi wero gimachielo. Kuketho to uchako udok, kuketho to uchako udok, uchako udok ma situdio jogu. Mano e gima ne bedonwa malit kata ne bedona malit moloyo gimoro amora nikech kare jomoko ne biro ka kosemetho to dhi ketho. To dhi ketho. Iwinjo mano? Ee. Okay. Kamano. Erokamano ahinya. Samoro inyalo miyowa ni to gin ber mage ma ineno e thum nikech thothne biro yudo ka samoro jomoko biro wacho ni kata mana e gweng'u ka ni to thum mane ogonowa no ok waneno gima thum nokelo ne kata ok wane kata mana ngimane moro molokore kata samoro bende jomoko wacho ni pesa mane iyudo ka ne in e thum ne ng'eny to samoro ni giparo ni nitiyogo marach. Yes, gin ber mage ma samoro ineno e thum minyalo siem? Ato koro gima anyalo kwano ahinya, pesa to ne ber to ing'e ni notin kiyude wakati cha. Notin kikwane kama to gima odhi timo ne inyalo dhi kode e furniture inyalo kawo to rumo kitam mago be noleny mana kamano orumo. To gima koro anyalo kwano sani ma koro aneno ni ero koro nadhi e thum agoye kamano to nyaka sani an gi min ot morita, nyithindo be nitie. Moko be nitiere mosenyuom. Okay. Koro mano anyalo kwano kaka gima sorry. Mano anyalo kwano kaka gima aneno mantiere. Koro gi mana gi kanyo endo sani endi koro jogi romo nade? Gidongo. Nitie mosenyuom nyiri. Okay. To nitie ma bende tiyo oko Nairobi ere. Okay. An gi dhano ma dhi kariwo te nyaka monyuomgo. Gin dhano 9. Nyithindo 9? Okay. Magi mag dhako achiel? 2 nitie mag dhako maduong' to gi mag matin. Okay. Dhako maduong' Nyasaye nomiyi godo nyithindo adi? Nomiya godo nyithindo madhi 5 to 2 onge. Okay. To 3 to nitie. En e Pamela mane iwacho cha? Ma to iluongo ni Achieng' Nyandiru. Dhako maduong'? Ma e dala ode? Ma e ode. Okay. Kasto dhako matin Nyasaye omiyi godo adi? Omiya go 5. 5. En nyinge ng'a? Nyinge iluongo ni Mary Awino. Okay. En ode ni kanye? Macha cha. O mabathe cha? O maduong' nitie? En manothono. Okay. To gin kargi 2 gi bende ise ni wero negi wer moro amora? Na matin ni to podi sani korka nalo ne nalo usi e thoro. Mondo odhi ogone. Okay. Erokamano ahinya. Asante sana. Samoro koro ni kama wagikeni, inyalo yudo ka nitiere jogo eko ma bende ne oheri kabisa ma ong'eyo Ogudo Otisi to gisebedo ka gipenjore ni to tinde in kanye. Inyalo mana nyisowa ni kopogore koda samoro weche mag thum gi mabende samoro ok wang'eyo kata pod igo thum to inyalo nyisowa ni ang'o ma samoro itimo e dala kaendi ma kelo ni yuto. Erokamano. To sechegi kaluwore gi kaka ne thum be koro ogwere koda to pod an kode. Nawacho ni ka an dala ka to asomo tija moro mar loso gigi. E gino iluongo ni otar. Oteo. Otar. Otar. E miumo go gwen. Miumo go gwen. E. Or anyalo dhi e puodho. Mago e gik ma mano e gima atimo. Ma pod itegno idoyo. E sani. An gi jembe ma dhoge bith ma kong'oli to remo chwer bar kapok okwo. Sani ja higni adi? Sani onyuola 60 nono. E ma sani koro adhach mana gi 60 wad mana gabiriyo. Gabiriyo. Kamano. Okay. Erokamano ahinya. Samoro wachni moro mogik madigomb mondo mi iwachne joma neno chenro ni to koda jogo eko mohero benga to kod samoro joma ne gin fans gi e kinde machon kitiyo gi kamera. Erokamano Kafaya. Jogo ma pod ohero benga pod antie gi kata composition na pod antie godo e wiya kaendi pok gikethore. Nikech kit kaka aneno kaka pod ngima dhi mbele taneno ka gik monego wuoye kuomgi ng'eny monego wachi to kendo be inyalo luw kaka owachino. An dala ka to dala ka ok antie mosiko. Antie ka ma ng'ama ohero nyalo wacho ni wuoda wadhi recording idhi tim thumbe mamoko ma intie godo. Nikech sani an gi thumbe mopong'o briefcase manyien masemana loso. Koro kaka adhi agolgi ema koro tek kaluwore gi finance. Koro ng'ato ang'ata manyalo neno gima chalo kamano nyalo biro to waneno kaka watimo tadhi agologi. Erokamano ahinya. Koketni thum sani tinyalo miel. Madunyra sasa. Okay. Asante sana. Erokamano ahinya kuom rwakowa e dalani kaendi kendo go kodwa mbaka. Ang'eyo maber ni Nyasaye koritowa to pod wabiro mana nenore e chenro mamoko mabende mag thum kamae dong'. Asante sana. Nyakwar Ramogi mano endo ne wago mbaka kod Oguda Otisi mabende orwakowa e dalane kaendi e gwenge mag Kadem. Wago mbaka mathoth ahinya. Hello producer mara Alex Ovado kaachiel koda japicha Steve Shitera kanyakla koda Hebron koda jachan chenro ni endi kata jang'ad picha gi eki iluongo ni Diana Olonde. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, oriti masani. Erokamano. Asante. Ogudo keojo kindu kare chuonyo tisechako wenda. Thum kora chako ne wendo mana tero pacho. Ling'na uru koro seche ochopo mondo anyisu nyinge. Pami nyarwa nyango ng'uto ng'olo mano ketho wang'. Aywagi nyarwa nyango pile pile ok iwinja nang'o. Bang' kuone ot mokwe to kik idwar koko. Pami donge nakweri to ok iwinja babu. Chako wuotho mos kana bira wendo. Siepena mang'eyo chako pimo ni Oguda winjie. Mela keyo chigi ng'ato tweyo bi ng'eyo mano. Nena penjo osiepa kawuoro notimo ni ang'o. Wach pesa nyathiwa ema nondhogo Yesu. Pamasayo kiwinja to yie iluok pacho. Paming'eyo ng'at modagi to en dhoot moyaw. Adwaro pa misecho rumo yie winje pacha. Keyo yanda kwiri wach moro weri gotiya. Penji nyacho soni mama e nidonje bungu. Par mos Pamela inka oko. Ana olu gi weche ema ditur bada. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo ni dhano nyalo dak ei gondo? Ajanindo down kuondegi nikech jomoko biro kato kwalona gik moko. Bugni malich ka mag sibuoche. To koro akunyo lowo nikech mano kamineno waluwono, kanyo nosebedo downstairs room nyaka piny kucho. To jalni en ng'a? Yud siganani kod jafwambo marwa Walter Nyambaga. Gik maloso makunyogi nyiso ni sama an e piny, my most important master is God. Chieng' Jumapil saa achiel kod saa adek otieno mana e Ramogi TV. Ah, look, who is there? E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Papo wene ng'awa, ni papo. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyar kochia. Nyakochia go koko. Oh, nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi lewo chunya, nonyuoli kure. Riwreuru gi oganda duto, kendo weuru wanyier ka gima ok ochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokijaricho ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyar kochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ging'iyo mapile, ndiga tiyo kod mauta mar dend dhano. Nyiso ni nyaka inyone eka osudi. King'iyo jo ndiga gin very strong. Mak mana rawera moro ofwenyo lony mar keto injini e ndiga, gima miyo iriembe kaka apiko. Hii ni exhaust. Natoa moshi kama kawaida. Hii ni plug, ina plug moja. Ndiga ma apiko no bende ok ti mana kod modhi mag nyamburko mapile kende. Inyalo ole mauta mar taya. Tukiona mafuta taa. Kona mafuta taa iko sawa. Inaenda kwanza mbali sana. Mondo ine sigana ni tudri kod ripota marwa Simfro Sokinda chieng' ngeso saa achiel kod saa adek otieno. Kik bai. Yuo yie wich mang'ich mos ka itang' nimar yie wich ma kamago gin mayomyom kendo nyalo chot e yo mayot. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Ado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Chakre kit ngima joluo machon, amiya gwatani wuod jaoda maduong' mondo iluw timbena, nyaka e ngima masani. Onge ka jahol pesa e buchni, nabiro losogo ode. Nyasaye okuo king'iyowa, lokei. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Kana luokre kind rabolo, kago wang'a koni taneno nyithindo. Kiny wadhi e nam mondo wane kama ng'ato ok ng'iye ng'ato nikech nam ing'iye mana ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kitgi richo. Dalana ka ok adwari. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my diet. Kaka kinde mosekalo kod masani e sigendni mopogore opogore. Odhiambo maru eka koro dwa chacho. Bero koluwo hera. Ng'ama onge pesa. Awini, sani ng'ama onge pesa itimo nade? Winam Cinema, Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be, gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore paw tuke. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka maduong' chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro en Thunda Kumar. Wewe twende. Hey, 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 hey. Leo tunakunja kitanda. Ngeso ka ngeso saa 11 ma midhiambo. Mbamba toko komaye tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 ma midhiambo e chenro mar tiedero. Oka kama wabiro budho manyanga ka wakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero ngeso ka ngeso saa 11 ma midhiambo mana e Ramogi TV. Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi none ni en winyo mayot. Sama nodhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyaka oringi kodhi chiemo. Ema nomiyo ochake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni Honda. Dil majony. Luw weche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuon gi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi to gi gineni to gi gweno. 111. Luw chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Nyakwara Mugejwang' dakika en 17 tok sa 3 mar okinyi machiegni e twak marwa e chenro mar mbako romo okinyi ma kawuono machakore sani nyakango mol kanyo sa 5 mar onyango matai nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mugejwang' okinyi ma kawuono antiere kae kod yawuot onagi kaachiel kod nyi onagi mawuok e counties mopogore opogore mar mondo mi wapor wach kotudore kod rawere e pach rawere e sirikanda counties. Wang'e ni juma manyien kochakore tarik 12 nyaka tarik 15 romo mano mar jotend counties kata devolution conference ibiro bed ka ibago e county ma Homa Bay. Romo ma kamano biro bedo ka kelo kanyakla jokanyo mawuok e sectors mopogore opogore kaachiel kod governors mawuok e counties duto 47 mar mondo mi gipor wach kotudore kod sirikal mano mar counties. Ka thuon wach mano mar odiochieng' kata mar devolution conference mabiro bedo e county mano ma Homa Bay juma manyien en for the people for prosperity, devolution as a catalyst for equity, inclusion and social justice. Mano emomiyo okinyi ma kawuono antiere kae kod rawere mar mondo mi wago ane mbaka ka bende rawere inywako duondgi kata inywako gi lwedo ahinya ahinya to e chenro mopogore opogore mitimo e sirikande mag counties magwa duto e pacho kae. Yiena mar mondo mi arwak welo mantiere godo e studio ka okinyi ma kawuono mar mondo mi giful nenowa gin bende ginyalo nyisowa county ma giwuoke eka wadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono. Achak kodi Leo, oyawore ichiew nade kendo machiegni twak. Oyawore ahinya Joyce, an iluonga ni Leo Mwa, awuok e county ma Kisumu, e sub county ma Nyando, ward iluongo ni Kabonyo Kanyagwal. Achiew maber kendo waikore ne twak kwang'iyo gik ma devolution osekelo e gweng'wa, chandruok ma gin go gi kaka inyalo med keto ber mare. Machiegni twak okinyi ma kawuono. El Nino, oyawore ichiew nade kendo machiegni twak. Oyawore ahinya Joyce. En jopiny iluonga ni Elnino Esther, Homa Bay County, Ndhiwa, Anyar Kanyamwa Kologi. Yes. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Nyakwara Mugejwang' antiere kae kod wendo machielo John, oyawore papen mari ichiew nade? Achiew maber Joyce. Iluonga ni John Odhiambo, aja Homa Bay County, Homa Bay Town Constituency, Arojo Ward, Asego Kanyada kanye dala. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Evans, oyawore papen mari ichiew nade? Achiew maber Joyce. Iluonga ni Evans Ouma, mure Evans Generali. Awuod Homa Bay County, Kasipul, Central Kasipul Ward, Sai Konyango Village, mano wuod Sai gi tiende. Amor mar biro ka mondo watwag e weche mag counties. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Nyakwar Mugejwang' mana kaka iseneno magi welo mantiere godo okinyi ma kawuono kaachiel kod Cheryl Odhiambo ma bende en japuonjre mano e mbalariany mano mar KU kata otieko sombe e mbalariany mar KU. Cheryl, imina rwaki ni machiegni e twak mar okinyi ma kawuono. Kata kamano pod wabo bedo kwaloso weche mag tudruok kodi kaeto wabo bedo kwadhi mbele kod twak okinyi ma kawuono. Nyakwar Mugejwang' mana kaka iseneno magi welo mantiere godo e studio okinyi ma kawuono. Bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwachako twak marwa yango okinyi ma kawuono, wang'eyo ni mano devolution conference kata romo mabiro bedo ka kelo kanyakla governors kaachiel kod jotend counties mopogore opogore biro bedo ka dhi e county ma Homa Bay. Adwa nachak kodi Leo, bende ing'eyo gimomiyo romo ma kamano ibage pacho kae mar mondo mi jotelo obed piny ogo mbaka kotudore kod counties magwa. Yes, Joyce. Devolution en gima ber kendo wago erokamano ne thuondiwa manokedo ne constitution mano chike mag Kenya 2010. Devolution en gima yudore e chapter 11 of the constitution 2010 kendo en gima ber to gimoro amora Joyce nyalo bedo gi ber mare kata onyalo bedo gi rach mare. Koro romo machal kama en mana mar kelo wi jotendwa gi kamoro achiel mondo ging'i ber okang' ma gisekawo kod rach mantie gi kaka wanyalo medo keto ber mar devolution kata kaka jopiny nyalo bedo medo winjo ber mar devolution. Koro en gima ber kwabedo ka jotendwa bedo kamoro achiel, wan wabedo kamoro achiel, washare paro kaka gini nyalo medo konyowa e gwengewa. Kabiro korka kori El Nino, iwuok e county ma Homa Bay. County ma Homa Bay kinde mathoth iluongo ni county of endless potential, kama koro romo mano ma devolution conference ma higa ni ibobed ka ibage kata ibobed ka itaye kochakore tarik 12 nyaka tarik 15. Karwaki e twak okinyi ma kawuono, in bende bende ing'eyo thuon wach kata thor wach mar romo ma kama kata mar conference ma kamae? Erokamano ahinya Joyce. Mokwongo kabisa Homa Bay County en county of endless potential. Endless potential, gik madongo dongo mok nyal wachi mok nyal beyond dhok timore Homa Bay kacha. Ang'o mantiere Homa Bay? Homa Bay wan gi Lake Victoria. Homa Bay is the only county ma nigi roan antelopes game reserve. There are a lot of things matimore Homa Bay kacha. To kata kineno ka jatend piny nopuodho nang'owa, devolution conference ma higani otimre Homa Bay. Mano gima lich miwuoro. We appreciate the country, we appreciate the president. Waduoko ne erokamano kendo gavana marwa Gladys Wanga kuom tich maber moseketo Homa Bay e lela ma Homa Bay opuodh kind counties te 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 mondo host devolution conference. Theme mar devolution conference and the people for what? Akanyalo mana paro ni en for the people, For the people, for prosperity, for prosperity, devolution as a catalyst for equity, inclusion and social justice. Ne ji gi dongruok. Ineno? That is the main theme mar conference mar devolution madhi timore chakre tarik 12 nyaka tarik 15. We are doing a celebration. Watimo nyasi mar devolution kaka nosetimore chakre 20, 2010. It is now, it is a celebration mar 14 years. En higni 14. Wadwa neno kumane mwase mwaseyud mwasetime ber wan kaka jopiny chakre ne miwa tend counties, ere progress mosebedo to ere kuma pok progress obedo. Mano emomiyo wan gi twak odiochieng' ma kawuono, to mano e twak ma be pod dhi mbele e conference mar devolution Homa Bay. Koro twak John, in korka kori romo ma kamae be ning'e gimomiyo ibage kinde ka kinde mar mondo mi governors obed piny opor wach? Erokamano, Joyce. Romo ni ibage kinde ka kinde kata pile pile mondo mi governors opor wach kaluwore gi chandruok kata kaluwore gi chandruok ma jogewa neno e loch gwenge. An mor ahinya ka romo ni biro Homa Bechwa. Tiende ni pesa dhi bedo Homa Bay. Tiende ni ka a nyithindwa dhi yudo tije. Tiende ni ka tegruok dhi bedo. Ka a ema wan wanya dhi to waneno waketo marking scheme to wawacho ni nyaka devolution ne chakre. Wan counties wage ang'o mwase deliver? Ang'o mwase achieve? Gi kanyo be ma koro wadhi ng'eyo go teko kata pek mar loch gwenge. Gi kanyo be mwadhi ng'eyo go niya ni kare gini kare ber nikech ibo yudo ni devolution ka osekonyo ji mang'eny, and again nitie kata yudhe mapod kia kata ber mar devolution, but gi ka to koro wadhi ng'eyo go berne kendo wadhi ng'eyo go gik modhi timo gi kata gik mosetimo e gwengewa, kendo wadhi ng'eyo gi kaka wanyalo lore kaka counties lore gi ang'o minya tim mondo wa improve gi kuma wantie. Erokamano, Joyce. Evans, in korka kori karwaki e twak okinyi ma kawuono, bende ing'eyo purpose mano mar devolution conference mabo bedo e county ma Homa Bay juma manyien? Ok, erokamano, Joyce. Apani gimomiyo devolution conference dhi bedo ga ma aneno ga kodhi e counties mopogore opogore ka gi celebrate. Apani omak gi celebrate nyaka ne wayud katiba manyien mane nigi devolution e iye 2010. Koro en mana celebration ma gibiro governors gi national government plus the MCAs giriwo pachgi, gineno hatua ma gisegoyo e nyaka ne devolution chakre, gik ma shida ma giseyudo gi kaka ginyalo improve e gik ma gibedo gisebedo kaka gitimo e development gi. Koro kanyo miyudo ka MCAs be kawo agendas gi gitero ne jotend gi, governors gi gitero ne president ka president ni kanyo, nikech president dhi day one. Iyudo ni kanyo ma koro gine girome kanyakla, national government plus the county government rome kanyakla to share ang'o ang'o osebedo kaka timore, shida mane ma gisebedo ga ka giyudo, to ere kaka ginyalo solve these things. To kanyo ma jo wananchi be jopiny yude sa mar connect one on one gi governors gi MCAs gi mondo gimbe gi share pachgi kuma kaka devolution ni osebedo ka terogi, ka be gi support devolution, ka ok gi support, to ka gi support, ere gimomiyo gisebedo ka support. Koro conference ma osebed ga kitimo ni en mana mar celebration, to kendo en mana bang' celebration, after celebration en ang'o ma gidhi timo after celebration ma gidhi timo different ma gisebedo ka gitimo chon. Koro en mana mar kelo new idea. gi new things e devolution. Ema iyudo ka kata baba ma the father of devolution be oluong kacha cha mondo ogol pache owach ni ka gima ne wabiro go mar devolution ni ere kumosechope to target wa mane wan godo mar devolution ni be en gima osebedo achieved to kapok obedo achieved ere kaka wanyalo achieved kwadhi mbele. Ilero kanyo makare ahinya kendo yiena mar mondo mi arwak Cheryl e twak okinyi ma kawuono. Cheryl e twak in bende amiyi thuolo man moso nyakwar Ramogi Ajwang' karwaki e twak okinyi ma kawuono. Minyiswa ni iwuok e county mane? Tinyiswa ni purpose mano mar devolution conference madhi e county ma Homa Bay juma manyien. In kaka rawere iparo ni en mane? Erokamano. Nyinga Cheryl Odhiambo. An aya Kisumu County. An nyar Nyakach Kadianga, South East Kadianga Ward. An japuonjre ma Kenyatta. Koro kuom wach devolution conference mabiro Homa Bay, kadagolo paro, tanyalo wacho ni gima duong' momiyo wang'ni okele Homa Bay, nikech kwadok chien, to ne nitiere telo manopogore gi devolution kane pok orwake higa 2010. Koro tok higa 2010 nyaka kawuono, en nonruok neno ni bang'e ang'o, bang' devolution no, ang'o ma waseloso, kendo kanye monego warekebisha. Kuom jotendwa, wan jopiny, wan mwayiero jotelo mwaketo kanyo kendo bende. Iwacho kanyo makare ahinya to kopod antiere kuomi Cheryl, ka wadhi mbele kod twak marwa. Wang'e ni kinde ka kinde, e kinde ma igoyo mbaka to ji japenjo ni to rawere nitiere kanye e mbaka ma kamae. E kinde ma koro devolution conference kata romo mano mar tend loch nanga kata tend loch gwenge dhi e county ma Homa Bay, gin gik mage ma mulo rawere ma in kaka rawera digomb mar mondo mi omulane kata otwage e kinde ma romo ma kamano biro bedo kadhi mbele? Erokamano kendo. Kuom kaka rawerni, pacha neno ni weche machalo kaka tije, riwo rawerni e paro, puonjogi kata mako lwetgi mondo nyisgi ni kamae kaka ji dhi, kama ji ok dhi, gin gik monego bed ni oriw ei nyasi mabiro timre chieng'no, mondo wach ni kaka koro rawerni, kamae kaka imako lwetgi, isirogi kamae, kendo ipuonjogi kamae, kae moriwgi ei agulu ni gin onego gitim kama, kendo onego timnegi kama. Ok ginyal timo kendgi, nyaka mak lwetgi, nikech magi pod joma tindo, pod wadongo, ok wang'eyo mama joma nokalo noseng'eyo, koka wan joma biro, to kendo wane wabunge makiny, wane MCAs makiny. Koro koriwwa e paro, wabiro ng'e ni ma iloso kama, ma iloso kama, kendo ma ok mul kama. Ilero kanyo makare ahinya, Leo, karwaki e twak. Be iparo ni e piny Kenya nyaka sani wanyalo wacho ni en higni mathoth ahinya, higni mohewo 10 nyaka nwabed kod sirikal mar loch gwenge, kendo waseneno ka nitiere counties moko ma gintiere kod gavana achiel mosetelonegi, kendo koro ma osetelonegi kochakore higa mar 2013 nyaka sani. Nitiere counties moko ma bang' higa achiel kata bang' higni 5 mokwongo ne giyudo gavana machielo. Kata kamano, kwang'iyo e counties magwa, nikech koro wanyalo goyo wanyalo goyo tach e counties magwa ma Kaluo, obed county ma Siaya, county ma Homa Bay, county ma Migori kaachiel kod county ma Kisumu. Bende iparoga ni rowere inywako ga lwedo ahinya ahinya to e ondamo kata e chenro mopogore opogore matimore e counties, to e romo ma koro dhi Homa Bay ni, be in korka kori iparo ni gin gik mage mamulo rawere madigomb mar mondo mi okete main? Joyce, wach mawachore pile pile ji ohero wacho ni wan e jotelo makiny. An to apogora gi parono. Kiny ni ok chopga. En wan jotelo makiny. An a believe ni wan jotelo masani. Kendo onego bed ni wan kaka rowere wawuok malo, wachung' mondo kombe machalo kaka kombe mag MCAs, kombe mag MPs. Amor sana osiepa Evans Generali dhi laro kom mar Kasipul kacha. Kendo oikore ne. Oselando kose podi? Ang' nolerno. Koro wan kaka rowere, wagoluru e pachwa ni wan jotelo makiny, wan jotelo masani. To Joyce, kwa go tach e counties ma Kaluo, Kisumu, Homa Bay, Migori kod Siaya, devolution ok osekonyo. Kendo osekonyo nikech osekelo resources machiegni kodwa. To resources ma kamagi bende inywako pach rawere e kinde ma seche moko kata ida kel resources ma kamagi e kor gwenge? Ya, aneno kaka for example county ma Kisumu nigi public participation. Kendo ka gidwa choko pach jo rowere to gigolo outline, giwacho ni Nyando Sub county, ward ma Kabonyo Kanyagwal, public participation en chieng' ma kama. But koro gima timore en mar youth. Youths ema koso yudo time mar dhi such forums mondo gigol pachgi. Youths, wan sa sadi mang'eny wayudore ni wadich kendo ok wakaw gi kaka en gima serious. Lakini pach youths to ok kaw. Kata king'iyo kata ineno county government, wan gi county executive committee ma chalo kaka cabinet mar national government. King'iyo jomiyiero kacha e the departments, youths tin kabisa. Koro ere kaka pachwa inyalo kaw? To kineno kacha, tineno ka joma 50 years and above emokawo migepe machal kamago. Koro bedo ga matek mondo pach youths oketie e dongruok. Elnino korka kore aneno kigilo Liyo e seche ma Liyo wuoyo. Akia nowacho wach ma seche moko ki okisir kosisiro. Kata kamano bende rowere osenywak lwedo e yo makare ahinya ahinya to e paro mopogore opogore ma itimo kata decision making e counties kacha, bende oserwak osenywak rowere lwedo e yo makare kata pach rowere bende osenywak kanyo e yo makare? To e romo madhi Homa Bay ni, ang'o ma mulo rowere hie hie madigomb neno ma ka chieng' tarik 15 orumo obo penji ni yes, romo koro nobedo to rowere owuok e gang'o? Erokamano ahinya. Kapok aduoko penjo ni no, Liyo, yes. Public participation, kata in king'iyo wuon wan kaka yudhe, public participation kaluo ok en public participation as a definition of public participation kaka onego bed nobedo e county governments. Ka, public participation osebedo gi nying mopogore. Rowere ok ni pok giyudo thuolo mar timo public participation. Rowere ong'eyo gima dhi mbele public participation. Ok gin gik ma gi expect. Public participation en ni wadhi chiwo ideas magwa kaka rawere. To public participation kaluo oloki kuma josiasa kawo credits, ni credits nang'o? Giuso party. Either giwacho ODM mane public participation, ginyalo nyiewo ne jopiny mogo ka giwacho nang'o? Pesa nindo Homa Bay, stima nindo kanye? Siaya. Mano e gima dhi mbele public participation. To mano ok ni pok wayudo thuolo mar dhi. Onge agenda e public participation. To ka jotendwa mag tend county nyalo nyisowa ni public participation kwa bire to wadhi timo ma gi ma, wabiro dhi. To kok kamano, aya, wawuo e wach devolution madhi mbele Homa Bay. Be rowere obedo included? Boketwa kanyakla kae. Waneno ka devolution ni, it is like a celebration for the 14 years man wayudo devolution. Devolution gima ber. Ang'o ma devolution nokelo? Nomiwa 47 counties, gima ne onge. Okel sirikal gi machiegni gi jopiny. Jopiny yudo demokrasia machiegni kodgi. In which way? Wanyalo yiero MCAs, ha? Mwa feel nang'o? Votes wa are counted rightfully. Wan gi joma telonwa at the grassroots, gi different projects moketnwa, wanyalo yudo machiegni. Wan gi MPs kacha. The MPs to ne nitiere ga. Wan gi senators, wan gi governors. To seche mokel governors ni, nitiere projects manokel e tiend county machalo kaka health, gige water go, gige agriculture, weche mag pur noket e county government. Koro gini keto jopiny bedo machiegni gi sirkal. To wan kaka youths, tend county, kanokel county government, dong iyudo ka nitiere chief officer mar youth, nitiere director mar youth, nitiere jo gender, ineno. Koro at least youth yudo ang'o? That relationship man machiegni. Mano e gima wanya wacho nang'o? Wase benefit gang'owa gi devolution. To challenge kata gima pok obedo makare, wayudo ni ka jotend youths mosebedo mosemi tije gi county governments ok giti kodwa maber. Ok giti kodwa maber nang'o? Kaka wawach ni sani wakoso employment, yudhe mang'eny ok ondiki. Jotendwa mag yudhe pok gilobi gik malong'o manyalo miyo wayudo ang'owa kata tije matindo tindo, despite ni ok ginyal create our permanent jobs to all of us. Tije matindo tindo, projects magikelo. Gima maduong' mwanyalo neno, for example, Homa Bay County, gima duong' mwaseneno Seche mwafeel ni nitiere jatelo mar youth, gikelo gik moko miluongo nang'o ni National Youth Day, mane chieng' mwafeel nang'o ni wan joyudhe. To sechego we are just going to celebrate, there's onge gimwafeel kanyo ineno. Mane chieng' ni National kia ni AIDS Day, mane chieng' mawinjo nang'o wan koka wan joyudhe wan e county, ineno such things. Ni National Youth Day. Gik moko kainago. To instead nitiere gik moko ma projects moko ma ing'eni ka gindikonwa jok moko ma wigi liw liw. Ha? Jok moko ma wigi liw liw. Kata ka ero ing'eni seche moko komi jotelo, ing'eni mago positions mag youth, ineno. Iyudo kondik ondik mamwa moro ma ja 50 years. It is not wrong. To kata kondik ja 50 years ni, omiye kata deputy director moro ma ja youth, to deputy director ni be kelo committee or a delegation manyalo advise them. They can advise us, but the ideas, wan ema wan godo, ineno. That is the only way ma ginyalo include wang'owa e county government. To devolution ka rumo, sani, it is a celebration. Ideas wa, it is not a time, because the agenda mar devolution, it is not a time midhi miwan wa present ang'owa, our ideas. Joma no create devolution, they are going to celebrate. Are they going to come up with the challenges ma os, gi, nini, rem mano kot, mosebedo kok timre? Dongruok mane mapok osebedo? Lakini wan kaka joyudhe, gi cheke docket wano, eh? Gine kaka nyalo tiyo malong'o. Docket mar youths e county government osebedo abeda gi nying. What is AIDS Day? Huh? What is National Youth Day? If it is just, it is just a walk. Huh? No agenda. Aneno ka Evans e nyiera ahinya seche milose ni Evans yiena mar mondo mi arwaki e twak kapok wabiro kata ir Jona. Bende rowere oseket e mesa mano mar keto chenro mopogore opogore kata decisions mopogore opogore ma itimo e counties kacha to romo ni en ang'o mamulo rawere ma ina digo mar mondo mi owache? Okay, erokamano Joyce. El Nino nowacho gimoro ma mamora ma be anyalo confirm ni rowere e counties magwa osekaw ka specimen. Yani itiyo kodgi. Iyudo ni constitution dwaro ni mondo tim public participation. To sama gisekelo agenda to iluongo unu dhi e public participation ma wadwa wacho ni ati iluongo youths. Ang'o miyo youths iluongo ma sa public participation? Kochopo kuno Udwa noluongu sama nadhi wang'isi nadhi e public participation moro e gweng'wa mar county. Kanachopo kanyo naya ka ne en public participation kata ne en political rally. Koro akia kata ni gima ne wawacho cha nondiki kata gima kata kor gima ging'isowa ka ema gindiko. Koro ere kaka idwa ng'isa ni wan youths wan waridre public participations go ema wadhiye. Tikia kata ni gik miwacho ka be idhi ndikgi. Mano e the problem ma wan go. Jogi oseng'eyo ni ati wanyalo dhi pong'o negi hall, gibi gigo agenda gi, gimi chance mondo giwach ni ati sama constitution ng'ato tero kata e court to ni wan gi picha ni ati public participation notimore ka. To gima gitimo kanyo endo gin terowa e hall, uso seras gi, we wakwa hang. Aya, iwacho ni ati county devolution biro Homa Bay. E obiro Homa Bay, but up to now gigo osebedo ka timore. Wasebedo gi, ok en the first time wabedo gi devolution. Ok ni koro kobiro Homa Bay to koro youths ma Homa Bay koro life gidhi change once. Then wan gi devolution hapa ni last notimore Rift Valley. Ne wan gi devolution kanyo. Be change nitie mosetimore? Koso en aena dhi keto devolution, ketho pesa, to onge outcome mabiro. Ineno ok apinge nikech samobiro hotels at least jogo mine wayudo pesa. But kosewuok kanyo, ere tangible things mwanyalo yudo? Governors wa, mokwongo governors wa makaluo. Awacho ni governor mna, aya Homa Bay. Wan youth king'iyo youths man county government. He said that blogger, en ja media, peke yake. Aya, ng'i koro cabinet ne. Onge youth kata achiel. Ere kaka idwa ng'isa ni idwa wuoyo e wi youths, to kata cabinet ni onge ja youths man kanyo. Ok wapinge, but gima ong'e, gima rach, sama iwuoyo e wach youths, to ionge youths e alworani. In gi youths ni, sama inyalo romo kodgi en sama wacho wach media, en sama wach blogger, ema iwacho udwa trend something. But ere kaka wadwa feel ni wan be wan jo youths, oketwa kanyo. Ero nyaminwa Elin wacho ni ati iparowa ndalo International Youth Day mang'e ni en wigni. Akia ni obedo launch nyoro, akia ni obedo Bo kata kata understand nikech gin ema giloso gino to gi invite wa to gin ema gichak giwuoye gima our day. Koro gimiwacho ni ati youths, kiani youths e county ere kaka wanyalo ere kaka wanyalo dongore, onge kaka wanyalo dongore e counties wa maka Luo. Ka retirees mosemi tich e national government mo retire kodhi yueyo dala to bed appointed kendo. Onge kaka wanyalo dongore ma sama okel devolution kama to kar mondo kwanye kata youth leaders even per ward kata adek adek per ward to ket charges ek mondo i access the devolution conference. Ere sama idwa winjo e nying youth leaders gi? In ere sama idwa winjo gi? Koso idwa marito ni ati gi giwuo e media to moro kopingi to ni bloggers osemanye kia nang'o? Hapana. Ochopo sama ok wawuoye mana e youth sama nitie youth day, ok wawuo e youth sama nitie AIDS day, ok wawuo e youth sama ng'ato dwa dhi negotiate somewhere eka iwinjo kowacho ni oh youths kia nang'o youth. No, pesa obedo allocated mar youths. Homa Bechwa oketwa nyaka awinjo ni wan nyaka gi Betha Boy kia nang'o ang'o agal one past those things. Nego wabed piny, gibed piny, ging'i kama wanyalo ginyalo kawe youth representative ma giket kata e cabinet kacha cha. Wang'e ni eh ada compare ing'e Murang'a, Murang'a County. Be iseneno Murang'a County? Governor gi en ng'a pod tin, dhi e cabinets. En ng'a pod tin, dhi e kata mana jok ma deal gi ICT. Emomiyo ineno ka Murang'a everything en digital, en ICT. Gisewuok e analog machon ma governors wa ma Kaluo pod osike ma ok otamore wuok. Nikech gikawo youths man gi fresh brains giketo kacha cha ne deputy governor ma Murang'a. Dhi Kaluo ne deputies ne cabinet te nyaka tij kar youths okete ng'ama dhi ma 40 something years. Then ibiro nyiswa ni ati we have a conference now, youths one youth keluru idea, wakelo idea kanye? WhatsApp group koso kelo idea pa public participation minyiso wa Mano bende makela e penjo machielo bende, John, karwaki e twak, platform mane mowinjo bed ni iketo ne rawere mar mondo mi gichwal ane agendas mag-gi kata paro mopogore opogore ma ginyalo bedo godo manyalo miyo counties sudo mbele e yo makare? Erokamano, Joyce. Kapok adhi e penjono, we adog chien e gima ne jowetewa wacho. An John, coordinator mar Wazalendo Movement Africa. En gima lit ka koro wan youth, devolution obiro, olosnwa tich mar one day. Gima wadhi timo en ting'o rungu, go picha, gi miyo ji gi tich ushers. Machielo mielo inda. Kopogore gi mano, Kigoto pod oling', ochung' ni ok nya tiyo ma kuma ne nya employ a lot of youths Homa Bay. Kidhi animal feed kuma wantie, kuma nokaw moket kar animal feed nochako loki obedo ofis mar county. En gima lit sana ni wan youths wan michak itiyo kodwa kwagore kiwan. En gima lit kaka joneno moko gi osewacho ni wan e devolution conference ni wadhi bedo joneno kendo wadhi bedo niya onge gima dang' wawachi. Waneno anena kaka jogi misbehave gi pesawa. Onge kata county achiel ma an aseneno ko launch niya jokama grant loan obiro yudhe chokre uru kama mondo bukaw loan udhi ulokgo. Onge minya miwa wan kaka joluo. Ma wan mane mane wadwaro ni ka devolution obiro to miwa kata pesa moro matin miwacho niya ei jogi odhi ochako go ohala. Wadwaro county maber minya konwa niya jokama wachokre ji 10 wariwre waregister kambi wadhi wakaw tenda omiwa tenda mar gero ndara dong' kanyo dong' oinwa yudhe to wan to wadong' niya wapako en tielala tibim bayo kidi mielo inda. En gima lit sana an kaneno rawere matindo kende kawacho kaneno kaka jomoko kaka muok reformist wuoyi mapod tin mariek ma support gavana motegno but en gima sani odong'ne maduong' En niya, en oyanyo mana jok moko ma matimore nade mapingo gavana to miye ni orito stadium. Wuoyi mariek mane nyami ofis maber manya tiyogo gi lwase makare. An akwaya akwaya governors wa makaluo. Wajomosomo, wajoma riek. Weuru kawowa kendo uketwa gigeu mag tugo. Weuru kawowa kendo uketwa gigeu mag walo sa asaya mudwaro. Emomiyo sani wadwa wacho, adwa riwora gi jonenowa ma wantie go ka. Wadwa wacho maber ni nyaka wabed, nyaka uketwa wan be wabed e iye. Nyaka umiwa grants mwachako go ohala. Nyaka uyawnwa kembni mwatiye. Grants muchako go ohala go idwa nomiu e yo machalo nade? Ineno, adwa miyi example Homa Bay County, pesa maa malo ka biro e sirikal mapiny en bilion 8.4. Pesa mwachoko e Homa Bay County every annual year en bilion 1.4. Pesa gi koriw to wach kata niya yudhe tetete mantie Homa Bay oikre manyalo magidwaro gima ginya timo mondo omakre go. Pesa ni dong' kopognwa kata matin kata oket aketa bilion 2 kende e sector achiel e kiti mar youths mor ni wanya dhi olo pesa ni kata to wadhi duoko kata matin to wadongore go wan ki youths dong' nya konyowa. Sani en gima lit ni nitie kata youth moro motieko form 4 onge kata kaka odhi mbele nang'o nikech oonge pesa, but wantie gi county government kendo wamielo ajawa. Erokamano. Iwacho kanyo makare ahinya. Kata kamano, wageno ni mago gik mibobed ka iketo e tim e yo makare. To wang'eyo ni e kinde mane sirikal mar loch gwenge ochako, nitiere wanyalo wacho ni sectors moko manobedo devolved kata mane ogol e sirikal mamalo oket e sirikal mano mar loch gwenge. Cheryl, wantiere kod ranyisi sector no mar thieth, sector no mar somo, ahinya ahinya to mano mar somb nyithindo, mano mar ECD kaachiel kod sector mar pur. Nyaka ne sectors makamago bed devolved, in kaka rawera inyalo wacho ni sector mane ma osebedo maber ahinya to mano ma mane ma seche moko pod ok tim makare ahinya minyalo wacho ni kae to ok tim makare to hinyo rawera kaka an? Ah, erokamano. Kapok wadhi mabor, adwa dok chien awuoye gima wacho. Wan kaka yudhe, wasefwenyo ni wan ema wabunge giri gi tiyo kodwa, iwinjo? Ka gidwaro joma dhi go koko, joma ting'o rungu, gimanyo ang'owa? Gimanyo yudhe. Ok gibi dhi manyo jodongo owetegi, gibiro manyo wan raia ma pod wan gi tekre ma wanyalo ringo, wanyalo timo ang'owa. Koro wan kaka yudhe, ka oluongi ni idhi miyi siling 50 ni mondo ichung gi rungu, ichung gang'owa, itamori. In idhi timo ang'o? Rungu no kisechungo dong' kiny idok dalau to piny pod chalre, onge pogruok moro maduong' mokelo e ngimani. Koro ada wuoyo gi yudhe kata rawerni maneno program ni kawuono. Ka owach ni en youth day, to gimimiyi en kitamba ni idhi ting'o kitamba malo kata flag kata ang'owa, to onge los konyruok moro maduong' midhi yudo, itidhi kuro timo ang'o? To ka iwinjo ni ber moro nitie midhi miyi, idhi ndiki tich, idhi konyi kor puro, idhi miya pikipiki iriembo, mano inyalo dhi. Lakini ka en mar mag siasa gigo ero iluongo gi tinde ok gin youth days kaka uwacho go. Gin agina weche siasa mosemed gi mibadhi mondo koro gimbe ka gidhi mbele kuchocho to giwacho ni pesa youth ncha gitiyo go kamae. Gin gi hire venue, gikelonu system, umielo ajawa, umielo Prince Indah kaka owacho, lakini at the end of the day in iwuon ok ikonyori, ineno. Koro wambe kaka wan, warangre to wang'ire ni wadwaro ang'o. Nikech ok wabi blame the national government kata county government e shida ma wan ema wachako kelonwa wan owuon. Wawe bedo joma wigi yot. Kila ng'ato dwaro gima ber, to ng'ama dwaro gima ber nyaka tine gima ber. Ok bi biro kende ni ininde kitanda to gino biro ni ichung' idhi siro mbunge mok bi konyi, iba moko gi kidi itimo ang'o, mago ok bi konyi in iwuon, iwinjo. Koro kuom kaka sirikal nobedo devolved, nitiere puonj nyithindo, nitiere weche tuke, nitiere health. Weche Koro- mag pur be agriculture. Gi weche mag pur. An an Nyanyakach to ada wuoyo nikech mane kuma aseneno. An Nyanyakach lakini adak oko. Koro anyalo wacho ni maseneno ka temo nikech ok timre, ok anyal miyo 100% kok timre. Maseneno ka timo matemo, awach ni temo en pur. Nitiere fertilizer ma inchi miyo ji gi sirkal. Bando ncha ji ohango. Kidhi kiwuotho e gweng' ing'e ni iwinjo feedback ma ji wacho. Gibro wacho ni wang' ni na akomo to atimo ang'owa akayo maber ber ineno. Kata ok okayo maber mano impact moyudo ma positive ineno. Korka somo, somo to pod ni piny. Gima tayo piny Kenya wa kae en pur gi somo ineno. Ka ji ok osomo, ka ji ok opuro, to onge kuma waelekea as a country ineno. Koro ka koro anyalo wacho ni ka county government omedo siro wach somo gi wach pur. Ero wach thieth to koro nyicha nitiere problems moro matindo tindo from the national government ma ok anyal condone kendo anyalo wacho ni problems. Wan kaka raia, sirkal no en kien no wayiere mondo oti tijwa. Ka watero problem ni yath onge, sirkal onego kel yath, donge? Ka wacho ni buge onge, sirkal onego kel buge, kalembe jopuonje ondiki, ineno. Koro wanyalo wan e ground kae wanyalo anyala wacho ni sani to ero temo, ineno. Pur dhi mbele, somo dhi mbele. Wach thieth to an to koro ok anyal wuoye nikech en gima odwanyore sani ahinya. En gima anjawa ma kiwinjo ni ng'ato chulo pesa to ok nyal yudo thieth. Mano koro an ok anyal wuoyo e wach thieth koro. Joyce kama waeno, paro ma ayudo ka en paro ok wan ka mar pingo devolution. Kendo ng'ato ka wuoyo to ok owach ni devolution. Topic osewuok e devolution kendo osedhi e telo marach ma wan go e piny Nyanza. Koro wanyalo kawo mano kaka gimoro achiel ma affect devolution sana. Wan kaka jopiny, jotelo mwaketo mondo obed e offices gi gin jotelo ma are very corrupt, they are very mean, kendo gin poor governance. Ineno governor koseyier to en governor kendo chak obedo contractor. Ineno, government, national government miyo counties equitable share of 405 billion shillings. Ma county wa ma Kaluo kaka Homa Bay niwacho ni yudo 8.4, Kisumu yudo 8.8, kamano kamano. Koro en ting' mar governor mondo ong'i niya departments gi obed mar thieth, obed mar education, mar somo nyithindo ECDs, obed mar agriculture. Ere kaka wanyalo timo maber mondo jopiny nikech ing'e ni counties chiemo ka chiemo nitie to wanyalo duoko expenditure mag jopiny. Koro ere kaka wanyalo invest e weche mag pur, to ere kaka wanyalo invest e weche mag thieth. Wan Kisumu, thieth mag kor gwenge gi are dead, otho. Dispensaries moko ne wan go, wan gi Kanyagwal, yath onge. Sub county hospital idhi Ahero, yath onge. Ting'e ni national government miyo county government pesa. Koro en ting' mar governor kod MCAs ma en go mondo gibed piny ka giloso budget mondo ging'i which sector need which amount to mane mwanyalo punguza mondo dongruok obedi. Devolution to en gima ber. Koro en telo marach to telo ni governors dwaro ofis mondo gilos mwandu. Iyudo ka sani for example county ma Migori, yeah? Pesa nosewuok national government, pesa ni e county government ka. To pesa wan gi tenders manosetim motieki, yeah? To ok dwa chulgi ni ketogi iketogi pending bills just because a contractor is of a different opinion with the governor. So en a political game ma is very dirty ma affect devolution ma Nyanza. Otherwise kwayiero jotelo ma wigi liw, jotelo manyalo tiyo matek mondo jopiny oyud dongruok to devolution en gima ber. Koro wan kaka yudhe kwaywak ni ok wabed included to chieng' go kura gima watim ya? Sani noseyier IEBC wawuog uru oko wadhi wakawuru ID voters card joma pok okawo ID okaw ID mondo ka 2027 chopo iwinjo to gik ma ODM chunowago e kor gwengegi ya ing'e ni party ODM en chama mar Raila Amolo Odinga kendo en ng'ama waluoro kabisa en ng'ama no fight so hard mar multi-party democracy to the same person who fought for multi-party democracy is the same person who is hindering ok oloko Luo Nyanza one party state maka en six piece Kata gavana wiyo chiem maber, kata en oseng'isi 6 piece, jopiny wambe waluwo. Koro wayieruru jok moko manyalo kelo dongruok, to kwa confuse josiasa gi jotelo. Nyadi mang'eny wamiyo jotelo josiasa mar ranwa county affairs, iwinjo. To kwa wanya bedo piny mwaket pachwa ni ng'ani en jatelo ma ok en jasiasa, to wabiro bedo kama ber kabisa. Otherwise devolution to en gima ber. El Nino. Erokamano ahinya Leo. Apogra kodi matin tu. Onge kaka inyalo wacho ni wasewuok out of the topic mar devolution. Devolution ber. Made devolution no de onge. Devolution no de onge, demokrasia manyien no de onge. De koro kwa wuoyo Ramogi TV kaka ineno wawuoyo ne. To devolution, nitiere conference mar devolution. We are celebrating 14 years. To seche mwa celebrate 14 years ni, wang'iyo challenges mobedo gi achievements mosetim. Mano emomiyo iwinjo kowacho nang'o? We are not blaming the devolution. We are blaming the leaders mane devolution omiyowa. Mwatiyo godo under ng'owa? Devolution. Gine magi fail devolution. Leaders mane devolution omiyowa kose leaders mane jopiny emoyiero? Aya, positions mane devolution omiyowa, sorry. Positions mane devolution omiyowa, to wayiero kaka jopiny. To koso wacho adieri, miwacho nang'o, ma Leo temo wacho nang'o? Ni wapingo devolution no. Adieri mokwadwa wacho ni, emomiyo jotendwa tiyo kodwa marach. To adieri en niya, nosemiwa power and the sword ma is the constitution. To ok wadhi tiyo gi constitution maber. Raila Odinga ok nyal kawo party mar ODM to chunowa godo. Kok wan ema wayie nang'o ni wanyiew agenda mare gi thuon, iwinjo, to wa vote gima en emopango gi team mare. Wan ema wasefail kaka joluo. Ka adieri wawacho nang'o, nok wadwa rule mar party, ok nok wadwa party. Chike mag party ema osemuomowa kaka joluo. To adieri kwa wacho nang'o, ok wadwa chike mag party. Why don't we vote the person mwadwaro mondo otinwa maber kaka wan ema dwaro? Secondly, Joyce, ipenjo kar sectors mobedo devolved. Ere ma osetimo maber mosekonyi kaka rawera, to ere ma seche moko pod iyulo pok otimo maber? Very good. Kwa mako ang'e ni idhi wuoyo alanda ahinya. Adwani makna parono gi kanyo, wadong' gi dakika achiel. Wewe wadhi e yueyo mondi, ka waduogo to wadhi mbele. Nyakwara Mbugi Ajwang', yiena mar mondo mi wakaw yueyo madundo gi sani. Wakaw mana yueyo madundo. Ote magi bende med chwalo kokalo yiero duto te, abo bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Kik idhi mabor. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. I believe that the opportunities are better today. But define your niche, make sure you're not desperate, and let your customers know you. Educate them every single day on how you prefer to do it. And it will help you see the world from a different angle. It will help you see your business, which is fashion, From even somebody who engages with fashion at the point of wearing a dress and nothing else, and they'll tell you what they think. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Sani kae en non staff kende madonjo ka. Ano? Ikia kisungu? Joma tiyo ka kende madonjo ka. Mawacho. Ging'iyo mapile, ndiga tiyo kod mauta mar dend dhano. Nyiso ni nyaka inyone eka osudi. King'iyo jo ndiga gin very strong. Mak mana rawera moro ofwenyo lony mar keto injini e ndiga, gima miyo iriembe kaka apiko. Hii ni exhaust. Natoa moshi kama kawaida. Hii ni plug na plug moja. Ndiga ma apiko no bende ok ti mana kod modhi mag nyamburko mapile kende. Inyalo ole mauta mar taya. Petroli na mafuta taa. Kona mafuta taa iko sawa. Imeenda kwanza mbali sana. Mondo ine sigana ni tudri kod ripota marwa Simfros Okinda chieng' ngeso saa 1:30 otieno. Kik bai. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travels getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakwa Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo kama nitiere kae kod yawuot onagi kaachiel kod nyi onagi ka watwak ka gigolo pachgi kotudore koda sirikanda loch gwenge ahinya ahinya to ok odong' mana ndalo machuok kende to romo mano mar Devolution Conference ibobed ka ibago e kaunti ma Homa Bay kotudore kod sectors mopogore opogore ma bende ne obedo devolve kata nogol e lwet sirikal mamalo to ket e lwet sirikanda counties. Gin sekta mage ma mulo rawere ma nyaka sani moko kuom gi paro ni osebedo kadhi mbele e yo makare. Kanye kuma waweye godo El Nino. Oh, erokamano ahinya. So nwawuoyo sectors ahinya ahinya health, kar thieth e health, kar jopuonjre sana sana somb joma tindo, ECD, agriculture kamano kamano. Kwang'iyo sector mar health, wayudo ni wan kaka yudhe wase benefit nang'o? Benefit ni ne bironwa e devolution niya okel gini machiegni. Rowere mosomo gik machalo kaka community health assistants, ineno, these community nursing, gik ma kamago kamago. Despite ni ng'eny gi ok ondiki, maybe nikech sirikal pok okelo sector malach manyalo accommodate jomosomo te, but at least Ji matin matin nobedo absorbed, noyudo tije. To challenge biro en niya, jomondikgi, gima pok wa understand kaka jopiny, nikech sirikal to ong'e gima dhi mbele, wan ok wang'e kaka jopiny. E devolution ni, de gibiro gi solution, to ne giler ne jo jotij sirikal gimomiyo jomichulo gi tend county mshahara margi deko. Inya yudo ni nurses pok ochul for about 3 months, pok ochulgi. Same to ECD teachers. If there is any sector michulo matin mogik, gin ECD teachers. Salary gi tin. Manyiso ni kata ka gikawo loans, ok ginyal kawo loans moro ma manyalo konyogi maber. To iyudo ka an ECD teacher salary ne ose delay for about 4 months. Ipani jogi dong nigi depression. Kata gikale challenges madongo dongo. Mano e challenge mosebedo kwaneno. Kochopo e agricultural sirkal ne kelo fertilizer ne jopiny. Aneno ka jopiny inya luongi, ginyalo dhi riedo, gikawo fertilizer, imiyo gi kothe, lakini kodhi gi at least iyudo ka ng'o ng'ato ka ng'ato e yudo kata kodhi achiel, either mar oduma kata mar bel. Mano ero ne gitemo. To ei wan kaka jo youth, wan kaka jo youth waparo nang'o, wafeel nang'o, kata adieri mantiere pachwa mano wanyalo chiwo. Dine bed ni nitiere jo youth mondik kacha cha mane nyalo chiwo advice kata kokumiwa lemo madongo dongo. Ema wawacho nang'o? Public participation. Ka county government okelo public participation, public participation ma public participation wacho nang'o? Sani ne wan gi youth day. Youth day ni devolution bing'e mokelo gigi te. Youth day ni ero ne wan godo, to wapingo youth day ni koso wapako youth day? An kaka youth ok ayud reason mar pinge kata pako youth day. To ahinya ahinya youth day nobedo launched. Aya, idhi tim youth day Masinde Muliro. Agenda maduong' en ang'o? Jotendwa odhi kacha cha, gidhi wuoyo, wan listeners. Maybe a few talented youths can entertain them. The best bidder inya pad kacha cha gi 10,000 moro, and that is what we clap. We are going to listen. Wadhi winjo gik ma giwacho. Ministry mar Youth Affairs obiro gi program moro ne Nyota. We are anticipating as youths. Wada neno, are they going to deliver? Projects kaina gi osekel ga Kenya ka, but ok wang'e ni mabe, is it really going to work? That is up to now, nyaka gi seche gi, the only hope we have wan kaka yudhe en billion, was it 20 billion monego bed ni idhi pog each and every youth ma is going to benefit 50,000 mar chako biashara. It was advertised, most of the youths no apply. Koro warito, kendo warito, youths are really waiting. Those who shall have had luck, we are really hopeful nwa dhi yudo mago. Maga some of the agendas, at least mwawinjo e youth day on presentation ma jotelo. To pach yudhe, be miyowa chance e youth day ni mar ang'owa, mar chiwo pachwa, or it is just a celebration of a date mabiro higa kalo, higa loko, higa kalo, higa loko, higa kalo. Ineno gik kainago. Yes. Joyce, Joyce, nitie challenge moro mo owacho ma affect devolution. Owacho ni counties wa samoro wabedo gi delayed salaries. Gima kelo delayed salaries, mano is a challenge ma affect county governments. And delayed disbursements. Iyudo ka sirikal mamalo osegolo pesa. Budho gi pesa. No. Sirkal mamalo golo pesa, kendo iyudo ka Mbadi lando nang'o? Asegolo pesa mondo obi e counties. To pesa kwamo kanye? Control of budget. Mbadi no biro nyoro, awacho gima osebedo ka timore. For example, pesa duong kwamo kanye? E control of budget. From control of budget, pesa budho kapok owuok mondo odonj e counties. Mondo odonj e counties. Koro National Treasury to golo pesa in time. Yes. Yes. Gigolo pesa, to concept madawuoyo is delayed. Igolo gi, yes, gibiro, but But mar mondo mi koro chop e county mondo kacha chop e mabedo county, matek. Koro iyudo ka tend counties bedo gi ting' matek mar chulo. Koro gima wanyalo wacho en ni joluo mane sirikal, un munya winjo dholuo mondo wa advise government, en ni John Mbadi wang'ene ni kacha pesa nindo Homa Bay, oti matek mondo pes counties gi ochop e counties on time, mondo governors kod jotend counties oyud yot mag tieko salaries. Iyudo ka joma puonjo nyithindo, jo ECDs, imiyo pesa mathin. Yeah? And they have unions. They have, gin gi yo ma ginya chwalo go ywak gi kokalo tend counties. Gibed gi jotendgi manyalo chwalo pachgi mondo pachgi bokaw mondo ginyal yudo kaka inyalo medgi osara. Aya, mak na parono gi kanyo. Adwa nwadhi achiel kachiel nyaka kama jatend migawo mochung' ne wechego mag thieth Aden Duale loso ka koro chiwo ler kotudore kod ondamo mopogore opogore mar okumba mar thieth mano mar SHA osegoyo e pacho kae chakre higa mokalo nyaka ne yange kaka okumba mar thieth mabobedo ka watiyo godo. We wawinj ane monde. With the powers conferred by Section 48, subsection 6 of the Social Health Insurance Act, therefore, the Social Health Authority has suspended a total of 40 health facilities found to have engaged in these criminal activities. They have engaged in corruption and they have engaged in the theft of public resources. These suspensions are effective immediately, and we will share with you the Gazette notice signed by the CEO of the Social Health Authority, and of course in the interest of transparency and public accountability, a full list of these suspended health facilities have been duly published in the Kenya Gazette number 168, dated 7th of August, 2025. During the period of the investigation, these facilities are not entitled to receive any benefits from the Social Health Authority. Furthermore, we will be surcharging them to recover any monies already paid to them on the basis of these fraudulent claims. Our digital system and the forensic audit further identified several health professionals who have been directly involved in these criminal schemes. These are 8 doctors associated with the facilities in Nairobi, Bungoma, and Kilifi counties. 4 clinicians associated with the facilities in Nairobi and Homa Bay counties. In accordance with Clause 16, Subclause 2.5 of the facility contract, SHA has immediately, from this minute, withdrawn the user rights for these doctors and clinical officers from all the authority and the digital health platforms, and we have also informed the regulator, the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council and the Clinical Council of Kenya, to implement the decision that we have made today. As far as the facilities, the 40 facilities are concerned, as far as the 8 doctors are concerned, and as far as the 4 clinicians are concerned, in as far as the period they are under suspension and the period in which they are under investigation. And I want to remind our able healthcare providers that you owe your clients a duty of care, as no medical procedure can be performed and paid for by SHA unless the relevant health care professional receives an one-time password, which is known as OTP, authorizing that procedure. Therefore, any healthcare provider whose information is used to defraud SHA shall be held personally liable, as is the case for the 8 doctors and the 4 clinicians. It is also criminal for any healthcare professional to induce provision of service with the intent of defrauding the Social Health Authority. The Ministry of Health shall forward the list of the suspended health facilities and the toll of healthcare professionals implicated in the criminal acts to the Director of Criminal Investigation, so that they shall face the full force of law. We have also notified the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council and the Clinical Officers Council to initiate immediate disciplinary action against the 12 healthcare professionals, which will lead to their cancellation of their professional licenses. Further, the 40 facilities, outside the 40 facilities, the facilities that were recently suspended and downgraded by the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council shall not have their suspension lifted until they comply with the corrective actions issued by the regulators. And I want to make it very clear to our leaders, to the many people who come to the Social Health Authority offices, to the many people who come to my office, or to the PS, or to DHA, or to the regulators' offices, you're wasting your time. We are telling you, comply with what you have been told, comply and make the corrective actions which have been issued by the regulators, then we can consider lifting the suspension for you to do genuine, honest business. The ministry under my leadership remains steadfast in the resolve to protect our social health insurance scheme and to ensure that every cent contributed by Kenyans is used to provide legitimate, quality health care to our citizens. The update we are providing today is to ensure public awareness of our enforcement actions and demonstrate our unwavering commitment to protecting public resources and the interests of our hard-working and responsible members who are faithfully paid for their cover. I call upon all Kenyans to support us as we seek to protect our social health insurer from fraudulent activities. Let us exercise caution and be vigilant with our personal data and not share the SHA one-time passwords or identification details with any. Nyakwara Mugejwang' mano jatend migawo mar thieth Aden Duale koloso e boma ma Nairobi ka kochiwo lera ewi chike mage magidwa rido maneno ni okumba manyien mar thieth mano mar SHA omedo tiyo e pacho kae e yo makare. Jofwambo magwa nitiere kuro kendo biro bedo ka chiwonwa ler matut kotudore kod moko kuom okenge ma koro sirikal timo kata keto piny e neno ni orie sekta mar thieth e pacho kae. Wach ma kamano pod waluwonu achiel kachiel odiochieng' ma kawuono kendo kuku kaachiel kod tiende ibobedo ka ineno e weche manyien duto mag odiochieng' ma kawuono kochakore e weche manyien mag migago. Kata kamano adwa wadhi mbele kod twak marwa okinyi ma kawuono. Pod antiere kae kod yawuot onagi kaachiel kod nyi onagi ka koro gichiwo pachgi kotudore kod sirikal mar loch gwenge. Evans, in korka kori ka otudore kod sectors mobedo devolved e sirikande mag counties, obed mano mar thieth, mano mar wechego mag pur, wechego mag somo, somb ECD, kaachiel kod sector no mano mar weche mag tuke mobedo devolved. In kaka rawera, sector mane ma wanyalo wacho ni mulo rowere ahinya ma 10 counties osetemo ahinya mar neno ni onya e yo makare kata ochwale e yo makare, to mane ma seche moko ineno ni pok odhi maber? Okay, erokamano Joyce. Kuom sector miwacho go sport, health, weche mag pur, an kaka Evans mawuok Homa Bay, aseneno ka kar sport to governor marwa Gladys Wanga osebedo katemo jiwo youths. Neno ka support en ga gi geno wa tournament manochako kata kane pok obedo governor. Tiyudo ni kanyo endi ma sama sport ni timore tiyudo ka i pick jowa moko ma best mondo be obi otuge national teams. Koro kar sport to at least aneno ka youths magwa ni maber. Governor support gimiyo gi jerseys kendo gitugo. To shida nitie kar health ka. Kar health ka akia ni kaka ne jogi onegotiate mowacho ni health onego bed kendo devolved to counties. Counties struggle sana e wach mar health ni. En gima nego ng'i ma kata sama ji dhi e devolution ni, en gima nego ng'i sana kuom health ni. Nikech iyudo ni kidhi e osiptende, iyudo ka yath onge. Na adhi ndalo moro nadhi Homa Bay Hospital, referral hospital. Nayudo ka kata yath osiptende like kata mana kitendni ma ji ninde iyudo ka en shida ma tinde ka governor temo mondo o upgrade gi but shida gi health e counties wa ok en kata Homa Bay kende en e counties wa ineno ka Kisii iyudo ka nurses ng'anyo Migori nurses ng'anyo kibiro Nairobi ka nurses ng'anyo ok en gima en gima nie county achiel en gi shida e counties te ma kinyalo ng'i wachne kata e devolution kaka onyalo bedo handle both national and county government nyalo work together mondo solve this issue cause health en gima important e community ma kikawo health imiyo governors mara gionge pesa ok ginyal run gigo en gima nego ng'i sana to kuom ka youths e wach mar gik misewachogo kaka pur ayudo ka youths sana sana ok gihero pur maybe ok gibed supported waonge group kaka wasewacho cha wanyalo bedo gi group wanyalo bedo pamoja wabed gi a registered association ama registered groups to wa submit these things to our leaders ka be ginyalo konyowa the problem with our leaders ni kata wabed gi grube gi ni wadwaro grube gi mondo gikonywa booking appointment mondo you have one on one discussion with these leaders ok oyot nitie kendo gimoro mobedo devolve mar rito alwora ahero wach mar environment kabisa last year kane a organize mar tree planting Kasipul ma nadhi e county government wa mondo wa partner go nikech ang'eyo maber ni ati nitie pesa mimiyo county government mondo be okony e rito alwora at least mondo giwinje ideas ma wan godo kaka wanyalo konyogi mondo gimed rito alwora ma naloso ne en event maduong' to ka nachopo e county government to ne ok wayudo welcoming reception nwachopo kanyo to problem mane wacho ni watimo ing'e ni sama county nigi shida an kaka Evans akia iyudo ni department go nigi shida an kaka Evans akia to watero proposal kacha cha watero proposal marwa mar environment kacha cha iyudo ni ng'isowa ni ati mano wadhi launch another movement to impeach the governor mano ne en gima rach gisekawowa kaka rogi youths but ka ginyalo embrace wa kaka youths mondo gibed kodwa piny mondo giwe winjo giwe weche awinjo gibed kodwa piny one on one ideas ma wan go to kata mana gik mobedo devolve kaka rito alwora health ang'o wan be wanyalo konyo moko wanyalo nyaka jitolea watim watim nyaka civic education ne youths magwa concerning health Homa Bay wawinjo ni iran the highest weche mag ayaki ere kaka wan be youths ere kaka wanyalo work kodgi wakony health sector kanyoendo mondo wa discuss gini e kaka wanyalo ng'e ni an kawuoyo gi youth wadwa ni gini kwatimo kama to gini dhi terowa kama youth wadwa dhi winjo koloyo ng'ang'ongone oketo gi piny wuoyo kodgi koro ere kaka ginyalo wanyalo work hand in hand e wach health ni kuom education koni kuom rito alwora kae ere kaka wanyalo ginyalo accommodate wa mondo giyud idea wa nikech yes osekele counties emomiyo koro ok nwanyal biro national government wuoyo gi president wan gi counties ma ka wadwa loso wach environment to wadhi e county government ka wadwa loso wach civic education concerning health wadhi e county government ka wadwa loso wach pur educate jogo e wach pur wadhi e county government ka wadwaro kothe wadhi e county government to ka gin ema ok gidwar embrace wa ok gidwar winjo ywakwa to giwacho ni gino obedo devolve pod ok wadhi bedo ok wane any importance mar obedo devolve koro an county na ma Homa Bay gima nyalo miye governor na tik en wach talent mar youth mar supporting youth kar sports kar farmers naneno kopogo nopogo kothe moko akia ne gin mag pamba but akia kuma wach nochope akia ni be odhi mbele but ok ane ka youth o embrace nikech gikia gima youth dwaro e wach farming ni gimbe gikia gima youth dwaro youth bo kia gima gidwaro koro ka ginyalo bet piny wanyalo bet piny mondo wa discuss gik mosebedo devolve gi wan kaka youth Both the county government and the youth sector, apan gik mobedo devolved gi, wadhi dhi yudo easy time. Yes. John, in korka kori king'iyo sectors mobedo devolved, mane mosetimo maber to mane ma wanyalo wacho ni pod iyulo? Erokamano, an ayie gi gima Evans owacho ni Homa Bay County sports wan malo, to wan mana malo nikech jodongo pek ok nyal go ball, to dang' bed ni gin be inya migi thuolo kata authority mar go ball no, de gidhi kata e pap gigoyo ma nikech koro ginya goyo, emomiyo koro giwenwa. To be king'iyo kata gir sports ma koro wawacho ni wan e malo no, bok en moro malich, wan mana malo nikech gimomiyo koro nya konyowa Gor nya biro e trial kanyo okawo nyithindwa moko adek, gini ne nya biro kanyo kata anya wacho ni Kale, mwalimu Kale timo tich maber kabisa e weche mag sports. And again, koro giketnwa uru a reasonable amount, pesa moro maber, kendo giyawnwa kendo academies manyalore mondo gi support moko mayulo. Evans otemo wacho ni odhi kwayo ginene, odhi kwayo thuolo mondo opidh yien Kasipul, to komiye welcoming support ok ginya miyi, nikech mano be ma MCA dhi kawo go ground ni en tije mar mondo mi owe tije odhi ni odhi pidho yien, owe tije odhi ni odhi pogo besen. Waseneno nyaka jotelo mwayiero gombulu ka koro pogo besen, tije mowinjo bed ni owenwa kaka wan jo kaka koro example kaka an ja Mzalendo movement motegno maber kwatimo, to sano ok ginya weyoni nikech kanyo ema gidhi goye siasa, kanyo ema gidhi kawore kendo ema gidhi yanyore, iwinjo, kanyo be ema gidhi wacho niya ni nikech koro an apingo ng'ane, an koro ok anya yudo thuolo mar kata donjo e ofisno. Tema amba penjo, pesa ma a malo e sirikal bilion 8.4 oa mana ne joma nogone kura koso oa ne ji te? Akwayo akwaya jothurwa, devolution ber kaka imbe isewache Joyce, gi kaka wasepoge gi kaka en wawe wakona kuna uru jogewa gi kasto sector machielo maber kanta akwayo ahinya mondo mi sirikal mamalo dog okaw en sector mar health. Health osetamo county governments run, mano to adieri mar wacho. Waduok health uru e national government. Kwaduok e national government, wanya konyore matin, nikech iyudo ka county siasa ng'enye, county siasa ng'enye. Seche moko kata dispensary no ok be yaw nikech kanyo ipinge governor, seche moko kata dispensary no ok be yaw nikech kanyo nok ogone MCA kura. Kwaduoko health, nikech ma e ngima dhano, waduoko kanyo, an wantie gi dispensary, pedo dispensary, pedo dispensary yawe sama odwaro, ilore sama idwaro, nurse donjo saa 5, saa 7 oloro. Panadol, kata panadol onge, idhi nyiewo oko, indikoni. En aena kanyo building mobuk maber to ket gi ginene gi tangi maber, en aena building maber minya dhi goye picha ma koro onge. An akwa ni health no oduoke e national government. Health mawinjo ka uduto ywago nok osebedo katimo makare ahinya. Kata kamano wageno ni 10 counties e kinde romo ma gibobedo ka gidhi e juma manyien e county ma Homa Bay, gibobedo ka gineno kaka inyalo ting' malo sekta mar thieth ahinya ahinya to e counties magwa duto ma pacho ka. Nyakwa Ramogi Ajwang' yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani ka waduogo bende wabobedo ka wawinjo pach jopiny e county ma Mombasa mar mondo mi wawinj ane ni to gin to giwacho nang'o kotudore koda sirikand counties kata sirikal mar loch gwenge. Kik idhi mabor. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. We know times are tough. tough. So save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Yud thuolo mar dhi neno tuke mag tim mar Chelsea season mabiro achiel kachiel e lap tuke mar Stamford Bridge e piny mar England. Nyiew math mar Predator Energy Drink bang'e or namba miyudo e bwo pekeno e namba mar 29844. Yud thuolo mar loyo pikipiki mar boda juma ka juma airtime pile ka pile. Wadhi Stamford Bridge to mana gi math mamuol mar Predator Energy. Predator Energy, the official energy drink partner of Chelsea Football Club. Rule your kingdom. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo ni dhano nyalo dak ei gondo? Ajanindo down kuondegi nikech jomoko biro ka to kwalona gik moko. Bugni malich ka mag sibuoche. To koro akunyo lowo nikech mano kamineno waluwono, kanyo nosebedo downstairs room nyaka piny kucho. To jalni en ng'a? Yud siganani kod jafwambo marwa Walter Nyambaga. Gik maloso makunyogi nyiso ni sama anie piny, my most important master is God. Chieng' Jumapil saa achiel kod saa adek otieno mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Amani ni Mungu tu. Ni Mungu amefanya, ni Mungu. Ni Mungu. Ni Mungu ametenda, ni Mungu. Sina cha kujivuna. Ni Mungu amefanya, ni Mungu. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza star 860 star 415 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ging'iyo mapile, ndiga tiyo kod mauta mar dend dhano. Nyiso ni nyaka inyone eka osudi. King'iyo jo ndiga gin very strong. Mak mana rawera moro ofwenyo lony mar keto injini e ndiga, gima miyo iriembe kaka apiko. Hii ni exhaust. Natoa moshi kama kawaida. Hii ni plug na plug moja. Ndiga ma apiko no bende ok ti mana kod modhi mag nyamburko mapile kende. Inyalo ole mauta mar taya. Petroli na mafuta taa. Kona mafuta taa iko sawa. Inaenda kwanza mbali sana. Mondo ine siganani, tudri kod ripota marwa Simfros Okinda chieng' Ngeso saa achiel kod saa adek otieno. Kik bai. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang' e tielo mogik e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono e kinde ma pod wadhi mbele kod twak marwa. Wadong' mana gi dakika matin kende to waloro twak marwa kotudore kod pach rawere e sirikand counties magwa. Mago counties duto 47 kaachiel kod counties magwa ma kaluo kaluwore ni antiere kae kod yawuot onagi kaachiel kod nyi onagi. Wadong' mana gi dakika matin kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Cheryl korka kori wang'eyo ni e counties magwa wantiere kod governors, wantiere kod MCAs, wantiere kod senators, wantiere nyaka kod jood bura mochung' ne kuonde chung' od bura mopogore opogore e counties mopogore opogore. Ere kaka rawere nyalo keto jotelo gi bed accountable? Nikech adier adiera ka yande wang'iyo kata report ma yande ogol kod duol matayo weche ma kedo kod mibadhi e pacho kae, noyang ni counties ema mibadhi otime newa. Nitiere counties moko, county ma Homa Bay notelo kanyo e weche mag corruption. Matiende ni nyalo bedo ni nitiere kaka corruption kowuok e sirikal mamalo, counties bende corruption ne obede mang'eny ahinya kata dhi mbele mang'eny ahinya. Kata kamano, ere kaka rowere nyalo hold accountable jotelo ma kamagi mar mondo mi mibadhi mwaneno e counties magwa wane ane kodok chien mondo dongruok odhi mbele e counties kaka owinjore? Erokamano. Mokwongo adawacho ni corruption kata mibadhi en gima chakore gi wan ka wan jogo kura, oganda mago kura ema corruption chakore go. Nikech sama ichung' idhi go kura, idhi e ballot, ing'e ang'eya ni ng'ani to onge gima osetiyo, lakini igochone nikech en ng'atu, ineno. Mano ero koro ijiwe ni obed abeda kanyo, ineno. Nikech koro en ng'atu, obed abeda kanyo ero, ineno. Machielo en nonruok gi ratiro. Sama itimo auditing funds cha, onego bed ni wambe kaka joma nogo kura, waneno feedback ni ng'ane nyocha otiyo kamae, ng'acha cha nyocha otiyo kama, pesa nyocha otim kama kendo otim kama. Maka feedback ni waneno ni owach ni nomi yudhe makanye pesa, to ok omigi, to nitiere ng'ama wabro oro wan kaka koro youths komiwa opportunity mar be ni pachwa wanyalo wacho, ineno. Ok wanyal wuok wate ni wadhi ofis wacho pachwa, emomiyo idwaro ga youth leader, ineno. To youth leader mwayiero ni, kiny kwaneno ka ok oti, to odhi dalagi. Nikech wan gima wadwaro en tich odhi mbele, mahitaji wa wan kaka youth mondo obed zitimizwe, donge. Machielo en sirikal mamalo. Wang'e ni voting en gima take process, donge. Sirikal mamalo IEBC onego bed gi away ma ka ng'ato ok ti, ok wadwa rito 5 years eka wagole ofis. Mano ketho sawa kendo en ketho pesa jopiny. Nikech obet e ofis ichule to ok oti tije. Koro IEBC kata sirikal mamalo bonego ne ni ng'ama ok ti inyalo gole ofis through namna ni. Ok wadwa ni ng'ato otho kende mondo gole ofis kata mondo re-election otimre. Koro IEBC onego bed ni nitiere kaka jopiny kowacho ni ng'ani ok ti, onge maendeleo madhi mbele, igole telo mondo mi ng'ama nyalo. Gimachielo kendo en wach mar ni thuondi machon nosewacho ni joluo gin ODM. ODM ema wacho, donge? ODM ok onego bed ni wacho. Kidhi e ballot tineno ni ODM omiyo ticket ng'ama ok ti, itik kanyo nang'o? Mi ng'ama ing'e ni dhi tiyo, ma ing'e ni bang' higni 2 king'iyo chieng' kuma ji oae, tineno ni kawuono ero skunde nyocha opog buge, health nyocha okel yedhe, nyocha ondik nurses, nyocha otim ang'o ang'o. To kwawe ni wadwa rito ni ODM owacho, wambe koro wan kaka jopiny wawuondo wan wawuon. Yeah. Korka kori iparo ni ere kaka rowere nyalo bedo e ong'ala manyime mar holding accountable mago jotelo manitiere counties mopogore opogore, kaluwore ni wanyalo wacho ni wechego mag mibadhi kata corruption e achiel kuom gigo manyalo wacho ni e tuo matuoyo counties magwa, ahinya ahinya to counties magwa makaluo, nikech kata kipimo counties mamoko mayudore e gwenge mamoko ineno ka kata chenro mag thieth makoro waywago ne ok dhi maber e counties magwa makaluo. E counties moko to thieth makamano dhi mbele e yo makare. Ere kaka rawere kata youth nyalo hold accountable jotelo mar mondo mi wane ni sirikal mar loch gwenge osudo mbele e yo makare, okelo ne jopiny ber kaluwore kod lek manitiere katiba ewi mise mago mag sirikal mar loch gwenge? Erokamano Joisa. Number one, kaka youths nyalo kawo para manyime mar wuoye kaka telo dhi e counties gi, en ni wawuog oko. Namba achiel, onge kaka inyalo wacho ni gimoro dhi marach to ionge kama gino dhiye marach. Koro nitie kombe moko mag MCAs Gik moko machalo public participation. Alafu wan youth wanyalo tiyo gi social media. We recall them. Yeah? We correct them. To wawuok oko mwasiemo negi ka tidhiye marach, ka tidhiye maber. Mano kwatimo kamano to wapingo gi constructively. Ok ni wawuok ni wago koko, gayany, wawuok oko to wachiwo ideas instead of kwerogi. Kwasakwerogi to onego bed ni wamiyogi yo monego bed ni itimogo gik machal kamano. Gimoro makelo confusion sana e county e management mar county government en ing'e ni devolved functions mag government, they were not complete. Gimoro kwanyalo kawo kaka transport, eh? Kwadhi e kor gweng' kuchocho to wan gi roads moko ma they are for the national government, to wan gi ndeche moko ma gin for county government. Koro neno ka nitie blame game ka. Eh? Kopenj governor, governor wacho ni ng'eyo kaka gigi ber ka timore to wanyalo ketogi accountable. Kwadhi e IEBC, IEBC nigi chik moro ni Constitution chapter 1 wacho ni all powers of sovereign, all sovereign powers, teko duto te en mar japiny. Koro japiny nigi teko mar yiero ng'ato to kendo en gi teko mar golo ng'ato e telo. We can recall these people. Kwaneno moro mok ti maber, we have opportunity, wan gi chance e constitution procedure kaka wanyalo recall them back. Koro mano nyalo bedo maber. Mi feel ni ok ti to gol oko. To ok wanyal wuoyo kwaonge mesa. Gima kuongo wa make sure wan kaka youths nyaka wabed e mesa. Iwinjo? Ah? Ka imanyo ticket e ODM otami, wan gi parties mang'eny. Chung kata mana independent. Iwinjo? Kisabet kacha cha, tibed e opara manyime. Kel ideas gi e mesa. To wachung' uru. Wawe bedo jogo kura, to wabed uru joma igonegi kura. Erokamano. El Nino, in korka kori weche kata chenro makare mar rowere nyalo tiyo godo mar holding accountable jotelo e counties, nikech adier ka wang'iyo counties magwa kata MCAs, gin ema gintiere kod ting' mano mar timo oversight e counties kacha mondo gineno ni counties odhi mbele e yo makare. To iyudo ni weche moko timore atima e county to MCA oling' aling'a, governor timo weche moko gino ma ok ni kare to onge gima MCA timo. Rowere ere kaka nyalo nywako duondgi e neno ni jatelo ma seche moko ok ti makare to seche moko ka ber to ok odhi e kom kendo kata ok oyudo kom kendo? Erokamano ahinya. Ok ni rowere osekoso ga nywakruok. Wasebedo kwanywakore. To nywakruok wa ni kaka wasebedo kwanywakore emomiyo ng'anyo manuneno kosebedo chien kae gi osebedo katimore. Manyiso ni nitiere platforms ma rawere wuoye. To platforms gi ema gichiwe pachgi. Watiyo gi social media. Because physical meetings mano ndike constitution ma sirikal ong'eyo kaka public participation monego bed ni wawuoye, jotendwa oserocho. Kendo wasemanyo other avenues manyalo carry a larger population to wachiwo pachwa. To kata kok wachiw pachwa, inyalo yudo ka ng'ato make a post and then there is an engagement madhi mbele. Mano is a very big platform mok onego bed ni ikawo akawa kamano. Mano e kuma rawere goye twak. To ang' ibed gima lit moloyo ni wan kaka rawere gi jopiny duto te kanyakla, joma mine gi joma wuone, wayiero jo mwaneno anena adieri ni ma to jatelo mobiro nikech en gi pesa. Ting'e maber ni jatelo ni adier adier oonge obuongo mar dhi tiyonwa. Manifestos mage ok ni kare. Manifestos mage ok ni kare. Sani kaluo ka idhi tim nomination Kasipul. Wabedo piny, jo Kasipul noneno leadership mokalo. Koro gidwa yiero jatelo manyien Kasipul ka. Jo Kasipul osebedo piny moneno maber nang'o. Jaten nini aspirant ma kama to nigi pesa. To be en a leader? Be en gobuongo mar dhi kelo dongruok? Obuongo ok en nang'o? An adhi bedo mbunge. Ni aspirant moro naneno kawacho ni en odhi bedo mbunge, pesa ne duto te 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 mar salary ne odhi miyo jopiny tiyo godo e yo mane? Is that an agenda? Onya pogo jopiny te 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 mogo from tarik 1 January nyaka tarik 1 nini January. To is bo gima kelo development mare kaka MP ineno. To jopiny ok ni gisekoso, ging'e maber. Akia gima pesa notimo ne jopiny, bok en kata pesa. Mogo packet mar siling 90, akia gima notimo ne jopiny, akia ni en kech manade. Wanyalo gayo kech sani, lakini kech nyalo kayowa for the longest time kok wa make the right decision. Secondly, wan kaka youth, okelnwa devolution. Dong nokelnwa women rep. I'm very sorry ni there is no one to speak for Siaya, but wan jok wan joluo, we will speak for Siaya. I think it's only a representation mar Siaya maonge ka. We will speak for Siaya because Siaya is also in the Luo community. Position mar women rep nokelnwa ka. Women rep, it is a matter of youth and women, affirmative action. To seche mwadhi yiero women rep ne, are you electing this person? Wayiero ng'ani because she's a woman, ng'ama dhako manyalo wuoyo, nyalo go koko, can abuse men left, right and center, can abuse fellow women, or can stand strong with a strong voice, with no agenda. Imagine Homa Bay wayiero women rep, I'm sorry Joyce, huh? Wayiero women rep. Women rep makia even what the women position should be representing. Is it a matter of padding a girl? Is it a matter of bathing a boy? Is it a matter of giving nini expectant women and women who have delivered ginene trough gi sabun? Huh? Chien kacha chaka no yiernwa women rep. Ipana ang'o momiyo Governor Gladys Wanga no mi governor kano wuok e bedo women rep? Macha is a woman manong'e tije. Nokawo youths, hundreds of hundreds every year mano serve. Notere vocational trainings. Was that not an agenda? Genowa tournament, women rep nochako kapok nobedo governor. Haya, mak na parono gi kanyo, adwa ni wawinjane pach jopiny e kaunti ma Mombasa kotudore kod pachgi e sirikand loch gweng' ahinya to motelo ne romo mano ma Devolution Conference mabiro bedo katimore e kaunti ma Homa Bay. Wawinjane kaka jo Mombasa nogolo pachgi kotudore kod sirikand counties. Ka owinjore. Aya, koro chak gi nyingi. Bas gi nyinga iluonga Fred Nyakwar Isaya, an e dala mar Mombasa, Likoni. Kawuoyo wach telo mar counties, kweli kanokele nokele ka en kod mpangilio maber kendo jopiny nong'e ni wadhi enjoy gi counties, sirikal mar county. To gimoduogo mako dho dhor sani to wapogore kod kane wan malo kucha, sani sirikal ni ber lakini governors mawagi ema hinyowa. Gin ema aneno ka okelwa gin kod nafas mar mondo gitinwa to tiyo otamogi. Lakini counties, sirikal mar county ber moloyo ma sirikal mamalo. Magi ma wakwayo jo county, sirikal mar county, governors mar county mawagi, wakwa kod muolo. Bute mutiyonwa en. Nikech sani pesa biro e lwetu, pesa ni piny mar wananchi. Un koro tich tamou. Uneno kunyiewo mana gache madongo dongo. To en paro maber manokelni, nokel paro maber sirikal mar county. Koro an wa support ober. Koro akwana mondo gimedie kaso lwetgi giti motegno. Giwe nyanyasa wananchi ahinya. Nikech koduoke malo sirikal mamalo cha ne hinyowa mogik. Pesa nok chop kuom jopiny kaka sani. To sani pesa chopo e lwetwa jopiny wan wawegi. Mondo bed ni governors tiyonwa maber. En jomoko to governors moko to sani igi omakogi gitiyo kod chamo pesawa. Lakini sirikal mar county to support ober. Kendo be nomedo dhi mbele. Ok dapinge. An Joash Ogembo kawuok Mombasa. Telo mar county nochako maber. To kaluwore gi kaka odhi sani, iyudo ka gitiyo gi pesa maloyo monego giti godo jopiny. Like Mombasa County, nitie changes mosebedo ka nitie. Barabara ringo maber, to biashara nigi freedom, license cha giduoko piny. Nitiere change moko matindo tindo ma waneno, mak mana ni governance onego bed ni tiyo gi pes jopiny e yo maber ma kaluwore gi kaka central government omiyogi. Ok onego bed ni moko gidwa tiyo godo oko saidi maloyo promise mane gimiyo jopiny. Gima wang'eyo ni onego bed ni japiny yudo thuolo mar tich, japiny yudo ngima maber kaluwore kod promises mane county government oketo. Iyudo ka sani kata schools, iyudo ni pod buge nyalo kosore, iyudo ni osiptal pod ng'ato nyalo dhi makwame ka yath onge, nyalo chopo e osiptal gi jatuo ing'iye ang'iya onge gima dhi mbele. Inyalo dhi kanyo kionge uwezo, kony minyalo konyi godo onge. Omiyo gima ne wamedo wacho ni mondo sirikal oti e yo moro maber. Kachako gi nyinga iluonga Immaculate, an ja ohala ma Likoni, auso wuoche. Kada wuoyo e tend county nyaka ne bi ne wa expect ni ohala nyalo bedo maber, yore inyalo losnwa, to pok waneno gimoro amora. Kadok nyaka e license ni malo to tich ni piny. Koro wayudo ka wan jo ohala wabedo gi changamoto nikech gimanyowa seche te. Koro chuno ni mondo wang'ad license to gima wayudo onge. Wan jo ohala man piny wahinyore, kendo wahinyore ma ka sirikal onego winjwa. Nikech iyudo ka rent oketnwa malo, ohala bende ni piny, kaka sani Kenya sani ohala ni piny. Ohala ni piny kabisa. Koro wanyalo mana wacho ni ka ginyalo losonwa wang'a yore, pi bende gikelnwa machiegni, kapano ohala nyalo dhi maber. An nyinga iluongo ni Zaitas Otieno Okoth, an awuod Ugenya, awuod Ugunja Magoya. An ka an go, an e area ma Likoni ka. Tija en loso wuoche. Aloso wuoche mag skul ka, aloso wuoche mag official kacha back and back to school. Watiyo tije mopogore opogore. Koro ka nyaka ne wachak county government, so far pok waneno gima ber ahinya ruok manyalo wacho ni nitie gima ber. Nikech king'iyo kaka kuonde kaka county government ka, kaka gik moko kaka licenses ka iyudo ka nengo, kaka higa no iyudo ka nengo oidho matin. Ok kaka nosega bedo. Koro idho momiyo obedo affect wa kidogo kibiashara. Then gima chielo kendo iyudo ka koro gik moko kaka insecurity Likoni kanyo bende ok ber ahinya ruok. No, gima anyalo wacho, counties osetemo, gisetemo, ok wanyal wacho ni ok giti, gisetemo. But gima wakwayo ni mondo pod gitem, nikech gima palo kelo changamoto kidogo, corruption iyudo ka ng'eny sana. Corruption e gima kelo shida sana e system mantie sani. But ang'e ni kopo ni gipunguza corruption kidogo, I think ni jopiny biro winjo maber kidogo. But compare to the other system, sani aneno ka county ok ti marach ahinya ruok. Yeah. Haya, mago paro mag jodak e kaunti ma Mombasa kotudore kod sirikand loch gwenge. Wadong' mana gi dakika matin kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Elnino ang'adi wachni mogik ka watieko. Wadong' mana gi dakika 3 kende. Sano to ng'ada kapok nawacho gima nadwa. Lakini mogik moloyo, devolution en gima ber kendo wago erokamano ne jotendwa madongo ahinya ahinya ne Raila Amolo Odinga kuom kelonwa devolution. Devolution dine kokel kaluo, dine ok waneno nderni mineno nitiere kacha cha. Devolution osekelo coordination between the county government and the national governments. To jomose fail counties ma dongruok pok ochope, ok wanyal blame the national government, ok wanyal blame ker marwa. En ni jotendwa mane wayiero osekoso coordination between them and the national government. Koro jotendwa mwayiero, wabede uru jomokasore mondo watim ang'owa, wati maber gi devolution manoketni. Wawach ni for example, devolution ni kadang' golnwa sani, wadhi timo nang'o? Erokamano. Dong devolution ni makoro nyaka wamaki to nyaka wati kode e yo makare. Jatend piny maknwa devolution ni malong'o, med makonwa godo kabisa, we appreciate. Jotendwa mwayiero bende watie uru gi opportunity momiwa ni maber. Erokamano. Nono nono wan kaka rawere wabro wuok kabisa kendo wabo terre kodu tesre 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 kabisa for accountability. We are fighting accountability ang'owa and corruption. Erokamano, erokamano ahinya. John, wachni mogik watieko. Wachna mogik mokwongo kadwa wacho wach mokwongo mano wacho ni e wach corruption ni nok agole pacha. Mana mapiyo piyo. To mane mana rito kabisa. Wach mar ni six piece ni wagol uru oko. Wawe gigni nyaka keki. Onge kaka governor ja ODM, MCA ja ODM, oringo governor achiel. Kaso ng'ani emidwa ni oversight wadgi tek. Matiende ni gigi kwakiko iye iye iye. Kwakiko to nya bedo maber. Matiende ni wanya neno ber devolution ni. Wachna mogik akono rowere. Gikonwa pile pile ni ngimawa en kiny. Ni wan jotelo ma kiny. Wadwoko ni wan jotelo ma kawuono kaka an asewuok adwaro kom mar Arujo Ward 2027. Kendo wawacho ni wadhi kawe, wadhi bedo kanyo, ji okaw kura, Erokamano. wadhwago. Erokamano ahinya. Evans, wachni mogik. Wachna mogik katieko mapiyo piyo, anyalo nyiso jotendwa mag counties, governors wa magwa, un e jowa, pesa nosekel e counties, en ni opportunity mobiro, kawe uru youths gi, winje uru pachwa, wan gi ideas manyalo konyo counties wadhi mbele, wan gi ideas manyalo drive jowa. Koro kik unena maka jogo koko. Samoro be nenwa uru ka jok man gi idea, ketwa uru e table. Ka wa kuwinjo ni ati wamanyou kamoro wadwaro wuoyo, yie mondo uyie u embrace wa mondo wadhi mbele. To mogik en mana ni wadhiuru mbele kaka youth, vijana kik waninduru, mbele ber. Ma Evans Generali, wadhiuru mbele gi discussion. Erokamano, erokamano ahinya Evans. Cheryl, wachni mogik watieko. Erokamano. An gi paro ariyo ka watieko. Mokwongo ada riwo, ada jiwo joma yudhe rawerni kata ng'ato ang'ata mabro goyo ombulu higa mabiro 2027. Chak ng'ade kawuono, we rito. We rito ni ibro ng'ade at the last minute. Ng'ade kawuono nikech Karom chieng'no, wadwaro telo manyien, ineno. To ok wadwar adwara telo manyien ni wadhi loko mjumbe kata ng'ane man waketo kanyo. Wadwaro joma nigi ratiro e tich ma gitiyo, kendo jok mabiro bedo accountable e tich ma gitimo ne wan kaka jopiny. Mogik, ada wacho ni devolution to ok en gima rach nikech kata an dok abet kae ka ok en devolution. En mana ni mibadhi mang'eny moso e iye gi ema koro kelo pek e iye. Lakini kwa nonore mwawacho ni wagol mibadhi e iye mondo kendo wabunge kata leaders mwa elect mondo oti, tich to biro tire. Ka sirikal osegolo pesa, tich biro tire, ng'ama ok dwa ti odogo nindi. Erokamano. Erokamano. Leo, wachni mogik mana mapiyo piyo kwatieko. Yes, kwatieko Joyce, wachna mogik, wan gi some institutions, wan gi Senate. Senate, tij Senate en oversight counties. Koro ajiwo senators wa makaluo, beduru very vocal. Gouru koko, ka gimoro dhi marach to wachuru. To kik i confuse oversight gi politics. Number 2, ajiwo joluo ni wabeduru e sirikal. Gik moko te maber sirikal wan go sani. Ng'ato kik wuondwa ni wawuok oko kendo chak wadhi manyo sirikal ma wan go sani. Number 3, Joyce, adwa moso osiepna gi family na te. Iluongo ni Dennis Otieno, to an family mar Jokandhoga. Afwane gi duto. To Jakabonyo Kanyagwal anyisou ni aikora 2027 kom mar MCA gi muolo. Abiro. Erokamano ahinya, erokamano ahinya Leo, Elnino, John, Cheryl kaachiel kod In Evans kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono ubi wabed kod twak maket kod ma. Nyakwara Mugia Jwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka gi sani ma wachopo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Ote magi aneno mak mana ni agoyo mos, thuolo marwa emorumo. Kata kama mbaka ma kamae pod wanyalo kata medo goyo juma manyien. Kaluwore ni juma manyien e kama koro kuku mar wach biro bede kinde ma governors biro bedo kachokore e kaunti ma Homa Bay ne romo mano mar Devolution Conference ma biro bede kind tarik 12 nyaka tarik 15. Rowere owinjo bed ni bedo ng'ala manyime mar neno ni onywakgi lwedo kata ginywako lwedo neno ni sirikal mar loch gwenge odhi mbele e yo makare. Nyakwara Mugia Jwang', erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka nachak chenro saa 12 mar okinyi. Sani aneno ka en mana dakika 2 kende to ochopo saa 5 mar onyango. Gi kanyo ema wachopo godo e giko mar chenro marwa mar Rupiny kaachiel kod Mbaka Oromo odiochieng' ma kawuono. Ibed kod odiochieng' maber nyaka kendo warom juma manyien e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor. What? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Polise omako jokuoyego te, to seche matin mokalo kae, ne waneno ka gima polise ok nyal timo tijni. To Good job, Karan. Well done. Iwacho ang'o? Ok awinji maber. Wachane kendo. Aneno ka operation ni nitimo maber ahinya. I'm proud of you. Chonga gi lo emomiyo achalo kama. Chonga emosemiya sudo nyime. Chonga gi lo emomiyo achalo kama. Chonga emosemiya sudo nyime. Mondo iyud wendni kaka Skiza tune mari, di star 860 star 418 hash. Ramogi TV en od jower duto. Nyakwar Ramogi. Bende ing'eyo ni dhano nyalo dak ei gondo? Ajanindo down kuondegi nikech jomoko biro kato kwalona gik moko. Bugni malich ka mag sibuoche. To koro akunyo lowo nikech mano kamineno waluwono, kanyo nosebedo downstairs room nyaka piny kucho. To jalni en ng'a? Yud siganani kod jafwambo marwa Walter Nyambaga. Gik maloso makunyogi nyiso ni sama anie piny, my most important master is God. Chieng' Jumapil sa achiel kod sa adek otieno. Mana e Ramogi TV. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Ke ce sarauniya ta, oh malichawa, yeah. Aisha, Aisha, oh malichawa, hey. Ran da na ganki, so zan baki. I love for you now forever. Kurkice mun no ah ah. Aisha, oh malichawa, hey. Babu kamar ki, babu kamar, babu kamar ki. A duniya ke ce gimbiya, sarauniya, yeah yeah. You're my number one, you're my number one, you're my number one, you're my number one. Kin haɗu, gaskiya kin haɗu, Aisha kin haɗu, gaskiya kin haɗu, eh kin haɗu, gaskiya kin haɗu, Aisha kin haɗu, gaskiya kin haɗu. You're my number one, you're my number two. Wallahi tallahi kana you a choose. Ke ce muradin raina, cikar burina. Ke ce wacce nake so in my life. Yeah, yeah. I cannot take you off my head. Kin zo na cikin zuciya. Yeah. Eh, Aisha, Aisha, ke ce sarauniya ta, oh malichawa, yeah. Ṣáwọn boys yẹn ti quantify. Èló ló wà ń bẹ̀? Couple million must be nice. Must be nice o. Àwọn tiẹ̀ lọ Dubai, wọ́n lọ Yankee, ṣèbí private yẹn lẹ fly. You don't like to publicize all the time. It's horrible for your disguise, it's your demise. You dey cuff am, you dey drop back, you dey ball, they dey go am, they dey one time, they dey rush. Now your cross, now your floss. In a minute you go bust, now your loss. Call a church, call a mosque. Come a shebi, come a god, come a dodge. What it be done? What it rush and what it count and what babes to the mash and let. I dey lock up, I dey mind myself. Make I know they caught up in this wild affair. Gbẹ̀gẹ̀lẹ̀ arúgbó jẹ gbèsè, ta ni ó san? Ta ni ó san? Gbẹ̀gẹ̀lẹ̀ gbẹ̀gẹ̀lẹ̀ arúgbó jẹ gbèsè, ta ni ó san? Ta ni ó san? Gbàgbàgbàgbàgbé $200 million on my one dey count all the cash ọmọ gbàgbé. She say make I press ten meter, carry her go Zanzibar, ká lọ jayé. Ẹja ńlá show dem a plaster, chọ́chọ́chọ́ show walking ẹ̀ máa lọlé. Ayé many ló dẹ̀ lọ, many many so far gone. Wọ́n mú kókó, ọ̀la mọ́lì, a night for the boys and one for daddy. Mushroom kọ ìyẹn náà bẹ̀ níbẹ̀. How many pop-up pass ní Lekki? Stop it, ṣolówó tó fẹ́ ná. Only you dey chop owó Cubana, owó bọ́dì lọ. Owó efelebe, o tún gba musician money. Gbẹ̀gẹ̀lẹ̀ gbẹ̀gẹ̀lẹ̀ arúgbó jẹ gbèsè, ta ni ó san? Ta ni ó san? Gbẹ̀gẹ̀lẹ̀ gbẹ̀gẹ̀lẹ̀ arúgbó jẹ gbèsè, ta ni ó san? Ta ni ó san? No go talk, wetin no good o. Try carry face when they pass, oga no look o. Who dey street twice, yàtọ̀ sí who no book o. Who get money pass, no be by who told you so. No go talk, wetin no good o. Try carry face when they pass, oga no look o. Who dey street twice, yàtọ̀ sí who no book o. Who get money pass, no be by who told you so. They just wan blow na now, and they wan do show. What shall it profit a man if you no fit post? They carry you where you no know. Oga no gree go, no gree yo. Even a wolf no free yo. Ah, throwing money like it's confetti. Eh, oh and when you go come spend it. If peace of mind don't they want threaten. By that time I don't come on set. Gbẹ̀gẹ̀lẹ̀ gbẹ̀gẹ̀lẹ̀ arúgbó jẹ gbèsè, ta ni ó san? Ta ni ó san? Gbẹ̀gẹ̀lẹ̀ gbẹ̀gẹ̀lẹ̀ arúgbó jẹ gbèsè, ta ni ó san? Ta ni ó san? The pressure is getting worse. Hey, I'm Daniel. Yawa Daniel. Nito gino chimate. Kendo ginyono mana piny ni nyamino wete. Kapango kilal gi mwana moro ma wakia. Obi ofulre manelela. Ka, ka. Ai, otek koda jowadu. gi budho. Teme ichopie, teme ichopie, dale winje josuba kaka dhom. Jogo gi joga. Sadaka wi marateng'. Oda kelo mino hero. Teme ichopie, ichopie dala imosie mama. Teme ichopie, teme ichopie, dala imose oda kelo maselewa. Teme ichopie, anyamino ete jogore dola. Aspin bulworo wima mungwana. Engineer. Osipa masiwa hebe ukasamana ni imbete mieke binyiswa kakachara. Nyaugenya osipa tanyakonde. Ogena tage. Lakini ya wachne dada. Ai, to yeiwe amana bomas. Nikapango kabe dhana dakada. Kaiwinjoga mana ni ng'ane nosekaoga. Josuba parona mana ni dawe iwalo oka. Nyako fulre mane lela kit gina yanga. Nyathi ng'ato kidaga daga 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 yai. Teme ichopie, teme ichopie, dala imosie mama. Teme ichopie, teme ichopie, dala imose wandago, waiti yo mateko. Teme ichopie, ichopie dala josubarito welo. Ingero no koto wagisanje, dichwo mochwere nde. Jombaka ganwe. Aganwe ndalo moko romo gi wuod ng'ato apimnwe yawa apimnwe ani live once we are villagers anadhafu let me stick to where I tena ichopie ichopie dala imosie mama teme ichopie teme ichopie dala imosie mama akelo nyaibu mtu romotego mana mama na nyar Mary ai ani di mos na mama